Nyakwar Ramogi Ajwang' ochopo kanyo saa 12 mar okinyi, oyawore kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, kendo en mor mara mar bedo kodi e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono ma en chieng' tich ariyo, tarik en 25 dwe mar 11 higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono, Nyakwar Ramogi Ajwang', ageno ni ichiew maber kendo ageno ni weekend mari obedo maber. An bende antiere makare, asebedo e yueyo matin, kata kamano iwacho ni rumo ok tam. Mano emomiyo okinyi ma kawuono asechopo e studio kae mar mondo mi akelni chenro mano mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbako Romo. Kaka pile, Nyakwar Ramogi Ajwang' waikoni chenro ma iye lach. Bang' ma abo bedo kakeloni weche manyien. Bang'e e nonro mar gazet, gazet mar The Standard kaachiel kod Daily Nation, weche ma gimiyo pek okinyi ma kawuono aneno kopogore. The Standard okete kae ni partisan IEBC. Nyalo bedo ni duola matayo weche mag yiero e pacho kae, mano IEBC, onindo nyabathe achiel kata nitiere duond bura ma giyiengore e iye. Kata kamano, aneno magi duto timore e kinde ma koro dong' mana ndalo machuok kende to duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC biro bedo ka timo tije mokwongo. Wang'e ni nitiere commissioners manyien mag IEBC kaachiel kod jakom manyien mar IEBC mano Erastus Ethekon. Kochopo kanyo chieng' tarik 27 ma en chieng' tich ang'wen mano mar jumani, IEBC biro bedo ka bago yiero madundo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mano e tich mokwongo ma jakom manyien kaachiel kod commissioners manyien mag IEBC biro bedo ka timo. Kata kamano, aneno ka gazet mar The Standard okete kae ni partisan IEBC. Wacho ni nyalo bedo ni chuogo IEBC manyien mane owinjo bed ni keto sura manyien ahinya ahinya to kaka ibago yiero e pacho kae, nyalo bedo ni nyaka sani koro ok bi bedo ka timore ahinya ahinya to magi timore e kinde ma koro gibo bedo ka gibago yiero madundo motelo ne tayo yiero maduong' mar higa mar 2027. Iwacho ni nyaka sani magi duto timore e kinde ma koro IEBC ne opuodho jachung' mano mar duond bura mar UDA, kata obedo ni duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC to ne ong'isogi kata ne ok opuodho mano chung' mano mar jachung' kod otiko mano mar UDA. To aneno ka gazet mar The Standard bende oketo kanyo mano picha mar gazet mane gindiko kanyo chieng' tarik 5 dwe mar 6 higa mar 2025, ka bende koro ne gikete kanyo ni Godfathers have it. Mano kotudore kod kaka od bura mamalo ne opuodho jogo duto mane owal kaka commissioners kaachiel kod jakoma mar IEBC. Mago duto, Nyakwar Ramogi Ajwang', ibo bedo kiyudo e gazet mar The Standard. Gazet mar Daily Nation to koro okete kae ni the poison in our food. Nyalo bedo ni nitiere kwiri moro marach e chiemo mwachamo. Ahinya nyaka luor ni pinje mago mayudore e European Union nyaka sani koro gisebedo ka gikelo e pinje mag Afrika mago yedhe manego kute e puothe, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni pesticides. Kata obedo ni pesticides makamago to gin ok giti kodgi, pesticides makamago iorogi e pinje mag Afrika, kendo aneno koket kanyo moko kuom yedhe mago manego kute e puothe ma oket kae ma piny Kenya nyaka sani moko kuomgi osekumo ma ok owinjo bed ni itiyo godo. Nyalo bedo ni magi duto ema koro nyalo bedo ni miyo jo Kenya kata miyo pinje mag Afrika chamo chiemo manitiere kod kwiri ma ok ni kare. Kopogore kod mano, gazet mar Daily Nation bende aneno komenyo weche mopogore opogore. Nitiere sigana mar jago moro, okete kae ni double tragedy. En achiel kuom jogo mane olalo utegi mano e kar dak ma Mukuru, to kendo nyaka sani kuom hawi marach en achiel kuom jogo ma ichan muk udi maggi e kar dak ma Makongeni mano buore Nairobi ka, kata obedo ni nyaka sani doho nochungo chenro makamano. Duol mondiko jopuonj e tich e pacho kae TSC bende nyaka sani koro olando thuolo mag tije mago maderom 9,000 mago mag jopuonj mabiro bedo ka kawo kar jopuonj mago mosedhi e rutaya kaachiel kod mago manowito ngimagi. Mago duto, Nyakwar Ramogi Ajwang', ibiro bedo ka iyudo e nonro mar gazet. Bang' mano, twak mokwongo kinyi ma kawuono, chal mar Kenya kotudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae, tudruok ma piny Kenya obedo godo kod pinyno mar Malaysia ahinya ahinya to e weche mag nyayo wechego mag dongruok kaachiel kod ohala e kind piny Kenya kod pinyno mar Malaysia. Bang' mano, twak e chenro mar Mbako Romo bobedo kod jolony kama wang'iyo pach jolony e wi kama oganda Luo ochomo. Oganda Luo ochomo kanye to jolony nene e yo machalo nade? Nyakwar Ramogi Ajwang', kotudore kod mago duto, ichako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudo achiel achiel kachiel Ramogi TV. Weche makamagi bende inyalo yudo gi e YouTube page marwa, ibiro yudowa Ramogi TV Kenya. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni, kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Riggy G. Inaniogopa zaidi. Tunahangaika, tumebomolewa nyumba venye tulikuwa tunatarajia, tumelala nje na watoto. Kumbe walikuwa wanatudanganya, wanaandika tu majina ya wenye wanajiita landlords. Nyakwara Mogejong machiegni aneno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Piny Kenya kod piny Malaysia oketo winjruok e moko kuom okenge ma pinje ariyogo dhi kawo mag bero uchumi maggi kod dongo osiep mantie e kindgi. E kinde nyasi manobagi e kar jot mar jatend piny William Ruto e boma ma Nairobi, Ruto ogwelo kembe mag piny Malaysia mondo oket mwandu pachoka kokalo e nyiepo mag kembe kod gero apeyni e piny Kenya. Cynthia Onyango oluwo twak kendo miyowa ler. Okinyi e kar jot mar jatend piny e boma Nairobi, jatend piny William Ruto orwako ayanga Prime Minister mar piny Malaysia Anwar bin Ibrahim e nyasi makende manoyuorie kod jotelo madito masanja mapachoka ka otelnegi kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi. Higni 60 ma piny Kenya osebedo kod osiep e kinde kod piny Malaysia, pinje ariyogi e kindeni oketo kokgi e winjruoge mopogore opogore moting'o winjruok mar bero wuoth ndeke, winjruok mar bero yore limbe, winjruok mar bero ohala, keto mwandu kod ochumi e kindgi mageto bero ochumi kod tudruok e kind pinje ariyogi. Winjruoge mong'ere kaka bilateral partnerships kod memorandum of understandings kaachiel kuomgi en mar yawo lwasi mar timo ohand mwandu mag puothe. We reaffirmed our commitment to removing tariff and non-tariff barriers, expanding Kenyan exports to Malaysia and vice versa, and deepening cooperation in digital technology and high-tech manufacturing. In this regard, I welcome Your Excellency's agreement to eliminate tariffs on agricultural produce and beef, a significant step that will open new market opportunities for Kenyan farmers and strengthen the commercial foundation of our partnership. Winjruok margi bende oya oketo huyanga tudruok mar neno ni pinje ariyogi obero weche somo kod dongruok mag science. We agreed that Malaysia will explore partnerships and investments across our key priority areas, including collaboration in STEM and in research and matters education. Jatend piny William Ruto oketo ayanga dwaro mar piny Kenya tiyo machiegni kod piny Malaysia e yore gero ochumi ma pachoka kokalo e uso kod gedo mag moko kuom apaya ma pachoka kokalo e tiyo kod kembe mawuok e piny Malaysia. Some of your big engineering companies are welcome to work with us as we expand our highways by another 2,500 kilometers and another 28,000 kilometers of road around Kenya. There will be opportunities for private-public partnership. There will be opportunities for investment. Prime Minister mar piny Malaysia Anwar bin Ibrahim opuoyo kenge ma piny Kenya osegoyo e yore bero ochumi ma pachoka kod jiwo osiep e kinde kod pinje mamoko ka owacho ni ponono piny Kenya obedo ratego e jiwo telo makare to boma Nairobi ni kod nyalo mar bedo sulwe makende ne pinje Afrika. We have been, both have been ex-colony of the West, and it's time that we emerge as a forceful voice, but beginning with, of course, the management of our own country, our economy, our governance. I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa. Cynthia Onyango, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki koro koni kweth maketo sirikal tesre chano muocho tulo chieng' yiero ma tich ang'wen Mbeere North. Mana ka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Kindiki mane loso kotieko kampein motelo ne luto ombulu jumani ogolo chung' ni sirikal ok bi chiwo thuolo mar tulo kata matin. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wachana na mimi bwana. Hautawezana na mimi. Wachana na mimi. Mimi nitakuaibisha. Mimi nitakuaibisha. Wachana na mimi. Aende asiende? Aende asiende? E chenro mar seto ombulu ne jachung' mar UDA Leonard Wamuthende mane nie tielo mogik, jalup jatend piny Kithure Kindiki otene e kisera motimo kachieng' ne ombulu ma tich ang'wen ka Kindiki e siemo kweth Rigathi ni ng'ama biro temo tulo tich ang'wen biro muonyo rabuon maliet. Na wale wamekuja hapa na vijana, sijui vijana 200 hapa wako na majembe na silaha. Wacha tupimane nguvu yenu na nguvu ya serikali ya Kenya. I dare you. I dare you. Kwa sababu mmekuja hapa na mnafikiri mtaleta fujo ndio wananchi waogope kwenda kwa kupiga kura haki yao. Mjaribu Thursday. Kabla ya saa 12 tutakuwa tumemalizana na nyinyi. Kindiki koni sirikal obedo akicha bang' yudo lipot ni kweth makedo sirikal tesre chano sia tulo chieng' ombulu. Kwa sababu mnapimana nguvu na serikali ya Kenya. Ama namna gani jameni? Si serikali ni ya kulinda wananchi? Si ya kulinda wananchi dhidi ya wakora? Hawa wakora wajaribu. Thursday tuko chonjo, tuko macho. Jachung' UDA Leonard Wamuthende to osingo dongruok ne jodak ma Mbeere North koponi oyiere. Baada ya Thursday tutabaki tukiwa jamii moja, tutabaki tukiwa ndugu na dada. Wewe mtu ya mitego, wewe mtu ya kisirani, wacha kuleta mambo ya kuchafua wananchi hapa na kupiganisha wananchi. Sisi tumeshaamua mbunge wetu ni leo wa nani? Ati leo wa nani? Barabara siendelee, sisiendelee. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua otony kod ngimane kanyakla kod jotelo mane seto ombulu e dier boma ma Narok bang' tulo muoch e kind rowere. Mana kaka Walter Nyambaga lero, nochuno kweth Rigathi ng'uko rali margi kendo pudho ng'wech bang' obila diro iro malungo wang'. Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Rigiji. Inaniogopa zaidi. Hata polisi zaidi ya 1000. Bang' kiro wach kothuon ka gwate wi nyamburko, ok okawo dakika kapok oywago tienda gima chama tuoni, e kendo golo aputh njiri ka gitony kod ngimagi. Ng'wech mane en mar gwenyore kod iro malungo wang' mane obol kod obila. Ya fujo, ya kupiga watu mawe, ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Si ndio? Si ndio? Wangapi wanasema maskonde, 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 maskonde? Rigathi oko ni sirikal temo yore duto mag dinone e kod chama mare mar DCP e kik tim romo mag siasa motelo ne yiero ma tich ang'wen. Hata mkitupa mawe, kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mtapigia maskonde? Bona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura? Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Motelo ne limbe mare Narok, Rigathi omako amen kod duol mar IEBC mokoni jalup jakom mar IEBC Fahim Arafat odonjore kod chenro mag ombulu ma Magarini kendo chano rocho ratiro mag yiero. E barua ne jakom IEBC Erastus Ethekon, Rigathi okoni Fahim nobedo kod romo kod gavana Mung'aro kendo tok burano to ne ochiko apisas mag IEBC mondo otim dwach Mung'aro e yiero madundo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro mag kampen e laro kom od bura ma Kasipul ochopo e gikone odiochieng' manyoro ka ikruok koro dhi nyime ne yiero ma dundo chieng' tich ang'wen jumani. Jafwambo marwa Ali Abich nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Homa Bay. Jochung' 10 malaro kom od bura ma Kasipul osebedo kaluorore e gwenge mopogore ka gimanyo ombulu motelo ne yiero madundo ma ibago tich ang'wen mar jumani. Odiochieng' ma kawuono kampen ma kamago ne ochopo e giko mare ka duol mochung' ne bago yiero e pacho kaendi IEBC koro ikore ne bago yiero ma kamano mitimo tich ang'wen mar jumani. Kar chung' od bura ma Kasipul ni kod kwan jogo ombulu maromo 67,513 mabiro go ombulu margi e tesende mag luto ombulu 142 e ward 5 ma Kasipul. Jokanyo mag ODM manotero kampen margi mogik Obisa ka otelnegi kod gavana Gladys Wanga mar Gode bende jachung' mar ODM Boyd Were ne okone duol mar IEBC kaachiel kod obila mondo one ni kwe biro bedo chieng' yiero. Nitie joma wacho ni gibiro kelo koko chieng' yiero. Ni koro mine mondo oluor obed e udi kik dhi go kura. And we want to tell our security agencies from Obisa, as we make this Obisa declaration, that will get Boyd Were elected as the next member of parliament for Kasipul. Let us tell our security agencies, you have a big responsibility to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul as they come out to vote on 27th next week, this week on Thursday. Jokanyo mag ODM go nokoni duol mar IEBC nyaka luw chike ma oketi kendo gineno ni yiero ma kamano tim e yo ma oyanga kendo gibi gikawo ondamo mar chik ne joma nyalo biro kelo tulo e kinde mag yierono. It is extremely unfortunate that in this by-election, lives have been lost. And we send our condolences to those whose lives have been lost. Extremely unfortunate that property has been damaged. And we send our sympathy. But we insist that the organ that is supposed to ensure justice, that is supposed to ensure fairness, is not the ODM party, is not the ODM candidate. It is a national security system. They are the ones who are failing the people of Kasipul. Don't handle this election in any way other than going by the will of the people of Kasipul during the election day. Jodala wanyise koso kanyise. Bende awinjo ni you are preparing presiding officers list. You are doing a list of presiding officers who are people on the other side. We are auditing that list. Bende ne gijiwo jogo ombulu ma Kasipul mondo osir jachung' mar ODM Boyd Were kane gikwedo josiasa moko ma osebedo ka seyo jotelo mag ODM kuom yore kampen Kasipul. Tiende yanyo ng'ato. Wan kaka jochung' waus agenda ma wan go ne jo Kasipul jodalawa. To kochopo tarik 27 donge ubro amua ng'ama dhi bedo mjumbe ma Kasipul. To kochopo tarik 27 donge en mana Boyd Were. Donge en mana chude chude. Principle miluongo ni vicarious liability. Ok inyal mako nyathi matin e kosa mar wuon gi. Ka in gi shida, dhi report ka polis mondo polis oyala. Wach madwa nyisi kaka koro ja-Kristo en ni Muma wacho ni ndalo mogik ng'ato kochamo olemo makech nowinj mana e ang'owa e lake, ok ket e lak nyithinde. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jakom chiro ma Kibuye Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba kaachiel kod jowetege mane ogeng'negi go e od ang'ech ma Kodiaga koro owe gi rambun. Magitimore e kinde ma en bang' kane ochwale e doho ma Winam ma Kisumu juma mokalo bang' make gi ketho matude kod goyo johala wetegi e chiro ma Kibuye, gino ma iwacho ni ne otudore kod weche siasa. Judith Matengo mane okwedo kethogo juma mokalo kendo kwayo doho mondo owe thuolo ne doho oweyo gi rambuna mar siling 50,000. Doho mamalo ochungo muko udi e kar dak ma Makongeni, gino ma okelo fungruok ne thoth jodak mane ni kod achiedh nade. Jodak go olero ni doho ma Nairobi olero ne doho ma Nairobi ni muko kuondegi mag dak oseweyo moko kuomgi kama tek nyaka ne muk muko mar chiwo thuolo ne gedo mar udi ma nengogi yot chakre e kar dagno. Kaka Elizabeth Ajode lero, chike mag dohogo biro e kinde mamoko kuom jodak wacho ni pok omigi omenda mag dar ka gidhi kuonde mamoko. Bang' bedo kod achiedh nade kuom ndalo 2 ka tingni mag Komeko muko utegi ka moko kuomgi nyiso ng'ur margi ewi chenro mar sirikal darogi. Koro giyudo fuong'ruok machuok. Huku tunahangaika, tumebomolewa nyumba venye tulikuwa tunatarajia, tumelala nje na watoto, tuko njaa hadi saa hata maduka hakuna hata za kununulia watoto chakula. Tumeachwa hivyo, hatujui tutaenda wapi. Tunalilia hiyo serikali sana. Kwamba tu pesa ingie ndio nihame juu tuliambiwa pesa ikiingia ndio tuhame, isipoingia usihame. Lakini itanibidi nijikakamue juu nililala nje na watoto, na tena leo siwezi lala nje na watoto na baridi. Bang' moko kuom jodak go chwalo ywak gi e doho, giyudo fuong'ruok bang' doho chungo muko kod dar makamago. Jodak go bende nowacho ne doho ni sirikal ne ochako chenro mar muko kendo darogi e tok chik. Gino magiwacho ni ok en tim makare weyo ji madirom 35,000 maonge kuonde jot. Jang'ad bura Charles Mbogo ochungo mukogo nyaka chieng' winjo mar burano kendo mabiro timore tarik 4 e dwe manyien. Jodak gi lero ni nosingnegi omenda madirom siling 150,000 mar konyogi chako ngima kamachielo. Kata kamano, e seche mamoko kuom giyudo omendago, mamoko to chwalo ywakgi ewi dwaro mar sirikal mondo ginyal dar kanyo mapiyo kata odoko ni pok giyudo omenda. Kuna watu walikuwa wanatembea wanaandika majina la watu, kumbe walikuwa wanatudanganya, wanaandika tu majina wenye wanajiita landlords. Na sisi wenye tumekaa hapa hatukuandikiwa majina, kumbe wanatudanganya, hawajatupatia pesa, wanabomoa nyumba zetu, hatuna mali penye tunaweza kuenda. Sasa tunateseka sana kwa hii Makongeni. Sisi hapa tulikuwa tunajipanga kutoka. Wakati wanaanza kubomoa, watu wakaanza kutoka. Wakati kuna wale watu kidogo wamepata pesa wameanza kubomoa kutoka, lakini serikali bado watu wanajipanga kutoka. Siku 5 hata haijaisha tangu watu wapate pesa, sasa hivi wamebomolewa. Mtu kama sisi kuna watoto hapa wanasoma, tutapeleka wapi? Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Oganda miche gi miche ma odak e kar dak ma Ododa e sub-county ma Suna West seyo piny owacho kuom chenro mare mar darogi e kar dak no mondo ochiw thuolo ne gedo mar ute ma nengogi yot ma ong'ere kaka affordable house. George Juma miyowa mathoth. Kuom kinde maromo dwe achiel pacho oganda e kar dak no mar Ododa e sub-county ma Suna West osebedo ka dangni bang' ng'edo maling'ling' ni piny owacho koro chano daro e kar dak no mondo koro chiw thuolo ne gedo mar ute ma nengogi yot. Kata bed ni yande pok giyudo ler malong'o e yor andika makonogi mondo koro gidar e loni mabende giwacho ni ne ginyiewo higni malo 40 mokalo. Muko mag ute sanja e kar dak no mane piny orugo kawuono koro jodakgi wach ni en ranyisi ni piny owacho chano darogi e tok chik. Asedak geto ka for the last 40 years. Nang'iewo lo gi majiwo doda. Lo ni onyiewe, ok en lo mar sirikal. Koro jogi osebedo ka chandowa e lo ni seche te. Ma kata nyithindo ma wan go sani yumba yumba, gionge gi kwe. Ka gineno ng'ama gikia kata gineu kama giringo gibiro ni mami darowa. Familia Sanja ne oninde e koyo e kar dakni ma Ododa bang' moko kuom utegi ne ochak muki. Sirikal kiawa gineno ni wan joma ok dhano. Kidwa loso gimoro, kikuongo iwuoyo gi ji. Ok miwa muda mondo omiyo kata kwagologi to gigo te wadar, koro ka gibi gidage. Jodagi ma Ododa ka otele kod George Nyamwaya oramo ni kar dakni ok giwuoge nikech lopegi ne ginyiewo kod wuon lo higni 40 mokalo. Nitaonyesha ilikuwa hii ni 2016. Hii ni mojawapo hiyo kadi tulipata wakati hiyo. Na hii ilibidi wao wenyewe wameandika, alafu kisha wanarudisha watu plot moja, wanarudisha watu kama 8. Masi mwenyewe watu wako kwa board meeting na yeye akaruka, hakuna file yoyote ya Kododa Estate. Uzuri tulikuwa na documents, photocopies tuko nazo hapa. Wanakuja kututisha eti tuame. Na sisi tunasema hatuwezi kuama. Daudi Ayiera wach ne onyiewo lo e kar dakni ma Ododa higa mar 1972 kachakre higano nyaka kawuono osebedo mana ka odak kanyo kendo Ok ong'eyo gimomiyo koro piny owacho dwaro dare e lope. Kausiwa hapa mwaka 72 na ndio niliingia hapa mpaka saa hii nimesekea hapa. Ikia serikali ati nataka panya vitu yake hapa, tuache kwa amani, na sisi ndio serikali. Jodagi mododa wach ni kar dak ni ema gisebedo ka ging'eyo kaka miechegi kuom higni kendo onge kama ginyalo dhiye ka piny owacho koro darogi. Serikali ni hao, tusaidiane kwa njia ya amani, si tutoke tena kama tunalia, na sisi ni wazee, hatuna mahali tutaenda. Sisi pia tufanye venye watu ya Kokwanye Estate huko Pandpiri walisuluhishiwa maneno yao, sababu hakuna hata wale walinunua venye hapa sisi tulinunua, hakuna mwenye alipewa shamba bure, hatujarithi. Apisa maduong' e migawo moloyo e kaunti ma Migori Andrew Mwera wacho ni loni en mar piny owacho kendo sani osekete tenge mar gero ute ma nengogi yot. Ododa estate, to be specific, is 0.9 HA, and from the plan it is reserved for mixed use development. That's why we gave it to the contractor, I think 2 weeks ago. So the contractor, through the State Department of Housing and Urban Development, we have officially given out the site as a county government. Mwera wa ni loni mar piny owacho ne oket tenge mar gero ute ma nengogi yot bang' jod ma Suna West, mano ma Suna East kaachiel kod gavana ma Migori Ochieng Lyako ne ochopo winjruok kod jatend piny Kenya William Ruto. His Excellency was concerned that he is doing affordable houses in other parts of Migori County, but he's not seeing any breakthrough in within Migori town because that is the headquarters of Migori. And therefore, we gave suggestions because that is part of our parcel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duol mochung'ne jochiw thieth ma olony e weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya okwayo od bura mondo mi kik tamre kadho paro mar komiti mar thieth kod weche ohala e golo oko pend chike ariyo mang'iyo kit yedhe ma itiyogo e pachoka kod gayo yedhe mawuok e pinje maoko. Riwruogno koni pend chikego poni owe dhi miyo nengo mar yedho yedhe idho kendo thieth bedo matek ne jopiny. Bende gikoni ochopo kinde ma nyaka koro mi kembe ma Kenya teko mar loso yedhegi. Judith Omondi kod mathoth. Koro ikwano seche kendo jokanyo mar riwruok mar Pharmaceutical Society of Kenya chunygi go kibikibi ka girito neno poni dwarogi bi chop kare kod od bura odiochieng' ma kiny. Duolni dwaro mondo mi od bura okal lokruoge manyicha komiti mar thieth kod mar ohala e od bura oketo e chike mag CEPA mong'ere kaka Comprehensive Economic Partnership Agreement. Parliament and the government secured important health reservations, that was last week, on two sections of the CEPA agreement. This section, if it was not, a reservation was not put, it would have weakened Kenya's power to regulate medicines. It could have prevented the Pharmacy and Poisons Board from carrying out essential safety checks on importation of medicines as they enter the market. E lokruogegi, komiti gi ne ogolo pend chike ariyo moting'o mane nyalo kelo pek ne Kenya ng'iyo yedhe ma itiyogo e pacho ka, mano non-tariff measures, kaachiel gi mar kelo yedhe e pacho ka mong'ere kaka data exclusivity and patent linking malikore ni dhi medo nengo mar thieth e pacho ka, ahinya to ne thieth mag tuoche kaka kansa, ayaki, nyarogno e kind mamoko. Ka koro gilombo od bura mondo opar jotuo ma odakie e ngima mapiny e paro ma gisebedogo e chikegi kapok gikalogi. NCDs account for at least 42% of all the deaths in Kenya. We're here to support this movement by the Pharmaceutical Society of Kenya to ensure that these reservations are maintained, to ensure that our communities, our people are able to access treatment and care at a cost that they can afford. However, we have noted that there is an attempt to push for these protections to be reversed in Parliament. And our position is that we are cautioning strongly against reversing these reservations. This is because this would cause an increase in the cost of essential medicines. Golo pend chike ariyogi bende gikoni dhi miyo kembe ma Kenya teko mar loso yedhe gino ma chikego ne ok omiyo teko. Jakom mar riwruogni koni nyaka sani Atamalo mar gige thieth ma igolo oko gin 70 gino ma owinjo loki. In Kenya, we do 70% imports and 30% locally manufactured. And from a supply security and even a country security perspective of the Kenyan people, we need to move that margin to 50% at least in the next few years and hopefully reverse it to 70-30 locally manufactured. So this agreement is going to inhibit that progress. In that now, if our local manufacturers cannot manufacture or they cannot register a product, it means that they cannot manufacture it, because why will you be manufacturing it? For who? Judith Omondi, Ramogi TV. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro onyiso sirikal mondo oket maino e siro chenro manyalo loko ngima oganda kaka somo kar tiyo kod omenda mathoth e kampein kod chenro ma okoni onge tiendgi. Koloso e kar chung' od bura mare, Nyoro okoni piny owacho otiyo kod omenda mathoth e kampein mag yiero adundo ma ichano e pacho kae tich ang'wen e kinde ma jopuonj mag JSS to ywago chudo kod ndiko e tich e yo ma ongirore. That was sent by government to our principals is actually cutting capitation from 22,000 to 12,000 starting January. And the burden for the extra school fees, walimu wetu wakuu wameambiwa wakitengeneza fee structure ati waongeze mzazi ambaye ako na mtoto day school, wamuongeze school fees ya 9,374 shillings. Na juzi nikaongea hiyo maneno, minister anajaribu kujitetea, minister wa elimu. I want to ask them, Kenya kama uko serikalini, hauwezi jitetea na maneno, unajitetea kwa vitendo. Mambo ya maneno ni ya watu wako nje. Wewe ukiwa serikalini ni kutenda. Ni vile walimu wetu saa zingine hawaongei, wasifutwe kazi. Capitation ambayo hapo awali mashule yetu imekuwa ikipata 22,000. Last academic year hii ambayo inaisha hii mwaka, mashule zetu zilitumiwa only 11,000 shillings na serikali. We want to request hawa watu wako serikalini tafadhali. We have seen in today's newspapers that the highest offices in our country, Kenya, they have spent over 81% of their annual budget in the first 3 months alone. Ofisi imekuwa na budget ya 8 billion. Miezi 3 peke yake wameshatumia bilioni 7. Na hiyo pesa ndio inatumika kwa hizi by elections. Hiyo pesa ndio inatumika kuhonga wa Kenya kwa mikutano, and that is the money that is being used for political management. Nyakwara Ramogi Ajwang' kanye machopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano, chenro marwa pod iye lach. Yiena mar mondo mi asome moko kuom ote ma ochwalonwa achiel kachiel e Facebook kama wantiere live. Nyathigi Gatuso wacho ni noyo makare ka entiere Mainungu. Jalang'o Otieno wacho ni noyo makare ka entiere Wich Luma Beach. Frederick Osuru wacho ni oyawre Joyce, welcome back, erokamano ahinya. Mokwongo aduoko ne Nyasaye erokamano kuom runa piny makare. Akwayo ni jochung' mag ODM ma Kasipul, Ugunja gi Magarini hawi maber. Okinyi maber ne wuonwa Pastor Michael Osuru gi anyuolana duto manitiere gwenge ma Utende. Alfred Osuru. Celine Dion bende wacho ni oyawre Joyce, aneni ka an akuoyo kochia. Hawi maber ne jo ODM e kuonde duto mag luto ombulu chieng' tich ang'wen mano Thursday. Alex Ongonya bende wacho kae ni good morning. Nyakwara Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View Travel, moments that matter, memories that last. Mondo mi iyud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwara Ramogi Ajwang' ang'isi nakawo mana yueyo madundo kaeto abobedo kaduogo kod nonro mar gazet mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet mar Daily Nation kaachiel kod mano mar The Standard. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Oyawore Hansel, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Welcome back. Erokamano. Nyasaye orita asechopo ka. Wadwa kama kawaida lidho ne nyikwa Ramogi achiel ariyo ka manie gazet. Weche to thoth ka The Standard to osemako duond IEBC ka gi decho wacho ka ni partisan IEBC niwacho ni IEBC masani ni nitie kaka Godfathers Kenya ka nigi lwetgi kanyo motegno. Koro kok in strong to ok inyal yudo kaka inyalo donjo e IEBC kanyo. To wang'eyo ni magi duto timore e kinde ma koro sani wakwano mana ndalo. To wachopo chieng' tarik 27 kama duol mar IEBC, commissioners manyien kaachiel kod jakom manyien mar IEBC biro bedo ka timo tijgi mokwongo kaka jokanyo manyien mag IEBC, mano mar bago yiero madundo e kuonde chung' od bura mopogore opogore kama kaachiel kod wards mopogore opogore mibage yiero ma kamago. Kata kamano, king'iyo kod angolo mari mano mar jafwambo, Hansel, ipani gazet mane e kind The Standard kod Daily Nation manyalo usore ahinya odiochieng' ma kawuono? Aparo ni king'iyo headlines to madhi usore nikech sani koro ji luwo weche mag yiero ma adundo mantie e gwenge mopogore opogore Kenya ka. Wach IEBC ni ema dhi mako jo Kenya nikech jo Kenya ng'iyo ni IEBC ma nyocha oyier ni nikech ne nitiere controversies mang'eny. Kata mana nomination process miwacho ni ok noluw malong'o. Selection ne nitiere jok mane ne dwa ni mondo gimbe gi join team mane yiero jo IEBC commissioners mag IEBC to nok noyienegi. Koro ne nitie controversies mang'eny e kindego. Koro sani ma koro ji temo luwo mondo owinj nang'o ni ni wach IEBC ni biro bedo nang'o. Koro litmus, gima kisungu wacho ni litmus test ma warito mondo wane ka ginyalo tiyo en ombulu mabiro in 2 days aparo e gwenge mopogore opogore. Kata kamano kata Daily Nation ok apar ka dhi marach nikech gin gilose weche mag chiemo, gik ma wachamo to magi gik ma mako oganda nikech nitiere kaka fertilizer mopogore opogore, pesticides, sana sana pesticides ma osebedo banned e pinje mag Ulaya kucho nikech iwacho ni gikelo tuoche mag kansa ema koro iyudo ka gin gi ban gi e thuchegi kocha cha. Kata kamano to pod gi export gi ne Kenya ka. Wan be ok inyal chagi nikech wan be nyaka walos chikewa. Nyaka wabed gi chikewa owuon mawacho ni magi ma ok onego ok wadwa. To kapok waloso mano to matiende ni chik ma Kenya ka pod oyienegi. Koro ng'ato ka ng'ato dwa mana loso pesa. Kata kamano ang'e ni gazet mano mar The Standard bende e thuolo matin mwantiere godo okinyi ma kawuono kaachiel kod Daily Nation wabiro temo mulo moko kuom gigo ma gimiyo pek okinyi ma kawuono. Adwa nachak kod gazet mar Daily Nation mana kaka isewacho ni weche mopogore opogore gazet mar Daily Nation omiyo pek. Malo kanyo nitiere sigana mar jago moro ma jahigni 55 ma nyaka sani entiere kama tek ahinya kaluwore ni tielo mar 2 kendo oyudore e kind jogo ma imuko utegi. Mokwongo en achiel kuom jogo manolalo udi ot mare e kar dak ma Mukuru. Sani koro nitiere jogo ma idaro e kar dak ma Makongeni bore Nairobi kae. Nyaka sani en achiel kuom jogo ma ode owinjo bed ni muko. Kata obedo ni nyaka sani gintiere kod fuong'ruok matin kaluwore ni doho ochungo chenro ma kama. Aneno ka nitiere weche mag somo kanyo ka duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae TSC bende olando ni nitiere thuolo mag tije 9,000 ma bobedo mag jopuonj mabiro bedo ka kawo kar jopuonj mowito ngimagi kaachiel kod mago mosedhi e rutaya. Kata kamano Hansel, gazet mar Daily Nation aneno ka it gazet mokwongo gikete weche mopogore opogore to ang'e ni weche mopogore opogore ma gikete it gazet mokwongo e weche ma wanyalo wacho ni mulo ngima jopiny kendo wabobedo ka walidho gi matut e it gazet ma iye. Wang'e ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto noromo kod Prime Minister mano mar pinyno mar Malaysia mano Anwar Ibrahim ma nyaka sani en achiel kuom jogo manowacho ni adiera adiera piny Kenya nyalo chopo e kinda rang'iny mag pinje miluongo kanyo ni First World Nation. Kaluwore wang'eyo ni en lek mar jatend piny Kenya William Ruto mar keto piny Kenya mondo obed a first world country. Mano bende wabobedo kwalidho kaachiel kod weche ma koro wenge duto ng'iyo IEBC e kinde ma koro wang'eyo ni campaign norumo ayanga odiochieng' manyoro. IEBC biro bedo ka tayo nade yiero madundo e kuonde chung' od bura mano mar Kasipul kaachiel kod Ugunja kod e wards mopogore opogore kaachiel kod komno mano mar Senate bende mowinjo bed ni e time yiero madundo. Adwa nachak kod wach ma omi pek kae, the poison in our food. Chenro ma koro nyaka sani iwacho kae ni kata obedo ni pinjego mago mar European Union gin ne gisekumo tiyo kod pesticides kata yedhe moko manego kute e puothe. To yedhe ma kamago, pesticides kaachiel kod fungicides moko kuomgi podi ikelo e pacho kae. Gino ma koro nyalo miyo chiemo mwachamo e pinje mag Afrika nitiere kod kwiri moro ma ok ni kare. Hansel, aneno ka wach ma kamano omi pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5. To it gazet mokwongo bende aneno koket moko kuom pesticides ma piny Kenya bende koro nokumo kendo mano gola e chiro mano ma pacho kae. Hansel. Gima aneno ka Daily Nation olero kae ni kaka isewacho no, nitiere pesticides, fungicides gi herbicides moko ma pod itiyo godo e pinje mag Afrika kaka Kenya ka, ma pinje mag Ulaya kocha cha, pinje mag loka kocha cha noseban. To gima giyango ka maduong' en nang'o? Ni gimomiyo ma timore nikech regulations kata mana chike matayo weche ainago Kenya ka pok oridio, kata Kenya kende, Africa ng'eny African countries, pinje mag Afrika pok oketo chike malong'o, pok ogo okenge madwarore mondo ng'i nang'o ni gigi pok ok donj e pinjegi. Tiwacho ni nitiere moko ka pinje mag Afrika no import tan madhi 122,000 mano higa mokalo. Maeri en medruok kuom 50% kowuok tan 81,000 mano 2018. So matiende ni e higni 6 osebedo gi 50% increase. Emomiyo ema ng'ato nyalo wacho ni dibede ni emomiyo kata mana tuoche mag kansa gi tuoche mamoko osebedo ka medore, nikech the more ma wamedo import yedhe gi e the more ma iwinjo ka nyalo bedo ni tuoche mag kansa osemedore. To oyang ka moko kuom gi ka wan kaeri gi 1,3 dichloropropane, mano ma en soil fungicide gi mamoko kaeri wacho ni magi kata mana piny ma United States noseban, to EU be noseban chakre 2007. So 2007 nyaka sani mago higni madhi 20 almost, wan pod wa kaka pinje mag Afrika pod wakelo yedhego ma ok onego bed ni timore. Mano matiende nitiere ng'ikruok, nitiere kata mana nyawo moro e weche gi eki. To penjo maduong' ni en ng'ano, en jal mane mayuto e wi gini, nikech jo Kenya gi jo Afrika to pod biro medo mana hinyore, tuoche pod wabiro mana medo neno ka medore, to nitiere yo ma wanyalo geng'o godo tuoche nikech gigi to kosedonje e lowo, kosedonje e cham, to koro ema miyo tuoche makamano medore. Ka nyaka sani wacho kanyo ni nitiere nonro manotim kanyo higa mar 2020 ma nyaka sani koro nyiso ni nus mago mag pesticides ma itiyo godo e pacho kae gin mago mane okum e pinjego mago mag European Union. Ka nonro makamano bende yango ni achiel kuom jopur 6 e pacho kae ma seche moko tiyo kod gigo miluongo kanyo kod dho ngere ni protective gears e kinde ma koro gikuoyo pesticides makamagi e puothegi, gino ma bende keto ngima jopur kama ng'aw. Ka nyaka sani wacho kae ni nitiere pesticides mano 310, mano pesticide products mano ti godo mani wacho kanyo ni 63% magi nitiere kod kwiri maricho manyalo kelo hinyruok ne ngima oganda. Nyakoro Mogejo kotudore kod matut, kotudore kod kwiri marach manitiere chiemo mwachamo, inyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazeti mar Daily Nation. Hansel Adono adhi mana mapiyo piyo e it gazet mar 2 mar gazet mar Daily Nation. Iwacho kanyo ni man who lost home in Mukuru caught up in Makongeni eviction. Mano jago ma jahigni 55 moyang nyinge kanyo kaka Sami Kioko. En otiyo kanyo Nairobi Industrial Area. En achiel kuom jogo makoro nyaka sani ne owito ode mano e kar dak ma Mukuru Kayamba Slum, mano mayudore South B Division e kinde mane imuko udi kono. Mano e udi mane oger e geng' aora mano mar Ngong, mano e kar thidhna kata riparian land. Kata kamano nyaka sani koro yudore tielo machielo kane odhi dak e kar dak ma Makongeni, kendo koro wanyalo wacho ni masira maket kod mano juke Mukuru sani koro bende yude e kar dak ma Makongeni. Hansa, wach ma Sami Kioko ni to biro kaluwore gi muko ma sirikal osebedo ka muko Mukuru kwanje ginene Makongeni nikech weche mag gero affordable housing. To an kata ma nye wacho kata mana gi Cleo, na an nyawacho ni ayie gi muko nikech udigo nitie moko mosedak, maintenance margi ok osetim for long, but be gi occupy space maduong' ma inyalo time, inyalo gere udi ma better, manyalo ting'o ji mang'eny. But gima ok ayiego en evict ji maonge notice, keto nyithindo e koyo, nikech ne waneno ka nitie nyadendi moro bende nye ywak nang'o ni en gi nyathi ma jadweche wigi jumbe kia manochiko kende to nye osegole oko. Nitiere jal moro be nye wacho ni en nodongo kanyo 40 years kodak Makongeni kanyo to nyo ogole. Kata mano to midhiero momako Sami kani to koro en double tragedy, nikech nyicha kogole e riparian land mane nitiere Mukuru, ma koro noweni Makongeni kanyo, ma samoro koro onyalo yude jot moro, kendo koro wach mar affordable housing ni osemake. Owacho ni maeri oweye gi midhiero ma be openjore ka ni koro ng'ama biro konye. Kata kamano to kes ma Mukuru, ma Makongeni no nitiere kaka nitie jok mose donjo kanyo ero, mosewacho nang'o, mose kwa court mondo oket break, ma okonygi mondo oket break mondo wachno obed solved mondi, nikech kata mana nyoro nye wasomo e gazet ma nyoro nitiere 150,000 compensation mane onego mi ji, kendo ne nitiere card moro mimiyi. To kata kiwacho kanyo, aneno ka sani koro ndike kanyo ni moko kuom jodak wacho ni nosingnegi omenda madirom 150,000, omenda ma bende iwacho kanyo ni tin ahinya, ok nyal konyo ng'ato manodak kumoro kod familia mare. Komiye 1,050,000 to obobedo kokonyore godo e yo machalo nade? Kalo ni moko kuom jodak makamagi bende ywaka ni skunde wabobedo kwatero nyithindwa e skunde magi next year. Yande ging'iyo ni seche moko nyithindgi somo e skunde machiegni kod Makongeni kanyo. Ranyisi en Sami Kioko ma koro wacho ni muko mar ariyo ni sani koro onyoso chunye ahinya, ka koro kia kata nochak gi kanye. Hansel. Koro kes osetere doho kaka isewacho no. 150,000 to pesa mang'eny e economy ma Kenya masani ni. Pesa no tin ahinya. But nyaneno ka sirikal nyewacho ni sirikal wacho ni jogo ma sirikal nodonjogo e winjruogno ibro mi card be ma sama oseger udigo timiyogi access, gin e joma ikuongo mi access. Mano singo ma akia koda sirikal bro rito koso ibro rukgi. To 150,000 to an aneno onego mede, onego bede kata mana milion moro achiel dipo kinyiewe godo lowo kamoro, kata mana dala idok inyiewo godo lowo igero godo kari moro mar jot kapod irito affordable housing Nairobi. Kata jogo mosetero petition ni gin ondik ka ni nitiere Samuel Ngugi, nitie Collins Otieno, Karen Onyango, Seraphine Muraguri, wan gi Wycliffe Omiti, mago gi koriwre gi jo Makongeni Residents Association. Giwacho ni jo Kenya Railway Staff Retirement Benefit Scheme, State Department of Housing, Affordable Housing Board of Deployment, Housing Board of Deployment notiyo gi teko mang'eny gologi manoro negi kata mana jonjore mamoko nitie kaka notimo ne nyidenni gi joma mine timbe moko mag anjawo kanyo ero, kata mana nyithindo. Iwacho ni nitiere nyithindo 35,000 ma nitiere e area ma Makongeni kanyo ma gi jodongo gi jogo manigi gi ng'ol mopogore opogore. Mago the vulnerable society, in other words, ema giwacho nitie kaka ngimagi ok owe kama ber gi muko no. Ma Kioko en achiel kuom residents mani kanyo ero ma court koro oseketo conservatory orders ka ni mondo oduoknegi stima, oduoknegi pi, mondo wach ma muko no chung mondi nyaka kes no winji, nikech court osewacho ni kes no en kes ma urgent, ma onego owinj mapiyo mondo one kaka ikonyo joma Makongeni. An ywak na en ni sirikal, anytime ma sirikal timo gimoro nyaka iwinje ni nitie ywak moro. Nyo jo Jaladwa be nyowuok MP ma gwenge ma kono go nyowuok kawacho nang'o ni winjruok manoketi ni procedure, sirikal otiyo gi the right procedure ma muko udi, notice nomi ji, to en be nyowacho ni nitiere kaka jo residents ma kanyo oseriwre gi jonjore. Koro sasa ma tingni odhi kuro to nitiere riot, nitiere kaka igo jogo eko, nitie kaka jogo bedo harassed. Ma koro an arito mana winjo ni court bro amua nang'o, but an gima wacho ga pile ni kata kapok wachopo e court ni waluw procedure. Ka nyaka sani bende aneno ka kiwacho ni nitiere dweche 3 mane omed jogo, mane omi jogo kaka notice mar mondo mi gidar kanyo. Giwacho ni dweche 3 no tin ahinya kendo ok nyala miyo gichanore e yo makare maneno kaka ginyalo dar kanyo kendo gidhi kuonde mamoko. Bende iwacho kae ni pend chike kare mar 10 mano mar pend chike ma pacho kae bende koro yango nowinjo bed ni itimo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni public participation e kinde midwa tim chenro moro amora. Kata kamano jodak makamano wacho ni chenro makamano ne ok otima kata ne ok okawo pachgi. Kopogore kod mano Hansel, adwa ni wadhi it gazet mar 3 mar gazet mar Daily Nation kotudore kod kaka duola mandiko jopuonj e tich e pacho kae mano Teacher Service Commission nyaka sani koro lando thuolo mag tije 9,000 mag jopuonje mano kaluwore kod jopuonje manowito ngimagi kaachiel kod mago manosedhi e rutaya. Ka nyaka sani wacho kanyo ni chenro mano mar jopuonj makoro dwaro chwalo kwayo margi mondo koro giyud tije makamagi ochiwe kanyo nyaka deadline mare en chieng' tarik 8 dwe mar 12 higani mano chieng' mano wanyalo wacho ni midnight kata e dier otieno e odiochieng' mogik ma jopuonje makoro de gomba mar mondo mi TSC ondikgi e yorno mongirore mano odiochieng' mogik mar chwalo kwayo margi. Bende aneno kanyo ka ondik thuolo mag tije mano ne jopuonjre ne jopuonja mago thuolo mag tije skundego mag primary, junior kaachiel kod secondary. Hansel. Kaka isewacho no, TSC to wacho ka ni nitiere shortage kata ng'ikruok ma jopuonje 98,261 mago jopuonje monego bed ni sirikal osendiko e tijego, to mano shortage manitiere ma gitemo bridge gap no. Kata kamano to sani gilando mana 9,159 ma mano en less than 10%. Yeah, en less than, en about 7-8% ma shortage mani kanyo nero. Sirikal to adier osetemo the past 2 years sirikal osetemo ndiko jopuonje to shortage to pod nitiere ma ka onego gimed nikech achiel kuom gik ma nyicha jatend piny Kenya William Ruto lose e State of the Nation address nowacho ni jopuonje osendiki to moko pod ibro med ndiki, to maeri aneno ka koro chaka gima koro singo manoketo no aneno ikete tim nikech en vacancies 9,000 moseland ka. Tiwacho ni kuom 9,000 go 7,065 mamago gin mag primary schools. Nitiere kata mana 24,000 interns be monego bed ni kawo. Kuom 24,000 giwacho ni maeri en ena measure mitemo teg godo weche mag somo nikech sirikal samoro pod onge budget no, to but nitiere jopuonje ma owuok awuoka e university kata mana colleges mopogore opogore ma pod manyo tich. Koro sama omigi internship no to be konyogi tiegruok kapod gimanyo. To en internship maparo ni mar jopuonje cha run ga for 1 year nikech nitiere ma current, nitiere moko ma internship girumo dwe mabiro to koro onego bed ni gikawo moko kanyo. Shida en mana ni koro pesa michulogi en ondik ka ni en siling 6,000 ma aneno ka tin ahinya. Gino onego tere kata mana 15 kata 20 moro inyalo manye godo nya bed sita ni moro. Yeah, 6,000 ma idhi dak e debe. En omenda matin. Otin. Kata kamano warito neno bobedo kotimore e yo machalo nade. Mana kisewacho ni TSC osebedo katemo ahinya mar mondo mi gine kaka ginyalo ndiko jopuonje tich. Adwa dhi it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation kwa dhi mana mapiyo piyo. Prime Minister mano mar Malaysia mane mano Anwar Ibrahim mane nitiere limbe e pacho kae kendo noromo kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro e kar jot mar jatend piny Bore Nairobi kae. Sani koro wacho ni piny Kenya nitiere track maber ahinya mano mar donjo e kind pinje miluongo kanyo kod dho ngere ni first world. Ndike kae ni Malaysian Prime Minister says Kenya on track to join first world. Wang'e ni ma en achiel kuom lek ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo mano ni piny Kenya obed e kind pinje kaka Malaysia, Singapore, mago pinje ma uchumi margi osebedo ka donjore e yo makare. Nyaka sani koro nowacho kanyo ni oseneno potential, wacho kanyo ni I've seen the potential, I've seen the enormous strides made in the housing sector, which is truly commendable. Mano kotudore kod chenro bende mar gero ute manengo gi oyweyo ma sirikal ma pacho kae osebedo katimo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano wan bende warito neno ni to en track mane ma piny Kenya biro bedo kaluwo mar mondo mi wan bende wabede kod mor ka koro wantiere kind pinje miluongo kanyo ni first world countries. Hansen. Ayie kode, but adwa explain matin. Ayie kode nikech Kenya to adiero kata mana okenge ma waseketo kaka piny mangima ng'iyo Kenya, ipenje, inyalo bet piny to penjo ni ang'o omiyo Kenya ni ok en first world country, nikech pinje mamoko ng'iyowa kaka wachalo ga first world country, to king'iyowa adier to ok wan e tribune mar pinje moko to wachal kaka first world First world. country. Kiwinjo To kaka- kibiro e ground, to ground weche ka to opogore. wan third world. But okenge to nitie ma sirikal oseketo, en mana ni gin very slow. Slow ema gin slow ahinya, nikech nderni wang'e ni gero gwenge mopogore opogore ka nderni gero. Sirikal mokalo mar Uhuru Kenyatta notemo gero nderni. Jatend piny masani William Ruto bende temo gero kaka onyalo. Weche mag udi bende waneno ka sirikal mar Uhuru notemo, mar Ruto be sani koro temo. To kata kamano to nitiere gik ma bende keto ranyisi mar piny ma en first world. Achiel kuomgi en Human Development Index. Development mar oganda chalo nade? Nikech sani pod wang'e ni poverty gap kind jogo manigo gi jogo maonge go osebedo ka medore ameda nikech yuto tin, uchumi dongore but pesa to jopiny ok winj ka nie ofukgi. Nitie weche mag demokrasia, democratic institutions. Wan gi democratic institutions, wan gi human rights, wan gi EACC nika, wan gi weche mag IEBC nika, kuonde mag sirikal nitiere ombudsman, nitiere private observers ma waneno ka biro, mago nitiere. Kata kamano to sirikal Kenya, William Ruto to osebed kiseyo ni nitiere kaka otemo thiro demokrasia. Kinde mag ng'anyo ma mosebedo ne waneno ka ni igo ji moko, wachore ni nonegi. To mago gik ma pinje ma oko kong'iyo nitie apa ne en kingi mane wuok ne en Norway apa koso Sweden nobiro kama mago gin e gik mane gi discuss ni nek ma oyaye gi ndicho ma oyaye, mago gik ma mathiro demokrasia. Weche mag gross domestic product, mano GDP, kak, weche mag export gi import, GDP mag Kenya ni kure? Pinje ma first world iyudo ka GDP ji lose trillions. Kenya ka GDP wa pok ochopo kuma dwarore. Koro magi strides ma ka waketo infrastructure nyaka waketi technology e Kenya ka technology wan among the leading in Africa, but nyaka wa make sure ni technology ni watere e kiwango ma machielo. Weche mag wuodhe, JKIA pod nigi issues mopogore opogore. Airport ma Kisumo nitie ndeke ma pod ok nyal piye mago expansions To en monego tim. international To en airport. international airport. To bende aneno odiochieng' manyoro mano kapok wadhi e machinglo manitiere it gazet mar 17 mar gazet mar Daily Nation, aneno odiochieng' manyoro nitiere winjruok mopogore opogore ma piny Kenya ne oketo kod pinyno mano mar Malaysia motudore kod wechego mag bero lwasi mano mar wuoth, wechego mago mag timo ohala kaachiel kod chenro mopogore opogore. Ka bende iwacho kanyo ni jotelo ariyogo, mano Prime Minister mar pinyno mar Malaysia kaachiel kod jatend piny Kenya, bende ne giketo winjruok mano mar golo tariff kaachiel kod non tariff barriers ahinya ahinya te neno kaka inyalo yar mano mwandu ma piny Kenya golo e ma igolo e pacho kae ka itero e pinyno mano mar Malaysia, e kind ber mamoko mano oket e kogno odiochieng' manyoro. Adwa ni wadhi e machinglo ma kamano manitiere it gazet mar 17 bende pod otudore mana kod gigo matimore Malaysia. Kia kwaseyude kwanyalo nene mana achiel kachiel e yamo machinglo ma kamano. Hansel, kwanyalo mana nene, wanyalo wacho ni en mana lek ma piny Kenya nitiere godo mar bedo e kind pinje ma iluongo kanyo kod dho ngere ni gin third world countries. Kineno machinglo ma kamano, Hansel, ineno kanyo, aneno ka nitiere sura mar jago machalo kanyo jatend piny Kenya William Ruto. Ka iyudo oseket tielo moko ma iwacho ni minyalo bedo ni okenge moko mane Malaysia nokawo mondo gibed first world country, to koro jatend piny wacho ni Kenya osebedo ka temo otemo ng'iyo kaka Kenya nyalo bedo first world country koluwo ranyisi ma Malaysia gi pinje mamoko oseketo. To chal ka gima wuoche ma Malaysia no duong' ahinya ma mondo Kenya orome wuoche no. Wuoche no owuon osemadho kata mana jatend piny Kenya owuon ma ok onya chopo matiende ni pod watin kwabedo compared gi Malaysia. Nya winjo ka ng'ato nye kwedo comparison moro ma jatend piny temo ga wacho ni Kenya gi Malaysia at independence ne wan kamoro achiel. Ne wacho ni kindego nitiere kaka somo ne ni mbele Malaysia molowa. Koro weche mag somo nyaka be wang'i, weche mag industrialization nyaka wang'i, nikech Kenya ka pod wa import gik mang'eny ahinya. Nitie gik moko ma wa import mipenjo ni nyaka toothpick pod wa import ga Kenya ka. Gik ma seche moko inyalo los kata e pacho Inyalo kae. los Kenya ka, nikech Kenya ka wan gi bamboo moromo, wanyalo loso godo toothpick. Koro magi gik ma nyaka walos industries wa waketo nyaka wa reframe taxation wa mondo o encourage manufacturing, pur. Nyaka waneno dhi e counties wa, nyaka bende chiew e weche mag pur, waduok pur, gik moko kaka mag pamba, gik moko kaka mag sunflower mane watimo, moko kaka mag sisal nitimo ga kaluo kuchocho, njugu nipuro, gigo tinde ok iwinji. Rabuon ti iyudo kikawe titi ok value addition onge, itere atera e chiro kamano, to koro wa lose gik mang'eny kanyo ero. Magi gik ma nyaka wang'i. Haya, nyakwara Moge Jwang', in bende inyalo ng'iyo machiglo ma kamano tipong' gi wiyi ni to onyiso nang'o. Adwa ni wang'i gazet mano mar The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Partisan IEBC mana kotudore kod kaka ne wasewacho Hansel ni wenge duto sani koro ng'iyo duol mochung' ne wechego mag yiero e pacho kae IEBC e kinde ma koro giikore mar bago yiero madundo e kuonde chung' od bura kaachiel kod wards mopogore opogore e pacho kae. Partisan IEBC ka koro nyaka sani iwacho kanyo ni chuogo kata chenro mano mar chuogo IEBC manyien en mano mane geto mar mondo mi one ni onge tudruok moro amora kod sirikal ma pacho kae. Kata kamano no ka gazeti mar The Standard ndike kae ni odiochienge manok kende mano motelo ne yiero madundo e kuonde chung' od bura mopogore opogore kaachiel kod wards mopogore opogore, iwacho kae ni kaachiel kod yiero mar higa mar 2027 nyaka sani koro iwacho ni IEBC nyaka sani koro temo matek mar mondo mi koro kik oyiengre korka wanyalo wacho ni duond bura moro amora. To magi duto timore e kinde ma koro IEBC nopuodho jachung' mar UDA kata obedo ni EACC mano duol makedo kod mibadhi e pacho kae koro ne ok oyie kod jachung' ma kamano. Aneno ka bende koro ne giketo gazet moro mane gindiko mano dwe mar auchiel e pacho kae, Godfathers have it, kotudore kod kaka od bura bende nopuodho mago jakom kaachiel kod commissioners mag IEBC. Hansel, mana mapiyo piyo kwatieko. IEBC tiseyo ka nikech kata mana gwenge mopogore opogore an nyawacho ka ni ere gimomiyo campaigns pod dhi mbele to we are just a few days to by elections. Campaigns onego bed ni osechung', pod iwinjo ka jalup jatend piny gi jalup jatend piny machon pod ochung' e podium, Pod gidiro pod weche. ba wach. Magi gik makelo tension Kenya kama. Mano IEBC nyaka take charge, nyaka gimiwa kata ka en loko chik, nyaka wane ni waloko chik ma bro nyiso ni kata mana 1 or 2 weeks before election ok onego bed ni campaigns timore, nikech kok inyal campaign kinde manochiw to a day or two mae makero kendo bro kelo voter bribery gi weche mamoko. To besides mano, nitiere lwenje ma waseneno kata mana kaluo kuchocho weche mag election, jok mane iwacho ni ochung' ne camps go nyiwinjo no go mana fai ma 1 million 1 million kende. Mano pesa matin ahinya ne that level of violence manyicha waneno kana rowere moko ariyo nowito ngimagi kanyo ero. To ing'iyo ka ni be gin gi ubaguzi sama koro gitimo vetting ne jogo ma chung' mbele kocha cha. Nitie kaka gi clear jal miluongo ka ni Leonard Muriuki Njeru ma en nigo otiko mar UDA, matiende ni nitiere kaka sirikal bende nyaka be iwacho ni nyalo bedo ni donjore gi weche mag IEBC vetting mag contestants mag gwenge mopogore opogore. Koro mago e gik mi iseyo godo IEBC kae ni nyaka gi gine ni gigi eki gi giloso e yo mowinjore, nikech kok gitimo ma to penjo maduong' dhi penjo ni ka ma eri magi gin mana by election koro election Yiero mabiro, maduong' 2027 maduong' to bo koro bedo nade? wan awana higni, it's 2 years away to elections in 2027. Koro nyaka gi ochung' motegno kata en be. Haya, nyakwara Moge Jwang', magi nyalo somo it gazet mar 8, 9, 10 kaachiel kod 11 mar gazet mar The Standard. Hansel, wachni mogik ka waloro nonro mar gazet. Wachna mogik en mana kaka, mana mapiyo piyo. Kaka jatend piny osebedo ka singonwa ni odwa ni Kenya obed a first world country oket gigo e tim. Mano kende manyalo wacho. Erokamano, erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi walidh gazet. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Kata kamano wakwayo duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mar mondo mi oikre e yo makare mar bago yiero madundo e yo ma uyanga maonge mibadhi moro amora chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Wakawo yo madundo gi sani nyakwara Ramogi Ajwang' nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Warom kendo ka ang' oromo kanyo saa 3 e kinde ma ang' akelo ni twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487 *2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduthi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Chanuka. Download Koro and say hello to easy living. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Duto teka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ujang. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro dwoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakora moge jwang'o yawre kendo machiegni geno mara ni ibedo gi okinyi makare kata in kode e yo maber odiochieng'ni ma kawuono ka kawuono tarik 25 dwe ni mar 11 higa mar 2025 e geno ma kamano bende nyakora moge jwang' arwakni machiegni e chenro mar upiny ka wachako kae kod twak isebedo kae kod weche manyien kod gazet kokelna kod nyawadwa Joyce Oduor. Sani wadarango chal mar piny Kenya to wadarango chal mar piny Kenya koro moge jwang' e weche kata e konde mopogore opogore ma kawuono wadabedo kae ka wagoye mbaka. Nito nyaka sani ogandawa winjo yo machal nade weche mag dongruok, sera kod siasa ma bende igoyo e konde mopogore opogore. Iwacho ni en ng'ur ma ka gi ka mosebedo kae ka ichwalo motelo ne yiero madundo mabiro chieng' tich ang'wen mar odiochieng' maluwo kiny odhi bedo nade. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mukio Nyakach Sango, to antiere kae kod wenda ma bende ang' ami thuolo mar mondo mi gimoswa ka wachako twak okinyi ma kawuono. Wantiere kae kod Robert Nyasuna ma en jasiasa. Kawuono entie kodwa ka okinyi ma kawuono. Erokamano kuom chopo e studio machiegni. Erokamano ahinya, Cleophas. And akawo thuoloni mar moso nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma gintie e thuchewa duto te, kata mantiere Mombasa, Nairobi ka, Luo Nyanza gi kamoro amora ma gintie. Akwayo negi odiochieng' maber. Erokamano ahinya. Kamachielo nitiere ka kod Elisha Abok. Elisha Abok wuo Nyakach nitie kar ka, janon weche mag siasa. Oyawre, mos oganda. Oyawre ahinya, Cleo, kendo akawo thuoloni mar moso ogandawa e Kenya mzima. Sana sana adwa namos jo Kibra gi Sarang'ombe. Nyasaye mondo oritgi. Erokamano ahinya kuom thuolo bende machopo e studio kiny makono. Wendo mar adek ma bende osedonjo e studio kar ka, wadhi yudo thuolo mar mondo mi wawinjgi ane achiel kachiel ka wasetieko sigana moro kama dane mar mondo mi wawinji kaka muko mago mag udi bende nitiere. Mano wendo mar adek. Wantiere kae kod Engineer Thomas Ogendo ma bende wuo Nyando, odhi bedo kodwa ka achiel kachiel osedonjo e studio kar ka. To mokotelo ne manya kura mogo chako gi sigana mano mar muko mag udi mago ma Makongeni. Jodak oseywak ni gikale matek. Doho koro ochungo chenro machalo kamano. Gima timre kar ka en ni omenda moro bende nitiere kanyo ma 150,000 ma giwacho ni pok omigi. Chal mar wach en mane? Elizabeth Ajode olosonwa sigana machalo kamae. Sani wayudane kaka wasudo kode. Bang' bedo kod achiedh nade kuom ndalo 2 ka tingni mag Komeko muko utegi ka moko kuomgi nyiso ng'ur margi ewi chenro mar sirikal darogi. Koro giyudo fuong'ruok machuok. Huku tunahangaika, tumebomolewa nyumba venye tulikuwa tunatarajia, tumelala nje na watoto, tuko njaa hadi saa hata maduka hakuna hata za kununulia watoto chakula. Tumeachwa hivyo, hatujui tutaenda wapi. Tunalilia hiyo serikali sana. Omba tu pesa ingie ndio nihame. Juu tuliambiwa pesa ikiingia ndio tuhame, isipoingia usihame. Lakini itanibidi nijikakamue juu nililala nje na watoto, na tena leo siwezi lala nje na watoto na baridi. Bang' moko kuom jodak go chwalo ywak gi e doho, giyudo fuong'ruok bang' doho chungo muko kod dar makamago. Jodak go bende nowacho ne doho ni sirikal ne ochako chenro mar muko kendo daro gi e tok chik. Gino magiwacho ni ok en tim makare weyo ji madirom 35,000 maonge kuonde jot. Jang'ad bura Charles Mbogo ochungo mukogo nyaka chieng' winjo mar burano kendo mabiro timore tarik 4 e dwe manyien. Jodak gi lero ni nosingnegi omenda madirom siling 150,000 mar konyogi chako ngima kamachielo. Kata kamano, e seche mamoko kuomgi yudo omendago, mamoko to chwalo ywakgi ewi dwaro mar sirikal mondo ginyal dar kanyo mapiyo kata odoko ni pok giyudo omenda. Kuna watu walikuwa wanatembea wanaandika majina la watu, kumbe walikuwa wanatudanganya, wanaandika tu majina wenye wanajiita landlords. Na sisi wenye tumekaa hapa hatukuandikiwa majina, kumbe wanatudanganya, hawajatupatia pesa, wanabomoa nyumba zetu, hatuna mali penye tunaweza kuenda. Sasa tunateseka sana kwa hii Makongeni. Sisi hapa tulikuwa tunajipanga kutoka. Wakati wanaanza kubomoa, watu wakaanza kutoka. Wakati kuna wale watu kidogo wamepata pesa wameanza kubomoa kutoka, lakini serikali bado watu wanajipanga kutoka. Siku 5 hata haijaisha tangu watu wapate pesa, sasa hivi wamebomolewa. Mtu kama sisi kuna watoto hapa wanasoma, tutapeleka wapi? Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kwa sigana no mokelo kanyo kod Elizabeth Ajode. Man network modhi bedo kachiel mokwongo ne mar chenro mar Rupiny ka warango chal mar ngima mag jogo modak alwora mano ma Makongeni. Antiere kae kod Engineer Thomas Ogendo akone osedonjo kar ka omoswa ka wachako twak mana okinyi ma kawuono. Engineer, karibu. Erokamano, Cleophas. Adwa kawo thuoloni makende mondo agone joka nyanam erokamano. To amosgi kawacho ni I wish them best of luck. Kata ka watero twak, wago uru mbaka madongo gwengewa. Erokamano ahinya kendo machiegni mana kama wantiere kar kae. Jadolo Robert Nyasuna dani achak kodi ka kawarangi gino minjo kanyo kendo ineno matimore e alwora ma Makongeni. Komako jomodak Makongeni, en kar dak momako oganda mopogore opogore. Dhoudi duto inyalo yudo ka nitiere kacha. Onagi wan kanyo, jotok Kudera nitiere kuro, e kind mamoko. Omi paro machal kaka sirikal otayo chenro machalo kama. Mokwongo, Cleophas, erokamano ahinya. Adwa ni mondo awach ni kar dak ma Makongeni e diere manogergi ne gin udi mabeyo kabisa kendo ne gi ji mang'eny nojot kanyo. Kendo higni mang'eny kata kane biro Nairobi ka higni mokalo, magi kuonde mane jowa ninyalo dhi miyude, iyude kar dak, iyudo ka jowa ne nitiere kanyo. Moloyo to joma ne tiyo railways gi city council ne ng'eny ng'eny kanyo kabisa. Kendo gin udi moserito jowa for generations. Iyudo ka joma nodonjo Nairobi chon, Makongeni, Kaloleni, gi gwenge machalo kamago mane gintiere. Kendo diere no gin ema e kuonde mane olony mane jowa dake kata mane ji odake. Lakini sani ka koro ing'iyo kaka piny endelea and sani gi the spirit mar keto Kenya obed first world country, a city a city machalo Nairobi koro nyaka koro dongre kendo population be iyudo ka koro dhi malo, ji koro ng'eny, kwan ji koro ng'eny Nairobi ka sani. To kineno kama Kaloleni gi Makongeni nitiere, gikawo pap maduong'. Omiyo ka sirikal dwa ni mondo oger udi mag affordable housing kata udi mabet ng'eny matin madhi malo, kine ka Makongeni gini gin udi ma gin agina mapiny ma en ena floor achiel. Lakini ka koro sirikal dwa noger kata madhi malo kata 10 kata 20 mondo accommodate mondo ji mang'eny oyud kuonde mag dak, nikech population marwa sani Nairobi be koro ni malo. Omuk udigi ka nitiere geno mano mar gedo mar affordable housing. Yes. Oger affordable housing to jok moko ok yud kata thuolo mar dak. Sani jok momuk udigi ka sirikal kowegi kama gintie cha, koso imanyo mana weg udi to ok many tenants. Ok ing'e niya, adieri makende ni wuon ot ema imitimo ne compensation, ok tenant. Tenant, I'm sure ni nyocha giseyudo notice moromo mar dar mar manyo kuonde mamoko ma ginyalo timo nade, ma ginyalo dake. Weg udi osekawo 1,000 gi 150,000 cha. 150,000 cha konyogi e transition, tiende ni ginyalo wuok ka, ginyalo wuok kanyo, gidhi gi gibed kama chielo ka dibed ni nyocha gidak kanyo. To kata ka ne ok gidak kanyo to nikech ne ginyiewo udigo, kata ne giyudogi, ne gichulo mondo ne gi udigo nobed mekgi. Koro nyaka migi compensation. Pesa no ginyalo tiyogo, gidhi gikaw go affordable housing machielo, lakini kata kamano nyinge gi ondik piny ma ka ibiro ger udigi to mokwongo gin ema ibiro migi first priority mar kawo udi kanyo endo. 150,000 Yes. nyalo yudo ot machal nade Nairobi ka? Ma penjo mabiro godo katieko iri jadolo. Yeah. Ok ing'e ni ok Nyalo mi, yudo ot kanye? ok migi ni gidhi ginyiew go ot. Gitim go ang'o? Gidhi gidag go kapod igero udigi eki. Kidak ti ichulo rent. Rent ma Nairobi ka kata matin kata mogik. ka koro ichulo rent, lakini iyudo ka udigo eko kanyocha ichulo gi rent nyicha gin gimoro siling 5,000, siling 6,000 kigo nda 150,000 gi ndalo midhi gedi oromo aroma. Ing'e ni nyaka wambe wabed fair ne sirikal. E iye no achiel no udwa ni mondo sirikal oger udi mabeyo ma ji dake Nairobi olokre first world. E iye no ok udwa ni mondo omuk udi, mondo omuk udigi mondo mi oyud thuolo mar gedo. Nyaka wabed wang'i koni to wang'i koni. Ere kaka Kenya nyalo gerore? Nikech udi mag affordable housing go ka wang' ogergi, jo Kenya ema biro dak. Erokamano ahinya Elisha Buk. Kit kaka odar jogi, mae yo mane sirikal nyalo luwo kende koso nitie yore mamoko mane nyalo sumo negi? Awacho kama, kisomo constitution ma Kenya, chapter 4, Bill of Rights, wacho ni sirikal nigi chik, nigi teko mondo oket jo Kenya e udi mabeyo. To yo mane gitime go tanyalo wacho ni sirikal ne ok otime maber, nikech 150 ok nyal tero ng'ato kamoro. Gima ne sirikal onego consider en ni nonego gibi to gikaw data. Ka gisekawo data 150 ni ne ginyalo dhi nyiewo go mabati kuonde moko to gigero decanting site. Ne gikawo ni ji adi modak ka, mana kata kama Makongeni no ne gibara bathe kamoro matin, to ne giketo kar dak mongore moro matin temporarily, to ne gidaro jogi to giketo e udi mabati gi kar mondo migi siling 150,000. Nikech 150,000 Cleo e Nairobi ka sani gi kama piny nitie ni ok kuma inya dake go maber. Nikech udi gi be ok ane ka inyalo gergi within 2 years mondo girum. Yes, wayan ni mondo wabed gi udi maber e boma ma Nairobi kata e Kenya. But sirikal nonego kaw data ni ji adi modak ka, jogi wagernegi decanting site. Decanting site ni waketgi for this period, ka udi rumo to migi first priority mar duogo ang'owa e udigi. Ok ne wadargi ni gidhi, nikech ing'e ni ma wamukogi, ikia kuma jogi dhiye. Then ok be gin sure ni kata data moko awinjo ka mama moro wacho kanyo ni jomoko nondiko andika nying gi gikia ok gin sure ni be gidhi duogo dak e udigi. Gikia joma biro nyiewo udigi. Ing'e ni landlord kosemi ikia agreement motimo gi sirikal. Samoro otiek kode en odhiga. Samoro kata 150 ni ok omiye, samoro onyise ni wabo miyi kata ot, kata komiye 150, 150 ok rom compensation. Gima ne sirikal onego tim en ni nonego giger decanting sites mondo gikony jo Kenya nikech wachimo Christmas. Sani ka koro imuko ng'ato, samoro odwa dar, Januari biro, piny tek kode. Sirikal nonego consider kaka giketo jogi. An mane kwayona mananeno ni nonego bed ni sirikal otime, ok gitime e yo makare. Nonego giket jogi kamoro nikech magi jo Kenya ok gin jo Uganda. Jo Kenya gi nonego ketgi kamoro ma ka udi rumo timiyogi udigi. Erokamano. Engineer, ochal nade kamirange nikech kae nitie weche moko ma koro jotelo bende osedonje moting'o nyaka jaod bura mano ma Makadara. Kirange kanyo achiel kachiel Alado oseloso kendo wacho ni mae en chenro ma sirkal osebedo ka dhiro kuom kinde. Achiel kuom jogo mane aloso godo motelo ne odiochieng' manyoro mano chieng' Jumapil. Napenje niya to in budari koso imbe mari omuki? Owacho ni ah anto kara pok gichope an adar kiny. Notice nomiwa moromo. Kendo an ng'ama nokodesa ka. Osedak kacha kuom higni mathoth. Nyathine nitiere kanyo modongo motieko ma sani nie university kowuok e odno. Omiye notice owuok odhi manyo ot kamachielo. Kodhi Umoja kuom ranyisi. Sirkal omiyo jogi odar apoya. To bende inyalo luonge ni apoya notice michiwo ni. Kit muko ma imuko mwandu jok moko mantiere kar kacha. Safety mag jogi bende. Moko ne golo, golo nyaka glass kende gi dirisa. Ikia kata kodhi ng'adi, kodhi time yo machal nade. En kinde ma gintiere achiel e kiki. Erokamano Cleophas. An kawacho ka gi pacha to awacho ni nyaka wami Kenya thuolo mar dongruok. To kaka owadwa Robert owacho ni Kenya timo transition from third world country to first world country. To mondo watim that transition, nyaka wami infrastructure mijing'o motegno. Manyiso ni nyaka wang'i development mar infrastructure marwa. To king'iyo in the smart cities development plan, one of the thing manyaka wa give a lot of consideration is housing. And due to increased population, the estimated increased population rate ma is existing, the current urban planning mantie e city ka ok nyal accommodate that population. Koro it is upon the government mondo ging'i kaka ginyalo absorb the story building without them interfering with other factors like the environment. Sirikal nigi chenro maber. Kendo gin gi chenro maber mar gero udi manyasani maluongore ni affordable housing. But a problem ma an go en mana achiel, ni sama watimo gini, wabede gi chuny dhano. Ok gima ber, lakini wakwong wabed dhano. Manyiso ni sama nyaka ng'ine timing mane mwada timo gini as the government. To jogi sama asemiyogi notice, jomoko anyalo bedo namiyo notice, to adier piny Kenya tek sani nikech japiny ok nyal feel change e pocket mare. Pesa onge ofuku mar japiny. Inyalo bedo ni miye notice to gionge nyalo kaka ginyalo timo movement. Sama idhi itieko gi landlord, to from the communication mwayudo kuom jogi, manyiso ni kata landlord gi nokotimo a proper communication mondo ne gi confirm ne joka ni joka ma wan to 150,000 man wasign gi sirikal cha wan to nwasekawe mwakete e ofuku. Koro this entire thing en about communication. Ni landlord, they are also not willing mondo gibed clean gi tenants mekgi mondo ginyisgi ni jokama wan to i notice mwachiwo cha sirikal nosetimonwa kama, and as per the tenancy agreement an naneno ni mondo pesa ma ayudo 150 ni aduok ne ng'ato deposit mare manochulo mondo kata kinyalo ng'iyo go ot moro kamoro, because we anyisi Cleo, it is en logic. Sama an landlord, sama sirikal biro e ground, an ema an gi agreement gi sirikal manyiso sirikal ok nyal biro ir tenant to an ema antie. The only thing ma sirikal onego bed ni timo, onego bed ni sama gibiro to gi apply the heart of humanity. Gibiro gi humanity face. Ging'iyo timing. Wachomo festive season. Ne en haraka mane ma sirikal ne ok nyal rito next year mondo at least ji ojipanga maber mondo kata ka gitimo dar to gitime e yo mochanore. Kwawuoyo e notice mar dar mar Makongeni, adieri man kende en ni sirikal nok ochiwo notice mar Makongeni nyoro. Wach Makongeni ni nwachako winje chon. To en gima exist over 6 to 7 months ago. Koro en aena chenro ema nok otim maber gi jotendwa. Tiwacho ni wuoyo gi jotendwa. Waseneno double standard kuom jotendwa for so long. Kech iyudo ka kawuono giwacho ma ka gin e public, kiny giwacho dhok mopogore. Kawuono gisiro sirikal, kiny gigoyo sirikal. Ni sirikal dwa timo gima ber, kiny gibiro ni sirikal otimo gima rach mondo gimor jopiny. An gima dawach, daher wacho ni jotendwa nyaka koro bed ayanga gi interest ma gidwaro ni giserve ne jopiny. Because nitie double standard from the area member of parliament mar Makadara. Because when sirikal nokwongo dhi kanyo, I remember very well, no mobilize the leadership of the area. And they are the people manoketo the rebellion face. Koro kawuono biro ni sirikal timo gima ber, manyiso ni they, kata gin owuon they didn't have enough time mondo ne gi prepare at least kaka ne ginyalo konyo jopiny mondo joma ne onge nyalo completely ging'iyo ni fine ka sirikal dwa no implement dero ni how are we going to help the so vulnerable mondo at least gimbe ngimagi kik bed no stop ama gichako from zero. Kiwacho ni mano e kama entiere, kik gichak mano ka giwuok piny. Doto osegolo ng'eto jadolo. Iwacho ni orange gi wang' moro mamuol kata moro mar dhano manyalo miyo kido moro ma dhano bende onere ni ng'ani en ja huruma moro mantiere kar kae. Doho osegolo ng'eto mondo mi ochunge. Jok moro osemuk ka gin to gidhi adhiya mbele. Koso doho ok nyal dok reverse. Aparo ni doho ok nyal dok reverse. Doho ochungo mana nikech jomoko nodhi e doho. Owacho ni doho idarowa e mok kare. Koro chungane matin kiwinjo wachwa ni. Koro ochunge mana mondo owinj wachgino. Ok ni ochung muko completely. Idhi mana winj, idhi mana ng'i ni to jomi imuko utegi gi be gin gi kuma gidhiye. Be nomigi doho dhi mana winjo. Be nomigi thuolo moromo mar dar. Notice be noromo. Notice be nochopo negi mondo mi gidar. Cleophas, jo-Kenya samoro waduto wa jo-Kenya samoro wamiyo waketo sirkal bende gi tich matek mamiyo koro sirkal ok nyal implement gik monego mondo bed ni gitimo. Namba ariyo en ni jowa ndalo duto onge gi gima iluongo ni trust gi government. Kendo sa duto ka sirkal timo gimoro tineno mana ni owuondwa. Jogi wuondowa, onge kuma iterowa, udi gi be jomoko none mabiro kawogi, kata 150 momiwa ni, kata list mondik nyingwa ni endi, samoro ka wang' udi gi oseger to ok wabi yudogi. Nyaka ji koro chak lan trust sirkal. To mana kaka wadwa Thomas wacho, nyaka sirkal ket face mar utu. Sani nonego bed ni nitiere kata mana kamoro moket ma ka dipod ni ng'ato nyalo bedo adier adier oonge gi kuma odhiye to nyaka ket kamoro kando ma ng'ato nyalo buore, because the truth en ni jogi joma nigi nyithindo, jomoko nigi nyithindo matindo, ka koro ipuoyo gi ero ne ni isemiyogi notice to ok giwinjo, dong ukete kata hema, kata ka nok ugero udi ukete kata hema mawacho ni un daguru ka ndalo ariyo kapod umanyo kama utimuru nade kama udhiye. Mana that, just that face of humanity to mane ma sirkal poko go step oidho. Wana joma kelo polis, polis rodho ji to be kutugo to tear gas kuomu mane ma wang'eyo, but wanyalo bedo gi face machielo. And kae ema ne kata jo human rights be donje, organizations ma kedo ne ratiro mag jopiny. Mae kama ne gidonje to ging'iyo ni to jomimuko Makongeni gi gidhi kanye. Dong igogi gi jo sirkal bende, jogi nitiere kar kama ka sirkal osedo bloggers magi ka jo human rights gi odhi kuro. Giwacho ni ero un ma koro un gi jopiny mondo Gidhi mi kuro gi undermine. attitude mane? Nyaka gidhi gi attitude mar konyo, ok mar pingo. Ok en na wuoyo Onego gidhi gimbe giguro tendgi kanyo. Ging'iyo ni to yawa joma biro ka gin jo children, jo organization ma deal gi weche mag nyithindo. Onego bed ni nitiere kanyo. Neno ni yawa to jomidarogi dong dwayud negi e kamoro ma gibede kapod gi transition, kapod gi move gidhi kamachielo. Kichiro ni joma nyocha odak kanyo nyocha samoro chulo rent mapiny kata 5,000 6,000. Sani mondo koro iyud ot machalo gi Makongeni cha mondo idhi idage gi pesano ok en gima yot. Transition iyudo ni koro ng'ato ogoli from 4,000 to 15,000. Samoro ng'ato ok nyal gima chalo kamano. Ting'e ang'eya kata ni dar bende mondo idar iwuog e odni idhi e ot machielo idwaro deposit idwaro ang'o. Nitiere jok moko oikore. Nitie joma oikore ma bende nyocha ok odewo odar adara. Lakini gima sirikal onego tim e Makongeni kata e muko mamoko mabiro biro mbele Cleophas, onego wane ni wan prepared maber gi utu. Onego waboro from other countries. Inyalo yudo ka sani kane e Amerka kata pinje mamoko mwadwa dhiye kaka wawacho ni wadwa dhi Singapore, kia wadwa bedo kaka Malaysia, wadwa bedo kaka South Korea. Wang'e gi ni to gin to ne ginyalo timo nang'o. Ibiro yudo ni oger temporary structures manyalo accommodate ji. Okay? Iyudo ni inyalo ketu matin. En mana ni jowa be tijgi tek. Ka wang' oger temporary structure kamidwa keto, kanye ma koro gidwa dak e milele. Ma koro gidwa dhi kamachielo. Erokamano jadolo. Elisha, mana kaka owacho, iwacho ni waboro from other countries. Kenya chali nyalo boro mana pesa. Nikech gimachielo ok idwa boro ni kaka inyalo dar ji no ka ok time yo moro makare. Teargas nyaka go goya mana kaka wache abok. Poni wadhi neno kinde ma idaro jopiny mana kaka sani teargas ni goyo, bulldozer ni ka, buru nitiere kar ka. Wan gi migawo mochung' ne ratiro mag nyithindo pacho ka. Mano bad migawo, mano mar State Department mag Children Affairs kama gintiere. Bende kama nyithindo gintiere, waneno ka gigi samoro kitimo gi kata e pinje maoko ka muko ma kama gintiere. Jo UNICEF ineno ka nitiere. Kendo girango kata ne nyithindo boyudo ratiro mag be gin gi chiemo moromo. Nikech moko odari ikia kama idhiye koth go nyithindo gi oko onge hema molosni, ikia ni jok moko dhi dak kuonde machal nade kama nitiere ni. Bende wadhi neno lokruok. Koso wacho awacha ni ero otiek jodhi. Ing'eni Cleo kaka Africans timo gigi opogore gi pinje machielo. Africans ing'eni wan jomo believe e thorax. Ne wan osemiyi notice, in ema pod ikethonwa sa. Koro gin ok gi care. And gik moko kosetimore koka ng'ato chako ng'iyo ni nyathi cha chik wacho nang'o? Kapok otimore ting'e nokia. Sani koro aneno ka doho miyo joka ka limelight. Doho miyo gi temporary order. Macha temporary order. Temporary order ni we chungane gino mondi wawinj ywak jogi. Winjo ywak gi en nang'o? Nyosemuk gi. Ing'eni kata koro sani doho wach niya ni wa stop ok chak muk kanyo. Ng'ama dhi gedoni. Nikech ni in mana tenant. Already wuon landi osedhi agreement gi sirikal mosekawo pesa. Ng'ama dhi gedoni in tenant. Now, mane maduoka e wach ni sirikal nyo onego bed ni kapok owinjore gi tenant, gi landlords, nonego bed ni gimanyo tenants kuma nitie, ma giwinjo ywak tenants ni okay kata kwa muki to in idhi kune. Nikech ing'e ni Makongeni nitie nyithindo masomo e alwora ma kanyo. Mano gima ne sirikal ok ong'iyo ni to nyithindogi ng'ani koro kodaro relocate odhi duoko nyathi e skul gi pesa mane. Namba 2, nitiere joma tiyo e area ma kanyo. Samoro en ng'at ma pesa moan tin seriously. Nye sirikal ok ong'iyo ni to ng'ani kwa gole ka, ere kata kaka ng'ani biro wuok kata ka for example odaro dhi Dandora, ere kaka ng'ani biro wuok Dandora ka biro tich Makongeni. Namba 2, gik mang'eny manyotimore ma sirikal nyo ok otimo. Jok manyo mi plan mar chiwo notice gi muko, aparo ni ema nyotime marach. Sirikal to support notim affordable housing. Lakini kata king'iyo affordable housing, lope mang'eny nitiere mag sirikal e boma ma Nairobi ka matimo nono. Nitiere lope mag jo county council matimo nono. Kuondego kane sirikal ok nyal dhi gedo kuno gidwa gero Makongeni. Nonego bed ni gigero kata decanting site kuondego. To gigolo jogi e yo moro maber maketo ni manyiso utu ne jopiny. To ne gitero jogi e decanting, ka udi ka rumo to gitimo ang'o? Giduoko. Ajachiwo ga example emomiyo ji nohero Raila Amolo Odinga kane obiro gi iluongo ni slum upgrading. Nokwongo make sure ni ikwano ji e dhoot ka dhoot. In fact Raila nok deal gi landlords. Raila ne deal gi tenants nikech magi e joma suffer. Landlord ibiro consider ibang'e. Ka je tenants oseng'i kaka iketo. Jakom nomuko ji motere decanting site. Kendo nidaro ji ma geche NYS ema nobiro ting'o ji gi gigi te kiteri e decanting site. Chieng' manichiwo ot kendo loche NYS ema noduogo kendo ting'o ji kaduoko e udi manyien. Nyiso nang'o? Jok makonyo ker tich ok konye e yo makare. Jok makonyo ker tich gin out mondo giketh ne ker kura. Nikech ing'eyo, sama idaro ji e yo machal kamae, ng'ato ok bi ng'eyo ni ng'ama nomi tich emofel. En obiro ng'eyo ni sirikal osegolo order, to kiwuoyo e sirikal gin ging'iyo ker. Gin ok gibi ng'iyo ng'ama chielo, ok gibi ng'iyo minister, ok gibi ng'iyo, gin ging'iyo ker. Kamano. Engineer Thomas, ochal nade? Nikech ka nitie wach ma irango kaka irito kura, jok monego gone kura gi bende ema koro ero iketho chenro ma nitiere kar kae. Koro riw siasa gi weche mag dongruok. Iwacho ni ok ginyal pogore. Mae sama onego bed ni ipogogi? Cleophas, awacho gimoro amora en siasa. And wawacho ni everything rise to fall e leadership. To sometimes kibedo trusted gi jopiny with some responsibility, kik ibed ni in jatelo ma all the time idwa ni implement pachi. Bede migo mbaka gi japiny, miwinj ni japiny to pache wacho ang'o. Nikech seche moko kaka viongozi wanyalo we ni wan kare, lakini japiny be ni kare e way mo argue go. Nikech inyalo yudo ni yes, affordable housing wadwa ni wa upgrade to the next level from first world, from third world to the first world. But at the moment, that particular area mar Makongeni, iyudo ka affordable housing is not a priority. Maybe employment is the priority. Koro kik ibed ni all the time kaka sirikal unu think ni un right. Aya, kiwacho wach mar rito kura, Cleophas, kura inyalo rit gi yore mang'eny. To jopiny ovalu jotelo matimo kodgi communication. Ma kaka sirikal, relevant authority, wabet piny, wago mbaka gi jo Makongeni, wamiyogi surety mondo wa address trust deficit mane jadolo wacho cha. Ni trust, ang'eyo ni usekale e mistrust mang'eny. E osewuondu mang'eny. Lakini this time round, kaka sirikal, mae kaka wapango time different. Because the way ma government ose behave, year in, year out, japiny nigi 100% reason mar bedo gi trust deficit. Because kawuono wayienu implement project, ka kiny usebiro gi affordable housing, waneno ni ng'ato mong'iyo gi engineer ema occupy the house because engineer ong'iyo gi minister. Kiny kwaseyienu mubiro mu develop the area mondo mi benefit wa, ugolo jomoko oko ema biro benefit from this particular project. Osetimore magi gik ma jopiny oseneno ma they have all the reasons mar bedo gi trust deficit. Kura, sama idwa rito kura, to nyaka ibed machiegni gi japiny. To ok maanisha ni nyaka ihiny japiny eki manage rito kuchi. But at the same time, wawacho niya, sirikal be nigi ratiro mar dongo gwengewa. But wadwa ni kata ka gitime, to gitime e yo mok hiny ng'ato ang'ata. Because one, wawacho ni kata kapok ibedo president, nokwongo nyuoli kaka dhano. To ok ni cho nyuoli kawuono tibedo president kiny. Manyiso ni shida ma jowa ywago gi, at some point imbe iseneno gi. Koro kik bed ni different because kawuono in at the position of advantage, inyalo tiyo gi advantage ni no mondo i suppress japiny mantie piny. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano nyakoro Mogi Jwang'. Wakwayo ne jogo mantiere alwora ma Makongeni, ogai mar Onagi, piny Luo mantiere Nairobi ka, to Modongo, kaachiel koda ka joge morito bende mantie alwora ma Makongeni, mar mondo mi gibed kod kinde makare ka ahinya gigi bende dhi nyime. Waralok tanga, warang ane weche mag yiero. Yiero madundo okayo machiegni nyakoro Mogi Jwang'. Ale Beach olosonwa kaka kampen mogik nogo alwora ma Kasipul odiochieng' manyoro, kendo koro sani wadwani mondo mi wawinje, kaeto bang'e wapenj bende ni IEBC gazet mar The Standard ondike kar ka ni partisan IEBC bende nitie geno. Ang' akoni gimomiyo ma nitiere kar ka ywak moro nogolo odiochieng' manyoro. Mokwongo wawinj ane sigand Ale Beach. Jochung' 10 malaro kom od bura ma Kasipul osebedo kaluorore e gwenge mopogore ka gimanyo ombulu motelo ne yiero madundo ma ibago tich ang'wen mar jumani. Odiochieng' ma kawuono kampen ma kamago ne ochopo e giko mare ka duol mochung' ne bago yiero e pacho kaendi IEBC koro ikore ne bago yiero ma kamano mitimo tich ang'wen mar jumani. Kar chung' od bura ma Kasipul ni kod kwan jogo ombulu maromo 67,513 mabiro go ombulu margi e tesende mag luto ombulu 142 e ward 5 ma Kasipul. Jokanyo mag ODM manotero kampen margi mogik Obisa ka otelnegi kod gavana Gladys Wanga mar Gode bende jachung' mar ODM Boyd Were ne okone duol mar IEBC kaachiel kod obila mondo one ni kwe biro bedo chieng' yiero. Nitie joma wacho ni gibiro kelo koko chieng' yiero. Ni koro mine mondo oluor obed e udi kik dhi go kura. And we want to tell our security agencies from Obisa, as we make this Obisa declaration, that will get Boyd Were elected as the next member of parliament for Kasipul. Let us tell our security agencies, you have a big responsibility to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul as they come out to vote on 27th next week, this week on Thursday. Jokanyo mag ODM go nokoni duol mar IEBC nyaka luw chike ma oketi kendo gineno ni yiero ma kamano tim e yo ma oyanga kendo gibi gikawo ondamo mar chik ne joma nyalo biro kelo tulo e kinde mag yierono. It is extremely unfortunate that in this by-election, lives have been lost. And we send our condolences to those whose lives have been lost. Extremely unfortunate that property has been damaged. And we send our sympathy. But we insist that the organ that is supposed to ensure justice, that is supposed to ensure fairness, is not the ODM party, is not the ODM candidate. It is a national security system. They are the ones who are failing the people of Kasipul. Don't handle this election in any way other than going by the will of the people of Kasipul during the election day. Jodala wanyise koso kanyise. Bende winjo ni you are preparing presiding officers list. You are doing a list of presiding officers who are people on the other side. We are auditing that list. Bende ne gijiwo jogo ombulu ma Kasipul mondo osir jachung' mar ODM Boyd Were kane gikwedo josiasa moko ma osebedo ka seyo jotelo mag ODM kuom yore kampen Kasipul. Tiende yanyo ng'ato. Wan kaka jochung' waus agenda ma wan go ne jo Kasipul jodalawa. To kochopo tarik 27 donge ubro amua ng'ama dhi bedo mjumbe mar Kasipul. To kochopo tarik 27 donge en mana Boyd Were. Donge en mana Chude Chure. Principle miluongo ni vicarious liability. Ok inyal mako nyathi matin e kosa mar wuon gi. Ka in gi shida, dhi report ka polis mondo polis oyala. Wach madwa nyisi kaka koro ja-Kristo en ni Muma wacho ni ndalo mogik ng'ato kochamo olemo makech nowinj mana e ang'owa e lake, ok kete lak nyithinde. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwar Ramogi Jwang' en ikruok ne yiero. Mano ne kampen manotim gi ODM ne jachung' margi, mano Boyd Were, mano odiochieng'no manyoro. Nitie kampen mamoko bende manotim odiochieng' manyoro moting'o kampen mogik, mano mag jochung' National Aroko, mano Philip Aroko bende nitiere kar kanyo kaachiel koda ka mamoko. Aneno kacha twak mane wan godo chieng' Jumapil e Ratil kane gibiro kacha giduto ne gin 9, achiel ema ne ok waneno kar kanyo kama ne ochope. En geno marwa ne wabo neno kaka yiero bende dhi bedo kaka timre. Kae ikruok ne yiero madundo ka nitie ng'ur ma bende nitiere. Nitie tipo mamoko ma bende moko tugo kae. Rigathi Gachagua kaloso kendo ochiwo to ni to IEBC dhi chung' kar kende. IEBC onge lwedo ma oko madhi dhiro mondo mi ota yiero maduong' mabiro kae mano yiero madundo mano ma Ugunja, Mbeere, Kasipul, Magarini e kinde kuonde mamoko ma yiero maduong' dhi timre. Jadolo achako kodi, ineno yo machal nade? Standard ondike ka ni partisan IEBC osekawo kore. IEBC tiende ni Independent Tume huru. Tume huru. Tiende ni gichung' kar kendgi. Tiende ni kaka idware en ni ok giwinj ng'ato ang'ata. Ok ginyal winjo jokoni, ok onego giwinj jokoni. Gin joma ochung' kar kendgi to kendo gichung' motegno ni gidhi timo yiero man kare. An mano e geno marwa kendo geno jopiny ni yiero midhi tim, yiero adundo midhi tim kamoro amora in the entire country. Ing'e gimomiyo sani wabedo ni yiero gi koka itimo gi sani nikech nyocha ne waonge kod IEBC. Ka koro gibiro sani nyaka koro wagen e chunywa nikech ka wadhi gi to koro kata jopiny koro ok dhi go kura. Jok ma ywak gi, ng'ama nong'e ni kawuono Gachagua nyalo ywak ni dakwal kura. Ing'e ni mano en wuondruok kendo iluongo ni reverse psychology. Tiende ni ng'ato otugo gi wiwa, otugo gi pachwa, koseng'e ni odhi lose kaka koro Narok gini go, oseneno ni odhi wito kata mbere kocha cha, koro ochako ywak chon kapok kata gino opira go. En osechako ywak ni referee ni in ise idok konchiel, inindo konchiel kapok ogo opira. Onego wabed ni wageno e chunywa ni IEBC. Yes. Sama geno ni biro, yiero mar 2013 kod 2017 NASA 22 yes Azimio. Jogi duto nochiwo ng'uro margi ni IEBC ok oikore ne timo yiero. Ne tiende ni nok ne giseweyo ka giwacho ni kae wadhi wito yiero mabiro. Ok kamano. Ing'e ni kaka President Uhuru Kenyatta ne wacho ni security chakore kodi, chakore koda. Ratiro mar timo yiero e yo makare. Mano statement miwacho tema dani mondo pod idoge. Mano ma ka Rigathi Gachagua wacho sani ni dakwal kura. Pogruok mane mantie kod mano wacho gi mane kod owacho, NASA nowacho, Azimio be nowacho motelo ne yiero ni IEBC ok oikore ne yiero. Yes. Emomiyo awacho ni niya, en double standard. Tiende ni ka ng'ato oseneno ni koro gini samoro ok dhi maber. To adier en ni diere mane NASA wuoyo kod even Azimio. Ne giwuoyo e wi ratiro, ne gichiwo example. Tiende niya, giwacho ni gimomiyo wan wawacho ni yiero ni ok dhi ok IEBC ni ok ochung' kar kendgi en nikech 1, 2, 3. Tiyudo ka Rigathi Gachagua to wuoyo awuoya nikech oseneno ka kuonde ma okete jochunge go eko ok dhi maber kendo oseluor obedo gi kiondko. Ting'e ni IEBC manyien ma koka noyier nyaka wamigi thuolo. Ma e election mokwongo ma gidhi timo. Nyaka wamigi thuolo kendo nyaka wajiw jowa mondo odhi ogo ombulu. To ratiro mar ombulu chakore kodi, chakore koda gi jopiny bende kamoro amora ma gintie. Mondo IEBC okwal ombulu ne ng'ato, nyaka ng'ato ema dhi wuo kodgi. Mondo yiero dhi maber, nyaka japiny moro ema tim gik moriere gi sheria koka yiero dhi maber. Ok wanyal kawo responsibility duto te mar electoral justice kata electoral process maber waketo wadhuro kuom IEBC. Wan wawegi nyaka wabed ni wajoratiro. Be ajaratiro kaka jadolo, be ajaratiro kaka japiny, be atemo bribe ji because gik maketho yiero kata mamiyo yiero ok dhi kaka nonego bedi gin gik moko kaka miyo ji pesa, kaka keto joma goji, keto joma riembo ji. Mago ok IEBC, mago gin wan wawegi. Koro wan ema nyaka be wariere ratiro. Seche mwa expect ni mondo yiero obed maber Kasipul, seche mwa expect ni mondo yiero obed maber Magarini, wan wawegi kaka jopiny be wariere. Koso wan mwadhi miyo ji pesa e line, koso wan ema wadhi keto goons malawo ji, marodho ji mondo kik ji dhi go ombulu. Koro gino chakore kodwa wan wawegi. Ka watimo timbe maricho to kik wa expect ni mondo yiero obed maber. IEBC ok en malaika, gidhi mana receive gima, gidhi mana lando gima giyudo kaka obedo. Erokamano. Dana ka oywe masadu ka kod Elisha Bukacha koda ka Thomas Ogendo ka mar mondo mi gilernwa mathoth kotenore kod ikruok ne yiero maduong'. To osetimo machalnade oganda moko okinyi ma kawuono golo paro mopogore ni yiero IEBC orem kata chungo kata miyo kum motegno. Moko kuom jochung' mosenyayo tulo e kinde ma gitimo kampen fai mogo jogo malaro kom Kasipul, Boyd Were kod Philip Aroko ok oromo. En ang'o ma pod nidwaro kar kacha mondo ogolgi e debe koso tim gi machal nade? Aduogo kod wenda pod mondo go ka nyakura moga jwang' wakawiyo masani kik idhi mabor. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli iwe sikiza tuni yako, i rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Machiegni nyakwar Ramogi Jwang', chenro en mar Rupiny wadhi nyime ka en moro mara ni pod ikete kar kae chenro ni mano mar Rupiny ka nyaka sani pod warango ni to oganda Luo ochung' e yo machal nade. Ang'e ni sani wadhi kawo thuolo mar mondo mi wasom kendo wawinj ane moko kuom ote mabende osedonjo kar ka. Ang'e ni kane pok wakawo yueyo ne wadhi nyime ka kod yudo paro mano mawuok konde mopogore opogore to ahinya mano mabende nie mbui mar Facebook marwa. Ang'e ni akawo gi kar kae nyakwar Manyala. En owacho ni en e chenro kar kae apuoch gi pak ne welo man e studio. Ochieng' Peter Omino wacho ni Cleophas Oyawore asemolo kodu ka antiere kar ka gi sani aluwo twak mano ka nitie dala mar Gem Masogo. Rupiny ler chopo na makare okinyi masani. David Owuoth wacho ni an kodu kawuok Kabondo Kasipul Homa Bay. Wacho ni endless potential county Jadolo pod en mana achiel Robert Nyasuna aya. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kama, yo ma sirkal muko godo udi pacho kae kendo daro ji ok ber. Ok inyal daro ok inyal daro ng'ato ka ng'ama daro refugee. Jopiny gi e jochul osuru. Gima mako dhok en ni sirkal ema ohero mano mag muko udi to doho bende en sirkal. Owacho ni dhoho koro osebedo defined, owacho ni kaka en independent institution, seche ma koro gigolo chik mag chungo udi, muko mag udi, penjo en ni bende sirkal biro winjo wach muko ni owinjo rum chuth. Kata Umoja koni aneno ka imuko ne weg ohala kiosk mago mag ohala. Ok en gino man kare. Seche ma imuko to jamaundu take advantage mano mar poro mwandu. Bende sirkal biro compensate jogo? Waol gi weche mag affordable housing ma bende ok wabi dak anytime soon. Aluwo twak an Umoja Inako. Ogolo pache. Ang'e mano kotene kod twak ma bende wasebedo godo kar ka achiel kachiel ka wadhi mana kode nyime kama wantiere kar kae. Elisha Boka ntiere iri welo yiero madundo mano ma Kasipul kod ma Ugunja mane mantiere machiegni ahinya kod jowa ahinya mantiere Nyanza nyaka sani kama oganda ochung'e. Ineno yo machalre kaka osetaye ma koro sani oselor irito chieng' tich ang'wen oganda odhi e doho. Mokwongo akawo thuolo mar kono jo Ugenya ni amor kodgi. Gitimo campaigns maonge lweny. Ugunja. Ugunja. Onge lweny maneno kotimore Ugunja. Gitime friendly nikech ing'e ni macha ok en lweny ma idwa goyo wadu nikech ng'ama igoyo ni jirandi kiny nokonyi. But a condemn gima nye timore Kasipul mane negruok obete ok en gima kare be ok onyis picture maber. Ing'e ni ODM party wa en a party of democracy emomiyo ineno kane wa conduct ourselves in a manner that nyiso ni democracy wa osenya. And an ok adwa wache matek akwayo ni jo Kasipul owuog ogo kura ne party, gigo kura ne chama. Nikech kura ma gidhi goyo no biro konyo Jochama mondo chama obed motegno, mondo kata ka koro wadwa dwaro development, wanyalo dhi negotiate with the government ka wan jomotegno. Ing'e ni kawuono kwa lose Kasipul, to mane kama iwinjo ka kiny gazet chako ndiko ni ODM after Raila, kia osechako dok piny, kia osechako dhi nade, ODM orumo. Nikech nya winjo ka jok manosewe chama chon nyo regroup ka giwacho kaka chama oserumo. To an gima ng'e kuom chama wa mar ODM ni chama pod strong, chama pod nitie. Omiyo awacho ni jo Kasipul kik ukuod wi jakom Raila Amolo Odinga e bur kama entie. Uwuog oko ugo ne chama kura, kik igo ne Boyd kura, go ne chama kura. Chama no kotegno ma Boyd odonjo bedo member of parliament, chama biro yudo ka nyalo negotiate maber nikech wadhi bedo strong. Emomiyo akwayo kata mana jo Magarini, jo mani yo Magarini, giwuog gigo ne chama kura. Gimomiyo awacho kamano, ber wayud ng'ama nie chama madhi dhi gi ideologies mag chama. Ideologies mag chama nyalo bedo mage ma po nono mikawo ka midhi godo e debe ne jayiero ma koro chomo yiero madundo? Ideologies mag chama en ni, namba achiel, wadwaro ni development obi e gwengewa. Ka iyudo ng'ama ok jachama, ok obi kelo development. Onyalo decide ni koro chame kende, ibro question kanyo. Nikech kawuono ka an jachama to katiyo ne jopiny maber, jopiny nyalo kuongo ndiko ne chama. Chama biro luonge e disciplinary to penjo nang'o momiyo jopiny ywak to ne gigoni kura. Koro the structure mar party emomiyo wawacho ni mondo wagone jochama kura. Emomiyo akwayo ni jo Kasipul kik ukuod wi jakom. Nyuneno ka machineries ool biro go campaign. King'iyo adier, joma nosewe chama chon no regroup ni koro gibiro gore gi Mama Wanga. Kata king'iyo kaka jogi deal gi Mama Wanga, dhako be nyaka chuo wuok ne karibu mana 50 ni biro ni ng'ani wach ma, ng'ani wach ma, ng'ani wach ma. Nyiso nang'o? Mama ma giwuoyo kuome no pek moingo gi. Nikech dhako ok inyal gori go design ma nyaneno ka nyaka former governor ma Migori obiro bado. To gima Obado ok ong'eyo ni ne osetieko term ne gi governorship ne onego bed ni oyweyo, to kata kodwa duogo e siasa, Homa Bay ok en Migori, onego go siasa ne Migori. Kanya ng'iyo jomoko wuok ni koro biro yware gi Boyd. Boyd en kijana matin ma be sani onego bed ni wamor gi telo mag ojende nikech watimo transition. Mana kaka itimo kisera Elisha Bok mos kuom ng'adi kiwacho ni ogo siasa ne Migori, Aaron Cheruiyot onego go siasa ne Kericho, ne nitiere Homa Bay weekend mokalo. Kithure Kindiki onego go mare e kona machal nade mar piny Kenya. E kind josiasa mamoko mosewuok mobiro go campaign ponono ne jachung' mano mar ODM Boyd Were. Dong nitie ratiro mar oganda jo Kenya wuotho kendo timo gino ma gidwaro e kona moro amora mar piny Kenya. Oyienegi kendo To katiba mar gi oyienwa koro ilimit freedom. gi, ilimit gi gi kanye? Katiba oyienwa freedom of movement. To kikawo Kod association be. Ng'ama ida associate go bende oyieni e katiba. Ida limit governor Obado gi lange nang'o? Ok wanyal limite, lakini design manyo go ma koro en ng'at achiel ema odwa nogo. Ing'e ni nyok ogo Boyd. Design ok ondiki e katiba. Ndik to ok ondike. Koro design Lakini be chak kata idak kibiro- go kendo. Leo kawuono kata kabiro limi dalau, to onego bed nabiro gi discipline. Ok onego bed nabiro adwa chako nyise ni leo ing'e ni dalau ni olil, kia kona ni oyiech, kia otimre nadi. Mano koro wakoso gimiluongo ni discipline. Self discipline gi kiwango ma former governor ma Migori nosebedo go. Nyaka obed ng'at moro ma koro kata kobiro, nikech wanyalo kawe kaka wuon dala. Mondo ikel kwe en ni kata kanyo okawo ni koro go campaign Naroko to nogoye e yo moro makare. Ok nobi ni koro nyok aneno kata kogo Boyd, en nyodich gi Mama Wanga ema nyo deal go. Namba ariyo, kiwuoyo kuom deputy president ma en Kindiki professor, Ngire professor, I mean Ngire Kindiki ogo kambi kacha, nikech ing'e ni politics en perception, to Ngire be manyo bedo jalup ker. Ing'e ni mbere chal kaka gwengi ka dipo ni kacha cha former deputy president manosedhi Rigathi Gachagua oyombe, ting'e ni ka koro ipogo power, to ing'e ni ker biro penje ni to ka koro mbere by election ni oyombi, nyisa gimomiyo koro inyalo wacho ni mondo anuoyi ibed deputy. In fact, by elections gi ema dhi nyiso ker jok mapek region mapek. Emomiyo wakwayo niya, Mondo wadhi wa negotiate afresh e broad based, kata wadhi wa negotiate afresh e government kata coalition mwadhi bedogo, nyaka wakwong walos chama wa obed motegno. Ka waloso chama wa mobedo motegno kaka jakom ne dware, tang'eyo ni ka wadhi e table to yot mondo nyiswa ni okay, udwa deputy, waneno ka chama uni otegno, ukelo wabunge 50, koro wanyalo miyou ma. Ka gisemiyowa, pod ka chama otegno, pod wanyalo nyisogi ni okay, finance kama expert Mbadi mabe waneno ka nyalo bedo ngire machielo kanyo wamiyou. Nyiso nang'o? Chama ot ka ot, baba nowacho diere moko ni ka wan e coalition ochal jadoho, dhoudi ng'eny, to koromo godhiambo nyathi ka nyathi dhi tuge ang'owa e dhoodgi. Koro wan be kaka jochama, mae sa ma koro watuge ang'owa e dhoodwa. Emomiyo wawacho niya, jo-Kasipul, jo-Ugunja, jo-Kariobangi, wuoguru oko ugo kura ne chama. Kata bed ni candidate momino rach, go aga kura ne chama. Go kura ne chama dhi miyo Raila Odinga e bur kama entie cha, odhi bedo kod mor nikech ang'o? Juogi dhi chune mondo onyiswa ni Elisha Bok, juogi to thoth, juogi wacho gik mathoth ahinya mantiere kar ka. Engineer Thomas, ang'ina mondo mi ang' abiri to atiekre atieka kod Abok sani e pinyo moro ka. Chama koso ng'ato? Iwacho ni kata ng'ano bed marach machal nade to wayier chama. Chama dhi loso chike od bura. Chama dhi kelo representation mantiere kacha. Koso ma iye ma moko ma ikono jopiny, ma jopiny chopo to penjo ni kar wayiero jok mage mantiere kar ka. Penjo moro napenjra, josiasa riek ga duto sama gimanyo kura. Fuo donjo ga kure? Kiyiena mondo mi apenj penjo machalo kama tok kawo kura. Ma koro kata gik jopiny onge. Dipo ni mano direction mantie ga mar yiero chama kopogore gi dhano. Cleo, ing'e ni ka jopiny owuok oko mogoni kura, ka in ng'ama nigi conscience mind, to onego bed ni tiyo ne jopiny mogoni kura. To anyalo wacho ni gimomiyo ji chopo ga kamoro to lokore, en ni nyaka wa also wanyis jopiny no deviate kuom gimoro ni gonya kapok oyiera. Kawuono ka Cleo wachung' kodi, tatiyo gi 50 million e election, kaka koro sani ok wan e by election, it is only one year gi few months wadok e general election. Ing'e ni jomochung' gi te otiyo gi pesa gi, gichal jomo invest mondo ng'ani oduog otini. Ka ok no kogonyi to nyiso ni nyaka oduok pesa ne mokwongo, nikech ong'iyo kendo future, nyaka okwong omany pesa ne. Emomiyo iwinjo ka kata mana parliament iwacho ni it is a rogue parliament, nikech gidhi to giwacho ni sirikal ni bill ikelo wakalo nigo imiyo wadi. Koro sama omigi no, wiye dhi mawil gi jopiny. Nikech ang'o? Nyogonyore. Aparo ni waa Nyakach ne nitiere neno Jwang' Kombudo mane wacho ni chuth chuth ber akumu Jakogero. Ogonyore kodi, otiekore kodi, chuth ber. Koro yo rach in ok ipenje nikech nosetiekore ang'o? Koro onego wanyis, nonego watim civil, I mean civic education ne jogo kura. Onego bed ni wavet ng'ato, kik ajuog ng'ato ni nyaka imiya pesa koka yieri. Nikech sama miyi 50 no, ikia kuma 50 no ae, to an to pok iyiera. Erokamano. Ang' adi kanyo ang'e ni ang' aduogo iri e round machielo pod ka wantiere kar ka. Ang'e constituency moro Kisumu ka ang' awache ting'eye ka awacho ni mosegolo independent candidate osego jok mobiro gi milionde mathoth go te. Iyiere ga nang'o kama intiere? Ang'e ni ojirande. Engineer Thomas Ogendo kama intiere kar ka achiel kachiel. Irange gi e wang' mane? Yiero maduto ma Kasipul kod Ugunja okayo machiegni. Idhi yier ng'a? Kata ang'o ma is at stake ka midhi range kura kantiere kar ka? Wayier chama, wayier dhano, wayier jatelo mano madhi tayo oganda ma jo Kasipul kaachiel koda ka Ugunja e kinde modong' matin kato yiero maduong' biro. Erokamano, Cleophas. Ambe mana kaka Bok nosechako da dapuo jo Ugunja kabisa, nikech gi conduct themselves in a way ma wasebedo kwagombo ni wane kaka democracy thrive, nikech ok wa witness tulo e gwenge mag Ugunja, to mano nyiso maturity mar jotelo manochungo Ugunja mong'eyo ni pogruok e paro ok en wasigu. To Kasipul to waneno mang'eny kotimore, nikech it is so unfortunate ni ji nyaka tho sama imanyo telo monego bed ni konyo oganda mabero ogandawa. En so unfortunate ni nyaka wane some fracas ma police nyaka chop e dala ng'ato mago risasi malo ni mano imanyo telo monego bed ni bero gwengewa. Mano was so unfortunate in Kasipul. But mano be chak nyisowa ni siasa kawo mkondo moro. Wacho ni We need, onego bed ni wago an extra mile mondo wanyis, watim ne jowa civic education about leadership. At leadership, sama ng'ato biro ni manyo telo, ok obiro nokelo wasigu. Obiro ni jokama, adwa ni wakuodhuru piny kanyakla mondo wane kaka wanyalo bero gwengewa. Aboko wuoyo maber, an ajachama, to ajachama mar ODM. To jakom onindo oweya e chama mar ODM. To ma e odwa. Lakini kapogora gi Abok tawacho niya, wayieruru jotelo man gi interest mar japiny at heart. The only thing madhi support Abok en ni the time kama odu kata chwer to en odu. Tabro wacho ni onge party e Kenya ka man gi strongest pillar maingo ODM. Because king'iyo the foundation mar ODM, Orange Democratic Movement, there's an element mar democracy. To the element of democracy, manyiso ni Agwambo kapok nonindo, jo Kasipul nodhi e nomination ma gi nominate Boyd Were kaka candidate margi. So due to that, democracy no prevail. Kibiro e odwa mar ODM, Cleophas, if jotelo moyier can implement their ideologies mag ODM as a party, then japiny onge need mar ywak. Nikech the leader mar ODM, Aboko puoyo ka kaka notimo a successful transition e affordable housing. Mano was the vision bearer mar ODM. The foundation mar ODM, wate kawuono wa celebrate the new constitution manigi freedom of speech, freedom of expression. Mano the vision bearer. So manyiso ni jowa miyiero gi ODM, if they can stick to ideologies mag jakom, then Kenya can be the best country ever. Emomiyo ineno jakom kawuono, komiye jakom kanomiye opportunity mar tero jomoko e government, to jakom nok think only of the Luo Nyanza. Why is it so difficult ni jotendwa miyiero gi ODM, gidwa mane gi play the sycophancy politics all the time? There is a time mabiro ma nyaka ibed gi japiny ming'e ni japiny dwaro ang'o. But nyaka koro wami jopiny be chance mar yiero jotelo ma ging'e ni nigi their interest at heart. But nyaka watim that one so respectfully mondo achaya moro be kik wuoge. Wawe yiero jomochayowa. Wayier jomo value ngimawa. Mong'eyo ni sama pesa nie mfuku mar japiny, to japiny oyudo dongruok. Sama electricity bill odok piny, to japiny oyudo dongruok. Wadwa ni wachak miyo jotelo chance, jotelo momiyowa luor. Kaka Bok ne wacho wach gonya no. We also wang'eyo instances ma jomoko yier ma for example, an in 2022 I had a candidate ma was a kinyozi man, Abab. Today is a member of county assembly here in Nairobi. Namako wawuotho go ji ariyo, to wan nok wagonyo ji. So it also depend gi approach mari kaka jatelo. Kisekawo japiny so cheap, mi idhi miyawo dho pesa ni oko, miwacho ni gini adwa manyo gi pesa, manyiso ni it start with you kaka an individual. Perception mane ma in go towards politics. Ki group your politics ni an atimo consultation, ma gimoro amora matimo, ok nagonyo jopiny, I've only facilitated convenience mar japiny. Nikech sama goli from Kisumo, takeli dala wa Awasi, to onego bed nang'iyo kaka idok Kisumbi no. I facilitate convenience mari. But kikawe in your perception nagonyo japiny, emomiyo idhi chopo e bunge kacha, to koro wi wil. In iwacho ni a joka nasegonyorago natiekorago. Which that is a very bad trend in doing politics makaluo. To osethirowa kaka oganda. Ma that is a perception that we must change as leaders. Joma dhi manyo kom mokwongo kapok wachako civic education. Because ibiro nyisi ni kionge 30 million to ok inyal laro member of parliament. The same same seat nitie ng'ama lare gi 1 million. The same same seat nitie ng'ato in Mumias East ma japiny ema solo ne pesa. En ema odhi larogo. The same same seat nitie ng'ato ma japiny ema gedo ne somewhere. Koko prove a point ni I'm also responsible. Koro nyaka wakel telo magero ogandawa to mana ka wa engage jopiny in the way we want to implement our ideas. Erokamano ahinya. Ang'o ma irango e yiero maduong' ma yiero madundo gi madhi bedo kaka biro jadolo ka ntiere iri kar kae. To ang'e ni nitie weche mathoth ma bende donjonwa kar kanyo kor Moga Jwang' en ni kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono ripot modonjonwa ka en ni tuono mano mar guonyo mar Mpox kes mokwongo obedo reported e kaunti ma Kisumu ka iwacho ni en jal moro ma jahiga 42 ma bende ne owuotho kawuok e pinyno mano mar South Sudan. Ng'e ni nitie kaunti machielo bende kaluo mane oseyudo kes ma kama mar Mpox mathoth prabo kono gi kuku margi mana kapod wantiere kodi kae ka wadhi nyime kodgi ka wantiere kar kae. Ang'o ma is at stake e yiero mabiro mbele kae mano ma Kasipul kod mano ma Ugunja kiwacho kaluwore kod kinya duoko mano ma Aboko wacho kaachiel koda ka Engineer Thomas bende omulo yiero ma itimo chama koso dhano koso sera makare wan gi duonde buche ma ok mag ODM kata kaluo to nigi telo mag duond mago mag od bura Kamano. de Ugenya to jo Ugenya bokoni gima David Ochieng osetimo kacha ka ODM bende onge kanyo e komno chal mar duond buchewa gi jogo ma wayiero nitie jok moko miyiero gi duond bura to dhi kuodo mana wi duond bura jogi ok nyal wuoyo ok ginyal articulate gimoro amora iyiere nang'o mondo odhi e od bura Aparo ni chama is very important, Cleophas, kendo chama mar ODM. Kata jok miluongo nying-gi, kata joma pingo ODM kawuono, kata jok ma samoro run against ODM kiwacho kata mana Gavana Obado, jogi duto te, jogi osebedo jo ODM te, kendo gise benefit koa kuom ODM. En mana ni nikech pogruok e paro, ema miyo samoro nyocha koro gi gileng'ore gidhi e chama mamoko. Lakini mana kaka owadwa Abuk wacho, chama e mitoka miwuothogo midonje kidhi many dongruok kidhi many telo number one kaeto idhi many dongruok seche ma wan gi ji mang'eny e chama ma chama wa mar ODM nigi numbers maber mane ka un kod duol to oganda koganda Kenya ka sani Cleophas kaka watimo development magwa watime e dhoudi dhood jokang'ane e tribe sani kata ki apply tich nyaka indik kacha cha ni in ja dhok mane nyaka indik ni jaluo kata ija kabila mane ija kabila mane iwinjo nyiso ni kaka ipogo lemo e piny mangima en kaluwore kod dhoot mitimori nade miaye to ka mondo uyud maduong' to nyiso ni uchokoru maromo nade ere kaka uriworu nyiso niya ka ODM obedo ni very strong ni nikod namba maduong' mane ka udhi bedo kod duol mar wuoyo e mesa mipoge dongruok to ODM ni ok en oganda luo bende kanye kama pogruok nitiere kindiko kacha ni jaluo Lakini ijaluo kiwacho kanyo ni jaluo ng'at machielo mluya mantiere kar kanyo wawach ni okuyu moro Cleophas. nitie kod mkalenjin Wawach ni Cleophas jogi dhi gi duond buche magi No, koso no, gidhi no. mana ni No, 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 no. ma oganda gi ODM en chama mokwako Kenya mzima lakini kaka oganda en e marwa iwinjo en e marwa ma wantiere iye ok ipar ni mani kelo akweda nikech ka nitie jok manigi duond buche mopogore opogore nitie NLP ka mantiere SG margi bende chung' mano e yiero maduong' mano matimore yiero maduong' matimore Kasipul nitiere MDG mantiere bende gi jochung' mantiere malo Ugunja gin godo bende Kasipul ka Yes. e kind duond buche mamoko mantie iparo ni ok ikwedgi No, ok akwedgi. Gima nawacho ema maybe nok iwinjo. Nawacho ni kaka oganda nyaka wariwre e gimoro achiel mondo wa command development. To ji te ok deriwre kumoro achiel. No. Mano Gima biyierego. wariwore sani, kama wariwore, ot ma wantiere en ot miluongo ni ODM. Kaka oganda wariwore waduto to wabedo e ODM, kaeto wasumo kabila mamoko bende donjo e ODM, Waluya ni e ODM, Jokost ni e ODM, Joturkana ni e ODM. Kaeto koro ka wariwore kaka chama maduong' man kod namba mapek mang'eny to wadhi mbele kacha to wanyalo yudo gimoro. Money is what at stake, mani ipenjo ni what is at stake. Number two, ibo yudo ni kata joma mention kata mana David Ochieng oyudo practice mare mar dhi yawo chama ne e mane ODM ka. Obedo e ODM mochamo diriyo, ochamo mokwongo kaeto ochako chamo mar ariyo e ODM koro kodhi oyawo chama mare e diere kanyo modhi oyawo chama mare kaeto oduogo go miluongo ni MDG. Iwinjo? Omiyo giyudo mana practice e ODM ka. Gavana Obado mapingo ODM sani, king'iyo kata Odoyo Wede mapingo ODM, gin jok mosebedo e kweth mar wuoth ma wantiere ni. Odoyo Wede kata 2022 ka nye dwa chung' MP. Nok omanyo chama moro, nobiro mana e ODM ka. Koserem, koka koro owacho wach machielo mopogore. Iwinjo? In fact, most of jok mapingo ODM gin jok mosebiro e ODM to otamogi yudo e ODM koka gidhi kamachielo. Onge ng'ama pok otemo ODM, onge ng'ama osewuok ka chieng' ni an kaka nyaka ne nyuola, an awuok awuoka. King'iyo kata mana Kisumu East, ing'i Shakil Shabir, ne en member mar ODM, founder member mar ODM, because en obedo nyaka mayor Kisumo, obedo nyaka the 207, obedo MP mar ODM. Kata ka koro gineno ka giwacho ni, "Oh, wan ODM no wawe," ne gichako mana e ODM. Chir ma gin go mar dhi mar chung' kendgi en nikech practice magiyudo e ODM. Omiyo ODM is a strong party, en party motegno kendo en party mapod dhi mbele kendo dhi bedo ni kendo kata mana by elections mabiro gi nyaka wayude achiel, ariyo, adek moko kwanza koro ma thuchewagi magi to dhi donjo e ODM maonge problem moro amora. Erokamano ahinya. Adani mondo mi alok tanga to penjo mada penjo kar kae, thuolo modong' ka ang' wakawo thuolo ni mar rango siasa mano ma timore kaluowa. Nitie sigana ariyo. Mokwongo ka olosnwa kod Millicent Adhiambo, kaeto machielo bende en WhatsApp. Nitie sauti moro madhi winjo toke mano bang' ka wasewinjo kanyo mano duond Opiyo Wandayi, mano Opiyo Wandayi. Kaeto mokwongo ka wan gi mano John Mbadi mano loso e kaunti ma Kisumu chieng' tich abich, kaeto ngeso Opiyo Wandayi bende nitiere e gwenge ma Kaluo, ahinya e kaunti ma Siaya. Bende wawinj ane kaka ne sigana ni obedo ka, kaeto bang'e warangi ni ero tiyo gi sirkal ochuno ko jok moko nyalo dong' oko. E kaunti ma Kisumu, e kinde mane johala ma chiro Kibuye kod Kondele yudo sir mag omenda e nyasi mar solro manobagi e alap tuke ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Siasa nokawo kore e nyasino manoywayo jotelo mopogore moting'o jatend migawo mar omenda John Mbadi, jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron e kind jotelo mamoko. Kanoloso e kinde nyasi makamano, Oron ne okwayo oganda Luo mondo osir lwedo Dr. Oburu Odinga kaka ogai mar ODM kaka yor tego duond od burano, ka bende ne okwayo mondo oganda Luo one ni osiro lwedo tend William Ruto nyaka higa 2027. Dwa kwa jothurwa ni wariwre uru e tok party leader wa miluongo ni Dr. Oburu the Senator. Wariwre uru e tok party leader wa manyowewago mondo wategru chama. Watego dhi kwategi. Mokwongo wategu chama. Mar ariyo, jakom nowacho niya ni wan e broad base nyaka 2027 and beyond, 2027 and beyond. Korka kore, jatend migawo mar omenda John Mbadi to ne ojiwo oganda Luo mondo obedie twech achiel kendo giriwre e bwo duond od bura achiel gi paro mar donjo e telo ma ok weche mawachore mag dwaro dok e ndara ka ging'anyo. Awinjo ka jomoko wacho ni mondo oganda wa odog e street. Street ni dwa dong' kendo nogandawa. Ka gima joluo ema nonyuol ni onego osiki e street. Onge chama ma en tije en tij demonstration. Chama tije en tero ji e sirikal. Mano ema nomiyo los ODM. Mbadi bende otielo ni oganda Luo nyaka koro nen matut ka gigoyo kwano e riwore gi jatend piny William Ruto ka gigeto chung' e yiero ma higa 2032. Yo mwanyalo bedo go president mar Kenya en yo mar riwore gi yawa megotgi. En yo mar riwore go njelogi. Mondo gimbe wamigi 2027 to ka gik 2032 to wakonogi ni nyaka giduok lwetgi. Nyaka gimbe koro gigonwa ombulu. Komachielo, jolony mopogore e bwo riwruok mar Ramogi Professional Caucus kane otelnegi kod okil Joshua Nyamori gi Mikai Rachel Omolo ne gilero ni ma e kinde ma onego oganda Luo ochung' motegno kod sirikal masani kendo osire lwedo wira ni ma e sirikal machiegni mokalo gi oganda onagi. Ni jaduong' ma 57 years old, higni 57, nyoyud ni pok nokawo kipande. Manyiso ni mano gima timore thurwa, ni nitie joma onge kipande. Gikawo kipande mondo gidhi gikaw ombulu mondo wabi walargo piny. Wadwa ni mondo koro wati gi face modong' ni mondo wang'e ni to ka wan e sirikal, nderni dhi mbele, osiptende dhi mbele, weche mag somo wanyalo wacho kuonde maricho mondo losi, nyithindo madwaro tije mondo oyud tije e sirikal masani kata bedo e sirikal mamoko. Gikwayo oganda onagi. Bende mondo kik yie rwakgi e siasa mag tulo, wera ni mondo dongruok makare ochop kaluo. Jowa bende manigi lony kuonde mopogore opogore, wabiuru wariwre kanyakla achiel mondo wawuo gi dhok achiel mondo seche mwadhi sero ber manyalo biro from the government mondo wayud kaka oganda. Jotelogo kaachiel kod jolony koro nigi geno ni winjruok mane oket e kind jatend piny William Ruto gi ogai machon Raila Amolo Odinga biro chopo e wang'e kaka ne ochane. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakoro Ramogi Jwang' mano kaka ijiwo oganda Luo mar mondo mi gidonjane giti kod sirkal mano mar Manywanda. Sani Nyakoro Ramogi Jwang' nitiere duol machon madan mondo wawinji mano mar Opiyo Wandayi kanolosi e kaunti ma Siaya kotenore kod jiwo oganda Luo mondo mi odonj oriwre kod sirkal mano mar broad based ne oloso e yo machalo kama juma mokalo kata Ndara bende kolor to ka karembi ili ni nyaka ing'any ang'anya kata giming'anyo ne onge to dhi adhiya e ndara to we nyithind ji sawa sawa nyithind ji werigo dhi gi chiegi to gi nyithindo sawa sawa jadi mosiro wachno because demonstrations or street protests cannot be an end in itself. Demonstrations or street protests can only be a means to an end. Wawinje mano kachiel koda kamane Mbadi bende owacho. Mbadi nosewacho ni wuoche Raila duong'. Be nowache ka juma mokalo, nowacho ni wuoche Raila duong' ok do so e tiende marome. Kata kamano, owacho ni nobiro gi wuochene. Ema koro odwa tiyo godo mondo mi owuoth kod oganda Luo kochomo kama Raila Odinga ne dwaro. Ayud wach mari kotenore kod penjo mabende wapenjo kar kacha. Tiyo gi sirkal mar broad based ni en gima ochuno. Abok achako kodi sani kata ang' kaw yore. Awacho kama, tiyo gi sirikal kora tanyalo wacho ni onyalo bedo nochuno. Gimomiyo en ma, any political party miloso, agenda ne maduong' en mondo olos sirikal. Onge political party miwacho ni wan koro party wa ni kawuono waloso, wadwa bedo opposition, wadwa pingo sirikal, wadwa timo ang'o. Kata joma loso kiosk ni gin agina giloso kiosk moko ni party party. Gimbe gidwaro ni owuog ni en party leader ki en chairman mondo podne kata parastatal moro cham. Namba achiel, ODM party nolosi kendo ne en chama maduong' kabisa. Nokwal kochwa, ne wadok e street kendo ne lit kabisa. To wasekelo reforms mang'eny e Kenya ka, wasegore. Kendo nitiere seche ma kwagore to jomoko wacho niya joluo chendo. Gin ing'e ni ODM ka gineno to gineno such Raila giwacho ni mano mar joluo. To ok ging'e ni ODM party ok en chama joluo kende. Sama wadhi e street nyocha giwacho ni joluo chendo. Ka wasekelo lokruok ma gimoro biro ma koro onego bed ni wadonjo e sirikal, gigwewa oko ikwalo kuchwa wadok e street. Koro wang'ni jakom nyo change strategy. Wabedo wise. Watieko ni it wa negotiate gi government wadonjo. Gimomiyo anyalo kwayo jodalawa ni wabed e sirikal en namba achiel, the kind of development mwayudo sama wan e sirikal. Sama jakom nomosore gi Uhuru Kenyatta, ne waneno development manodonjo Kisumu City. Sani kanyo dhi ir William Samoei Ruto, waneno kaka Homa Bay sani iloso. Nya winjo, nyocha wan kaka wawuoyo e state of the nation, gik ma ker onego ket mbele, nya wawuoyo e infrastructure. Kanya neno ka ker nie parliament, nya neno nderni midhi losnwa ei Nyanza. Magi nyalo mana timnu. Yes, katiba oyie ni kata un e opposition to onego bed ni uyudo development marom. But pok mibiro miyi ka in e sirikal gi ka in e opposition bet opogore. Kasto ka wan e opposition ibo yudo kata ka samoro gima ber biro to wabro timo ang'o, wabro tamore. Then akwayo jowa madwaro ni mondo wadog e street. Dok e street, joluo oseringo moromo. Jothurwa akwayou, ng'ato kik wuondu ni udog e street, waseringo moromo. Ka nyithindwa osetho, owetewa osetho, nyiminewa osetho, ng'ato kik wuondwa ni wachak wadog e street. Mae sa ma onego bed ni wagero chama wa kaka awache mokwongo, wager ODM party obed party ma strong, mondo wadhi wa negotiate go, wabed e sirikal. Gimomiyo awacho ni 2027 nyaka chunwa ni support William Ruto. Ker William Ruto mae ng'ama noyie moting'o burden wa mar ODM modhi go ICC. Kane okwal kura to nodagi ni ok wawinjre. Gigi notimore. Mae sama wan be waduoke lwedo. Koro duoko lwedo en niya, wariwre gi Ruto, waduoke obed ker mondo wayud development e gwengewa. Erokamano Elisha Bokadana ka oyueyo matin gi sana duogo ka Engineer Thomas Ogendo kod Jadolo Robert Nyasuna nitiere kar ka mar mondo mi giduoknwa penjo matin ni ni bedo kacha ochuno. Jomoko bende nyalo bedo mana oko kama wantiere kar kae. Nyakwar Ramogi Jwang' wakaw yueyo masani kik idhi mabor. Jipange ushinde na Piu sasa. Jipange ushinde na Piu sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli iwe sikiza tuni yako, i rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' kendo mor mane pod ikete kar ka aduogo ka kod wel mar damiyo thuolo mar mondo mi omiya paro ma bende gintiere godo kachiel kachiel ni to oganda luo chomo kar kanye. Thomas Ogendo kapok achopo iri Jadolo Robert Nyasuna kanyo kotenore kod wach mopenjo kar kani to en ochuno. Cleophas, kane jakom pok owewa, anyalo wacho ni hotuba mogik mogolo motegno kabisa e wach mar broad based ne en e liend Mheshimiwa Phoebe Asiyo manowuoye motegno kabisa mowacho ni jok mamoko maping mawacho one term no, owacho ni so what, at the end of 2027 gikel korgi, wan bende wabiro timo nade, wabiro kelo korwa, wabiro neno gima broad based osedeliver. Okay, broad based ni emomiyo jaluo mokwongo obedo minister mar finance. Broad base ni e sirikal manyocha okwa manyocha okwa gone ombulu to wantiere e iye. Omiyo instruction ma jakoma nomiyowa en niya, chakre kama wantiere ni nyaka 2027 wa support sirikal mar Kenya Kwanza through an arrangement manobedo signed gi chama ariyo gi mar UDA gi ODM miluongo ni 10 point agenda. Iwinjo? Until gino gol wan watwere e gir broad based kaka chama kendo kaka oganda maluwo Raila Amolo Odinga. Iwinjo? Watwere nyiso niya onge reverse, wagore opingo, wantiere e broad based nyaka 2027. To joma wacho ni kik wadhi e ndara kata ni wan joluo koro ok onego wanyon ndara, gimoro amora kata constitution ma wan godo Kenya ka kata broad based ma wantiere ni obiro nikech maandamano kendo obiro nikech ng'anyo, nikech kwedo timbe maricho mane sirikal timo, nikech kwedo gimiluongo ni finance bill ma 2024 masani koro Mbadi, Mheshimiwa Mbadi minister ni obiro nikech maandamano. Kik ng'ato dhi mabed e comfort mar ofis makoro wach ni kik ng'ato tem andamano unless ni sirikal mar Kenya Kwanza gi mar broad based ni otimo gik ma jopiny dwaro. Nyaka gitim gik ma nyaka gitim gik ma jopiny dwaro. Number 1, nyaka gihona agreement ma 10 point agenda. To ka waneno anena poth ni chieng' moro waneno anena ni sirikal dwa ni mondo obam goganda mar ODM kata oganda mar joluo kata jopiny, ndara nyaka wadhiye nikech ODM was built on resistance. ODM oger kuom tamruok constitution marach ma 205 mane iluongo ni the Kilifi draft. Mano tamruok iwinjo emane kama ne ODM onyuole, nonyuole maandamano, nonyuole e resistance, kendo mano e gima nyaka wa continue go. Kik ng'ato donje e ministry obed ni koro owinjo hewa mayom kaeto koro wacho ni ok wanyal dhi e ndara. Kadipo ni weche ok odhi maber, kadipo ni sirikal ok otimo gik mane ji owinjore 10 point agenda, kadipo ni sirikal ok tim ne jopiny gima jopiny dwaro, kadipo ni Migosi William Ruto kata President William Ruto nyalo loko ng'eye ne gik mane giwinjore gi jakom, ndara e solution. Nyaka wadhi wang'any nikech wan ODM onyuole ng'anyo. Mane kama onyuole. Constitution ma wan go onyuole ng'anyo. Broad base ma wan ni onyuole ng'anyo. To koro watamore ng'anyo nang'o? Mane gima wang'eyo. Be ng'ama wacho ni jaluo ni jaluo ok nyal ng'anyo kata ja ODM ok nyal dhi e ng'anyo. Ng'ano nindo. Sama Ruto biro bago wabaga ni ng'anyo e solution. Ng'ama oluor odong' e ode kata odhi obed e ode. Lakini sama wawuoyo to weche ber. Onge gima wang'anyone. Onge gima wang'anyone sani. Sani weche ber, Ruto timo gimoro amora kaka nyocha giwinjore gi jakom, otimo maber. Sani onge gima wang'anyone. En mani ng'anyo ni e iwa, wakane akana waling' aling'a kanyo kendo ok waluor. Erokamano. Engineer. Erokamano Cleophas. Ka gima dwa yiego ni jadolo yie gi pacha. Mana chako kawacho ni structure marwa mar donjo e broad based government ni nyaka koro wang'iye maber ma wa set the objective manyiso ni mano should form the decision marwa mar making the next step. So it is too early for Mbadi and Wandai mar wacho ni jaluo nyaka wasika sika kacha. Then jadolo chako wacho gimoro kacha maber. Ok inyal bedo ni in by product mar ng'anyo, but kawuono ichung' ayanga miwach ni onge gimomiyo wang'anyo ne. Gimomiyo nwang'anyo mano miyo kawi moketi energy minister, mano miyo kawi moketi finance minister, can also leaders more go back to the street because maybe tomorrow wanya bedo mistreated. Koro kwa bedo mistreated no my position ni know that we have nothing. Idwa nyiso wa ni kik wadog e street. What I want to say en ni jaluo nyaka understand the times. Raila nowacho ni nwatieko multi-party revolution. We fought, today we are enjoying freedom of speech, freedom of association, and freedom of picketing. We are now into economic revolution. What I know, kaka expert, ni economic revolution requires more boardroom than the streets. It requires more collaboration and partnership, moingo the ndara. Because that is when ma kaka community unyalo yudo opportunity mar go mbaka gi president ming'ise ni wan kaluowa Wapidho mchele. Priority marwa en mechanization mar ochele. Mondo wa maximize the land mar Ahero irrigation scheme. Opidh jodalawa. Wawe import mchele. Wan kaka joluo, wan ong'ewa kaka fishermen. Watimo fishery. Wadwa ni timnwa value addition mondo wane kaka wanyalo increase our production rate mondo wagine. If that platform ok omiwa mar having such an honest conversation, how do you want to convince us no ok wadog e ndara? Ok inyal nyisowa ni kik wadog e ndara because Mbadi is the finance minister. Ok inyal nyisowa ni kik wadog e ndara because Opiyo Wandayi is the energy minister. To waonge value addition program ma ng'iyo ni wa maximize our production in fishery, wa maximize our production in rice farming, wa maximize our production in sweet potato farming in Homa Bay and in all other areas. Koro gima adwa wacho en ni jaluo kik rikni, nikech jaluo nogoyo ngero moro ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. To kapok wamuodo nyoyono gi kuoyo, nyaka wabed piny mawacho ni jodalawa, for the 40 years pok wa survive without our enigma Raila Amolo Odinga. Now our enigma Raila Amolo Odinga onge. Yo en mane? Kik wa live in denial for so long. Because William Ruto osebiro mowacho clearly ni anto broad based ni an ema namanyo Raila mwadhi kode arrangement ka Kenya ne ni kama rach. Koro gima nyaka wago tarubini kaka jaluo. Dibed ni broad based ni nopikwa nikech jakom, nikech jakom to nwang'e ni ng'ama ne nigi interest mar Kenya at art. To jakom ne wacho seche duto te ni kapok iparo kaka jaluo, par kaka ja Kenya. Koro wacho ni ochuno ni sirikal ni nyaka wabede, nitie gik mang'eny sana ma nyaka wazingatia. Nyaka wazingatia ni the 10 point agenda ma nonego bed ni watiyogo from the time ma jakom nobedo gi winjruok gi William Ruto in 2024 nyaka 2027 ne gibedo implemented to percentage mane. To bachaya moro nowuoke nikech I believe ni wateka wan gi mon. Ok inyal bet e ot mochaye. Ok inyal bet e ot machaya nitie. Kata imiyi mana mkate pile pile. Lakini ok inyal bet e ot michamo mkate tiyanyi. Koro nyaka wang'i ni odwa ma wantie ma koro waluongo ni broad based ni. Achaya no be entie. To ka achaya onge, reason mane momiyo wadhi e street? Nikech ng'ama ok ochayi nyalo bet kodi piny mawinj pachi. Ng'ama ok ochayi nyalo bet kod piny mawinj agenda mari. Koro ka president o demonstrate no respect wa, onyalo winjowa sama watero program mekwa, wang'ise ni jokama. Sami ipogo nderni mimiyo jomoko 2 kilometers. Wan bende usnwa moro imiwa 1 kilometer. O cover parts of Migori, o cover parts of Homa Bay, o cover parts of our region. Because wawacho ni politics in Kenya is local. Manyiso ni the interest of the community come first. Emomiyo wan kama wantiere. Koro mano is a constant figure. Gima wadwa wacho ni whether inside or outside, wadhi ng'iyo so many factors. Ni the agreement mane nitie between UDA gi ODM. Be gibedo implemented. To period ma koro waonge our father ni, be respect moro bedo served at our lowest moment. Ka respect no onge, to ng'anyo. Aya, abok kapok abiro ir jadolo. Adwa nyiso jadolo ng'eni samoro wuoye ng'anyo to pok gibedo e street. Jadolo inya confirm? An asebedo e street ok ong'e ang'eya ni an Thomas, e street. Asemobilize. Asemobilize an awuon. E WhatsApp koso e ground? No, e ground. An an gi pichni ka atang' kaka an e ndara. Cleophas, kidhi e story mar sodomy case at St. Aquinas, ibro yudo pichni ga all over. Manyiso mano ng'anyo. An ne miya thuolo. Koro Abok nana mana confirm ka gisetimo gino ma Nitiere ng'anyo tieng' diriyo. Inyalo biro ng'anyo in e gari kama yom cha tiwuok oko ifweyo ni We gito atang' picha ne goyi. picha. Akoni joga gi matin an ma explain gini. To nitiere ng'anyo ma in ema in kipaumbele, in e street, in foot soldier. And I normally say ni kidwaro to an dhi kata mana e YouTube sani. Ti Google ibo neno ka wan kiomo baba wali wawi wan kanyo. Kidhi e ng'anyo mag town IBC must go, Asakasan must go, wan kanyo. Nitiere ng'anyo ma kisegoye ineno ka jou mane iwuok go e estate igo lisasi dong' tiduogo. Ok duog ni ni riek be ng'anyo, Nyasaye moriti. Koro adwa nyiso jowa gi ni mentality mar ng'anyo nyaka wagol kuom jowa sani. Nikech wawuoyo ni awinjo ka engineer owacho maler ni kama wantie kawuono ni wawuoyo about economical revolution. To wawacho ni it is a more of a boardroom than dhi e ndara. Dhi e ndara waseng'anyo moromo. In fact, gimoro amora kawuono kiwuoyo democracy Kenya, history no ok nyal ndik ka onge oganda Luo e history no. Mano is not complete. Namba achiel, kanikelo katiba ma koro sani kata Gen Z nyodhigo ma gikuot ni Article 37 miyowa right mar ng'anyo. Kikwano joluo mothoe e katiba ni, Odhiambo bayogo aga risasi live live e ode sa 7 kodhi chamo lunch. Jowa osetho. Ting'eyo ni nitiere kamoro ma wuoth kogik tiwacho ni aa walokane strategy. Strategy en niya, ok ochuno ni nyaka wang'any. There is a way ma wanyalo timo go our things mondo sirikal owinjwa. Mokwongo, king'iyo history, samoro engineer ok ong'eyo history kaka oganda Luo osewuotho gi oganda moko e fight mineno koro wawacho kawuono ni. Fight ni nochake gi Jaramogi Oginga Odinga. Ka nodonjo e sirikal oloso to jok oloko ne pache, oringo odok oko. Barely 2 years, o struggle mokete mowacho ni ok wanyal yudo Kenya, Kenya ok nyal yudo uhuru kapod Jomo Kenyatta ni kanye e iye. Kokete, barely 2 years, olokne paro. Then jogi biro gi gima iluongo ni divide and rule. Seche go ne gikawo Tom Mboya gikelo close, gitiyo gi Tom Mboya mar wuondowa. Emomiyo awacho ni ka wan e chama mar ODM, let us stick in the party. Nikech party wa nosemiyo wayudo gik mang'eny e Luo land. Namba ariyo, ka Jaramogi nyo owuok, ineno campaign mar Kibaki gi Jakom. Ka Jakom odhi Uhuru Park mo declare ni Kibaki tosha. Ma Jakom owuok mo campaign ka Kibaki nie wheelchair, mokete mobedo ker. Ang'o manotimore? The next thing ng'ama ne gigweyo oko ne en ng'awa? Jakom. Jakom odok e street, wagore, wachak wabiro, mwaloso coalition, ODM wane. Dongo ODM wane omi ka osekwal koch Jakom, omi Jakom prime minister. Prime minister imiyo Jakom ma carpet onge ka Jakom odhi e function, cho onge, diyo onge, dong gigi waneno. Jakom miyo ochako wang'. Wachak wadok oko, wachak wagore, wabiro go Uhuru Kenyatta 2017. Uhuru Kenyatta kwabet go, kata minister kata achiel ne ok ondosonu. Kata mana head director mar ywecho ne ok omiyowa. Kipenje to wacho ni adong wawenu sirikal. Nyoneno gimotimore 2022. Onge gima wayudo. Wadhi kiwan. Ting'eyo, samoro adok ga piny mang'i, tawacho ni Nyasaye be riek. Ing'e ni Jakom, jogi chal ni noseng'eyo ne gi predict tho Jakom. Emomiyo kane wadhi 2022, jogi owacho niya ka Jakom dwaro Kalonzo mondo obed deputy ne. Ne gi short change, ma gikawo Martha Karua ma giketo. Ing'e ni kawuono dwa wuoyo, de onge gimwago, Martha de obedo ker. Namba ariyo, Ruto ne ok wagone kura kata achiel. Kendo Ruto chieng' moro biro Nyanza to wacho ni jothurwa an namiyou kura 2007 an to miya ma kata oyieyo ok romgo. To pare ni ma ng'ama ok wagone kura to ondusonwa Cleo, minister mar treasury. Ochako ondusonwa energy. Emomiyo awacho niya, kapok wagoyo mbak dhok e ndara, nonego wapenj Opiyo Wandayi nang'o mi sitimbe adi mitwe e gweng'. Onego wapenj Mbadi ni pesa adi miallocate ne nderni ma Nyanza. To pesa adi miketo ne minewa madhi timo go ohala. Penjo gi upenja gi kanye? Kapok abiro kata engineer ina ang' abiri ka tieko. Aneno ka ile. But atieko kawacho kama Cleo. Penjo gi penjo gi kanye? Iwacho no penj Mbadi Wandayi kod jo experts duto ma omi sirkal kamba gintie. Irado kodgi kure? Wan Weda penjo gi Harambee ma gitimo wabiro Kibuye. manyo Mbadi, wabiro luonge e bedroom mar Jakom miluongo ni Kibra, wabiro penje maswali. Obiro timo nwa Harambee to wiu wil. Mbadi nitie forums. Mbadi nyocha kata kineno finance bill ka nyocha oluongo forums. In fact, en e first minister ma nyotimo gige differently. He was engaging. Kendo Mbadi nomiyo ji I attended. Nadhi ko owuoyo ne ji Bunge la explain ne ji. wananchi ka noromo gi ji town. Yes. Iyudo ji ka ji. Mbadi kata mana Kibra nobiro mobedo piny, ipenje swali to timo ang'o? To duoko. Nyiso ni Mbadi e ng'ama winjo katiba, nodhi motimo gima iluongo ni public participation manie katiba. Koro ka atieko mondo awene osiepega gi, awacho niya, mentality mar ndara Nyaka koro wawe. Wachak paro kaka wadwa empower ourselves. Erokamano. Jadolo nitiere iri ka winj pach kata ang' adhi ir Cleophas, adwa ni mondo aler niya, Wadhi ka watieko, mano ang' bed mari mogik. ok wawachi ni mondo ji odhi e ndara. Mano ok e mbaka mwago ka kawuono. Kendo kama Kenya nitiere sani, kata broad based government onge need. Pok wachopo kama wawacho wach ng'anyo. Onge gima osekethore. Be wadhi maber kendo President Ruto gi treat broad based government maber kendo treat ODM according to kaka ne wawinjore. Sirikal nyalo bedo gi wechene achiel ariyo, lakini onge gima miyo wadhi e ng'anyo sani. But gima watemo wacho en niya, ng'anyo is an option ma waketo ka ma wantiere go, ma ka weche odhi matek to ndara, nikech mane wiwa wil piyo nade? Ere kaka Mheshimiwa Mbadi wiye nyalo wil ni kom mobete no obet nikech Gen Z nyocha nitiere ndara? Wiye wil Opiyo Wandayi wiye wil nade ni ODM oger kuom resistance? Mano gima wiye ok nyal wilgo. The day ma wiye wil gi mano, to wa lose our fiber, wa lose our reason momiyo wan gima wan wago resistance. To ok wan unreasonable, we are very reasonable. Koketwa e mesa ni wawuo, be wawuoyo awuoya, lakini ka tek to ndara. Mano gima wiji kik wilgo, lakini sani to onge reason mamiyo. Erokamano ahinya. Erokamano. Engineer. Wachak respond to Abok. Abok no misquoter. What I said is this. Ni sani waonge reason mar dhi e ndara. To I said, nawacho maber, ni kok omiwa luor moro e sirikal ni, jadolo wacho ni ng'anyo is an option. To kowacho ni ng'anyo ni nyaka wachop mwaketh gige ji e ndara. And what I want to tell Abok, Abok owacho maber kendo wacho historia maber. Jaramogi Oginga Odinga short change. Raila Amolo Odinga short change. Tom Mboya short change. So my experience mwasebedo go, manyiso ni sirikal mar Kenya osebedo sirikal ma the top leadership gisebedo ka girul gachaya moro. Nikech sami konyo ng'ato moyudo gimoro to short change, mano ng'ama ochayi, ng'ama ok omiyi luor. Koro manyiso ni strength mari manomiyo luori cha. Macha is always an option. Ma if they are not willing mondo giket winjruok wacha kaka nobedo. Manyiso ni kaka na deal kodi miluonga e mesa cha. Ok kaka chaka deal kodi michak iduoka e mesa. Ka respect nyalo bedo to sawa. Lakini based on experience mar short changing, jakom prime minister bedo short change itimo ne madharau. We go back to the street again. Jakom ero to o promise a presidency in 2022, otuono 2023 dong wamoke immediately. Aya nyoro nyoluongo e broad based government. Sani waonge reason mar dhi nikech kan wachopo e table of discussion, cho nomiwa cabinet secretary mar finance. Wan gi CS mar energy. Wan gi attorney general kacha. Mang'iyo chike mag sirikal. Koro still waneno ka jaluo pod odesi. Pod oketwa gi respect moro. Lakini ka paro cha de lokre along the way, then wawacho ni baba kata finance minister ni pod dong' adong'a kode mondi. Wanyalo diyi ma koro imiwa more than that. Koro mago are some of the factors ma nyaka wa consider. Ogendo, erokamano ahinya. Adani mondo mi wamaki kanyo nitiere wadong' gi dakika 5 kende kata tieko. Nitie ote modonjo kar ka mana mondo asom. Cleophas oyawore aluwo twak kendo amor gi welo mantie e studio kar kanyo. Kenya ni kama rach kendo an ok asiro kabisa broad based government ni. Joluo sani wan kod jotend migawo 2 kende tok donjo e broad based government, to en sirkal mane ma wantiere sani mane waonge pile? Ma odhi mbele kanyo wacho Luos love titles. Ka omiu jatend omenda kod orito to uneno ni uchopo, kod arita to koro uneno ni uchopo. ODM party was declared majority. En rieko mane ma omiyo pok omiwa majority leader? Mano penjo achiel mantiere kanyo. Dhi nyime kowacho niya, majority whip ni kanye? Cleophas, chik Kenya wacho ni dongruok nyaka ke Kenya mangima maonge akwede moro amora. Must we support the government eka wayud dongruok ma en ratichwa? Before forming broad based, ne nitiere 10 points agenda adi ma osebedo implemented? Sani kata tije onge, bech gik moko bende oidho, ji inego, kech medore, to sirkal ber. We must stop supporting the government blindly. No, we are not supporting government blindly. In fact, number achiel gima jawinjo no nyaka ng'e ni ODM nyocha odhi e yiero ma walose moyombwa. Iwinjo, waonge kod right moro amora mar bedo e sirikal masani. Kata ne ok oyombwa to ne ok wabedo declared winners. Iwinjo, mwadhi e court ma court otimo nade, odirowa oko. Omiyo waonge kod right, ratiro. Moko no ODM ni un e majority koso Azimio ni un e majority? Majority ne wan majority niya, Cleophas, kane pok otim yiero, iwinjo, kata seche motim yiero immediately kapok oland presidential to parties mane ni kod OD mane ni e Azimio ne ng'eny maloyo joma ne ni e Kenya Kwanza, lakini e wira mo moland alanda ni President Ruto, jomoko ocross ma kata ka nwadhi go kura ne speaker, gigo gi Kenya Kwanza, gigo gi sirikal. Mano ema miyo koro iyudo niya, joma no support sirikal ei od bura sechego ne ng'eny maloyo jok mane jo Azimio mane timo nade, mane kwedo. Mano emomiyo koro ne ok wan majority kaka dwarore. Lakini Watieko. Watieko ka wawacho niya, broad based ok rach. Ing'e niya, kata ki iloso wach, nitie kumichake, ichake winjruok mar 10 point agenda. Mano e kama wantie, wachake broad based ka wadhi mbele kendo wa agitate mondo wang'e ni ere kaka wanyalo yudo mang'eny. Emomiyo wawacho niya, katieko, broad based en up to 2027. Bang' mano wabet piny to wawinjore ni koro ang'o mimiyowa post 2027. Erokamano ahinya. Elisha Bok, atieko kodi. An gi weche ariyo matiekogo. Mokwongo, adwa kwayo jothurwa ni wa support broad based nyaka 2027. Wa pull out, wadog wa campaign, wager chama, wadog go e negotiation mondo wang'e ni ang'o gang'o midog miwa post 2027. Mar Mana ariyo kaka kendo mogik. Nyasuno wacho. To achako awacho negi ni Mar ariyo kendo mogik. Mogik. Mae mogik gima tieko go. Mogik en niya, ng'iye William Ruto ne ok wagone kura to mae ng'ama omiyowa migawo 4 motegno. Oketowa e pesa. Ing'e ni pesa kikwano security nyaka rit pesa. Omiyowa security, ochako omiyowa Attorney General ma ka weche odhi maber to wadhi gi e court. To ochako omiyowa daktari ma kapo ni kwano pesa ma wiyi ol tidhi neno. Nyasaye mad gwedhu jokanyanam, Nyasaye oritu. Erokamano, Engineer Thomas Ogendo, kwatieko. Kotieko tawacho niya, Cleophas, ayie gi jawinjo mawacho ni kik wa support government blindly. Blindly. Kik watug sycophants politics gi ng'ama iluongo ni His Excellency Honorable President William Ruto. Wago siasa to wagoye gi rieko. Wagoye gi rieko ni nyaka waket dongruok mag gwengewa kipaumbele. The second thing, jakom notho kowacho ng'ama nonyisou ni ODM ok dhi bedo gi presidential candidate. Koro joma riek to think alongside that line nikech mano ema dhi kelowa e negotiation table. To ng'ato ang'ata mawacho ni waonge ratiro mar bedo e broad based government. We donated our members of parliament to William Samoei Ruto. Manyiso ni that is a strength mwamiye in parliament. Ma he should not take it for granted ni embo miyowa a lot of favors. We also favored him by donating over 100 members of parliament. Mawinje, makalo chikege. Erokamano. Koro that is our strength as ODM, to nyaka wa utilize that mondo wayud dongruok maka gwengewa. Agone erokamano ahinya Thomas Ogendo, Elisha Bok kaachiel koda ka jadolo Robert Nyasuno kobedo kodwa okinyi ma kawuono e chenro ni mar chal mar piny Kenya ka warango e chenro mar ru piny achiel kachiel. En sa 3 mar okinyi akoromo gi joma ne makelo e giko mar twak e chenro ni okinyi ma kawuono mabiro en mbaka oromo. Joyce Oduor dhi bedo kae ka donjo kodi achiel kachiel e twak kipenjo kacha ni jolony piny Luo ochomo kanye. Kawuono wasewinjo josiasa mathoth ahinya ka konowa. Kawuono wabet piny ka kod jogo mantiere academia, jogo ma ang'e ni josiasa bosomo, jogo mosomo, jogo mosetimo nonro, jogo mosendiko buge, jogo mane lony mopogore opogore kod jopuonj mbalariany ma bende dhi bedo kar kachiel kachiel. Sa 3 nyaka rom sa 5 wapenjo kacha jolony ni to piny Luo ni kanye. Mano e chenro mar mbaka oromo kod Joyce Oduor. Kik idhi mabor anyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanya kwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. It's better. It's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze kuexperience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed, they unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 US dollars per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Dear God, at times huwa ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy, I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zimehappen kwa life yangu, looking back that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama skiza tune yako, bonyeza star 811 star 217 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakeloni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, Wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana ayudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori Nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro dwoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba one en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud dwoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' aneno kanyo ka en dakika 11 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno ni okinyi mari dhi e yo makare kendo machiegni e chenro mar Mbak Romo machakore sani nyaka ng'omol kanyo saa 5 mar onyango. Matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae okuongo mondi mar miyi chal mar fwambo. Mago gin weche ma waluonu achiel kachiel e kor gwenge duto ma pacho kae, weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka ineno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono en kotudore kod ng'at mokwongo moyudo kod guonyo mar Mpox e kaunti ma Kisumu. Kaluwore kod director mochung' ne wechego mag thieth e kaunti ma Kisumu kata CEC mar wechego mag thieth e kaunti ma Kisumu mano Dr. Gregory Ganda oyango ni nitiere ng'at achiel moyudo kod guonyo mar Mpox e kaunti ma Kisumu. Ganda owacho ni ng'at mokwongo no moyud kod guonyo mar Mpox en En jago ma jahigni 42 ma en ng'ama dichuo mane ochopo e boma ma Kisumu kowuok e pinyno mano mar South Sudan, kama ne oyude kod ranyisi mag tuo mar guonyo mar Mpox ka entiere Juba. Dr. Ganda owacho ni jagono mano jatuo moyud kod guonyo mar Mpox ne owuok mano ne owuotho tarik 19 mano chieng' tich ariyo tarik 19 dwe mar 11 kar saa 1 mar okinyi kanoidho bas mano mar Simba Coach kowuok Busia nyaka e kaunti ma Kisumu, kama ne ochopo e kaunti ma Kisumu kar saa 4 mar okinyi. Nyaka sani koro wacho ni jatuo makamano moyud kod guonyo mar Mpox ne oket kar kende, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni ne obedo isolated e od thieth mano mar Kisumu County Referral Hospital chieng' tarik 19 chieng' mane ochopo e boma ma Kisumu kowuok e pinyno mano mar South Sudan. Bende nyaka sani koro kwayo ng'ata ng'ata manyalo bedo ni ne oidho bas makamano chieng' tich ariyo tarik 19 dwe mar 11 higani, kapo ni in jawuoth ne idho bas mano mar Simba Coach kowuok South Sudan nyaka e boma ma Kisumu, to ne ni ichopo e od thieth mar mondo mi opimi kapo nono intiere kod ranyisi moro amora mano mar guonyo mar Mpox. Nyaka sani koro Dr. Ganda wacho ni nyaka sani koro nitiere ji 4 ma oseyudi ma koro nyaka sani koro ochiwnegi arita makare kata inono chal mar ngimagi kapo ni ginyalo bedo kod guonyo mar Mpox kata oyo. Mago be wabomedo luonu wach makamano kowuok e kaunti ma Kisumu kotudore kod jago mokwongo ma jahigni 42 moyud kod guonyo mar Mpox e kaunti ma Kisumu. Wach machielo mabende waluonu odiochieng' ma kawuono otudore kod chenro miobed ka itimo kod migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag arita e pacho kae mano Dr. Raymond Omolo odiochieng' ma kawuono obiro bedo ka otelone mano migawo mochung' ne wechego mag arita kotudore kod migawo mano mar European Union kaachiel kod Council of Europe. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod gino miluongo kanyo kod dho ngere ni en romo mar 3 kata Third African Forum on Cyber Crime and Electronic Evidence. Gigo mago motudore kod wechego mago mag geng'o maundu ma itimo kokalo e yor mbui. Ka bende chenro makamano biro bedo katimore e magawa moro buore Nairobi kae, kama seng'isi kanyo ni jagoro mongirore migawo mar arita mano Dr. Raymond Omolo biro bedo katayo chenro makamano. Wach machielo mabende waluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono nyakoromogi Ajwang' en milome mabende ogol kanyo kod duol mochung' ne penj e pacho kae mano Kenya National Examination Council, Council NEC. Odiochieng' manyoro NEC nogolo milome kotudore kod tho mano mar achiel kuom jogo maseto penj kata manono penj mano mar KJSEA madhi manyaka sani koro wang'e ni jopuonjre nosetieko penj mar KJSEA kendo nitiere jopuonje ma osebedo ka nono kata timo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni mark penj mag KJSEA. Kata kamano nyaka sani koro duol mochung' ne penj e pacho kae NEC sani koro ochwalo milome kotudore kod tho mano mar achiel kuom jopuonj ma en jogo ma wanyalo wacho kanyo kod dho ngere ni ne gin examiners mag penj mar KJSEA. Nyaka sani koro japuonjno moyang nyinge kaka Mr. Nicodemus Mutua Mutuku nowito ngimane mano okinyi mano manyoro e skund nyiri mano mar Machakos Girls High School, kama osebedo kotelo ne jopuonj moko e chenro mano mar nono penj mar KJSEA ma jopuonjre notimo. Ka bende KJSEA chenro mar nono penj kata marking mar penj mar KJSEA nochakore ayanga tarik 7 dwe mar 11 higani mar 2025, kama japuonjno mosenindo Mutuku en ema ne otelo ne e neno ni chenro makamano mano mar marking mag penj mag KJSEA otimore e yo makare. Iwacho ni nyaka e tho mare mano japuonj Mr. Mutuku ne en japuonj mano e skul mar Nduluni Junior School mayudore Makindu Sub County e kaunti ma Makueni, kama ne otelo ne jopuonjre kata ne otelo ne tiego jopuonj mano e bwo lai manyien mar somo mano mar competency based education. En gino malit ahinya kendo duol mochung' ne wechego mag penj e pacho kae ochulo ote maggi mag kuyo kaachiel kod lit ne familia, wede kaachiel kod osiepe mag japuonj mowito ngimane e kinde ma koro onono kata gitimo marking mag penj mag KJSEA mano Mr. Nicodemus Mutua Mutuku. Nyaka sani wan bende wachwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit kendo wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Wach machielo ma bende waluonu nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni chieng' tarik 27 dwe mar 11 mano ma higani mana e jumani duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC biro bedo ka bago yiero madundo e kuonde chung' od bura mopogore opogore mano kar chung' od bura ma Kasipul kaachiel kod kar chung' od bura ma Ugunja mano e kaunti ma Siaya kaachiel kod wards mopogore opogore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Nyaka sani ikruok ma kamago dhi nyime e kaunti mano ma Siaya e kar chung' od bura ma Ugunja. Odiochieng' ma kawuono duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC biro bedo ka timo ikruok ne yiero madundo ma ibiro bed ka ibago e kar chung' od bura ma Ugunja. Par ni ng'we laro kom od bura ma Ugunja oywayo kata olombo jochung' 10 mabiro bedo ka rakore e debe chieng' tich ang'wen mar jumani tarik 27 ka gintiere kod dwaro mano mar bedo jaod bura ma Ugunja. Kopogore kod mano bende ikruok ma kamago dhi mbele e kar chung' od bura ma Kasipul kama IEBC bende ikore ne timo yiero madundo e kar chung' od bura ma Kasipul. Ang'e ni ok en Ugunja kod Kasipul kende, ikruok ma kamano bende timore e wards mopogore opogore ma pacho kae kendo wabo medo menyo ni achiel kachiel kaluwore kod ikruok mong'ith ma IEBC timo mar neno ni yiero madundo obagi e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono tudore kod chenro mano mar kawo pach jopiny kama doho kaachiel kod bad migawo mochung' ne doho e pacho kae mano Judiciary and Judicial Service Commission odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gikawo pach jopiny ewi mano budget mano mar hik omenda mar 2026 2027 kaachiel kod medium term mano mar 2026 27 28 29 mano e kaunti ma Homa Bay. Ka bende chenro mano mar kawo pach jopiny kotudore kod budget mar doho biro bedo katimore Migori Posta Grounds mayudore Migori Town. Chenro makamano chakore kar saa 2:30 mar okinyi ma kawuono. Jafwambo marwa e kaunti mano ma Migori George Juma biro bedo kaluwonwa wach makamano achiel kachiel kendo matut. Kotudore kod mano wabo bedo ka wamenyo ni godo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Pod nitiere weche mathoth ma waluwonu kendo kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge lewo. E kaunti ma Mombasa bende duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano Ethics and Anti-Corruption Commission odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giyudo moko kuom mwandu ma jomaundu noyako e yo ma ok ni kare. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni gibiro bedo ka gi recover assets e kaunti ma Mombasa. Jafwambo marwa George Aoko e kaunti ma Mombasa biro bedo ka luwono wach makamano achiel kachiel. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Kata kamano chenro marwa podi iye lach. Adwa nakaw mana yueyo madundo gi sani, bang'e to abiro bedo kabedo piny kod jolony mar mondo mi wago mbaka ni to piny Luo ochomo kanye. Gin kaka jolony, gin kaka jogo mag nitiere kod riekni mararieya ahinya ahinya to e sekta mar somo gineno ni oganda Luo ochomo kanye ahinya ahinya to e paw siasa kaachiel kod sectors mamoko. Kaka yueyo madundo gi sani aduogo, kik idhi mabor. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Wow. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Ron. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika, Kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Mondo mi yud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 25 tok saa 3 mar okinyi machiegni e mbaka e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono ang'isi ni wakawo mana yueyo madundo to koro asebedo piny. To okinyi ma kawuono abedo kae kod jolony e sekta mano mar somo e pacho kae. Mano miluongo kanyo kod dho ngere ni academicians. Mar mondo mi wago ane mbaka ni to piny Luo ochomo kanye. Ahinya to gi sani ma joluo osebedo kawacho ni nyaka ne mosenindo Raila Amolo Odinga Prime Minister machon nyaka ne owewa nyaka sani koro joluo ok ong'eyo ni to gichomo kanye. Nitiere josiasa moko mosebedo ka goyo mbaka ni mosenindo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga noweyowa e sirikal ma Manywanda. Moko bende wacho ni oyo sirikal ma Manywanda waonge. Kata kamano giwacho ni wantiere mana e sirikal ma Manywanda nyaka higa mar 2027. Bang' mano to wabobedo kwaneno kaka wasudo mbele. Kata kamano hie to piny Luo ochomo kanye. Obede paw siasa kaachiel kod sectors mopogore opogore e pacho kae. Mana kaka asenyisi antiere kae kod jolony yiena mar mondo mi arwakgi e twak mar okinyi ma kawuono. Ka in bende nyakwara Ramogi Ajwang' arwakni machiegni, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Ka in bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Wendowa mano Kopolo, Opolo Kopolo, jalup jagoro mar Kupet bade ma Kilifi, obobedo ka otudore kodwa kokalo e yor lony manyasani mar Zoom ka entiere e county ma Kilifi. Kata kamano gie thuoloni antiere kae kod welo ariyo, antiere kae kod Dr. Otieno Panya, japuonj mano mar mbalariany mar JKUAT kaachiel kod Dr. Thaddeus Hilary Nyang'ang'a Obambo ma en japuonj e mbalariany mar UoN. Achak kod Dr. Thaddeus Oyawre, ichiew nade kendo machiegni e twak? Achiew maber, erokamano. Machiegni. Dr. Tieno Panya, oyawre, ichiew nade? Achiewo maber, oyawre jokanyanam. Erokamano kuom luongwa e twakni. Adwa nachak kodi, piny Luo ochomo kanye? Mano penjo maber. Nikech ma penjo madhi mbele e ogandawa. Wapenjo ni to ere kama wachomo in terms of king'iyo kuma jakom nowewa. So kaluwore gi sani, gima anyalo wacho en ni nitiere bagni moro matin ma nitiere in terms of kuma piny Luo chomo. Bagni matin wuok kanye, to ang'o makelo bagni ni? E, mano ema bire. Bagni matin wuok nikech king'iyo direction ma jakom nowewa, noweyo ka wan e broad based government. To broad based government ni ne nitiere seche ma ne iwacho ni wabro support nyaka 2027, to seche moko be iwacho ni wanyalo support beyond 2027. Koro magi gin e bagni ma kata king'iyo sani gima timore within the political scene, tiyudo ka nitie pogruok mar paro kaluwore gi group moro ma paro ni yawa jogi Jomage makelo bagni ma kama? Yeah, joma kelo bagni ma kama gin josiasa. Nikech gimomiyo gikelo bagni, chalo ka gima gilaro position ni. Nikech jomoko iwinjo ka wacho ni ne owuoyo gi oseleko baba ndalo 3, moko ndalo 4, jomoko wacho ni en ema ne owuoyo gi baba mogik ka koro baba wewa. Koro gigi mage bagni mosebedo e piny Luo. Kaluwore ni Raila Amolo Odinga nobedo ka e jatend Luo kuom ndalo mang'eny, kuom almost 5 decades. Neno. Koro ka nowuok to from my point of view en ni noko prepare what we call the transition kuome kowuok to gi ng'at mane dhi kawo ka nosewuok. Koro magi gik mineno ka kelo bagni e piny Luo to kod leadership mar Luo. Kamano. Korka kori, Dr. Thadias, wanyalo wacho ni in kaka jalony ahinya e wechego mag somo, piny Luo ochomo kanye? Ahinya to gi kama nowewa kod mosenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga. Erokamano Joyce kuom penjo maber no. Piny Luo, mondo wang'i kuma piny Luo ochiko, onego bed ni wang'eyo ni to waa kanye. Koro yiena mondo achak kuma wa aye koluwore gi kuma baba owewa gi gima baba en. Sani iyudo ka wantie gi jotelo mawacho ni wan onego bed ni wan e broad based government, moko bende wacho ni waonge broad based government. To chutho chutho iwinjo ka moko wacho ni gidwa ni mondo gibed ni gin ma koro gikaw kar Raila mondo girwak wuoche no, kata wuoche no duong' kamano. To nyalo bedo ni giwuotho gi Raila ndalo mang'eny, to gima timore ni ng'eny kuom jowa ne ok otimo nonro maber mar mondo ong'e ni Raila ni ne ng'ama nadi. Omiyo koro mondo girwak wuoche Raila bedo negi matek. Iyudo ka Raila ni en e jasiasa achiel kende ma jopiny nohero, jo Kenya te ohero, to en onge odiochieng' mowuok mogolo pesa nopogo ji e bath ndara. Ang'o momiyo ji nohero Raila? Ji nohero Raila momiyo nikech gik madwa wachogi. Ji nohero Raila nikech achiel, gima ne Raila ochung'ne. Raila ne ochung' ne adieri, Raila ne ochung' ne haki mar japiny, kendo Raila ne dwa ni japiny mantie piny kani mondo otimre nade, mondo bende odag ngima maber. Koro chutho ndalo te ma Raila ka gore e siasa kaendi, ndalo gi te, sirikal ka sirikal mogorego, to ogore mar mondo japiny cha oyud ang'owa, oyud ngima maber. Ma kata ikelne mana ang'o, to kiny oloso kodi kawuono, to kiny to koneno kidwa go tie japiny gi bunde, to chako wacho nang'owa, ok inyal go tie japiny gi bunde. Koro japiny mantie kaeni kane ng'iyo Raila to neno ka kata kodhi nindo koonge chiemo, to gimoro owuok ni dware mondo mi jopiny chiemo, to jatelo manyalo wuok mondo odhi owach ni jopiny odenyo en mana Raila ni kende. Jatelo manyalo wuok mondo owach ni jopiny onge security en mana Raila ni kende. Koro jopiny nodhi okawe monene ka mae en ang'owa, mae e ng'at manyalo loso negi. King'iyo sani e piny Luo ka endi, kata mana jotelo ma wan go, tiyudo ka quality mar Raila ni yude tek. Nikech sani joma wantiere go winjo ka wacho ni gin e broad based government to kipenjo ni broad based government ni ang'o muchung'ne to gionge gi agenda. Bedo ni Raila ne nigi kido ni manomiyo ji ohere, manomiyo ji luwe. Ema nomiyo kochung' to mako bad ng'ato to ng'ato wacho nang'o, we wagone uru ng'ane kura nikech odhi konyo ang'o. Ok goni kura ni nikech ibe imako koso kiti chalo gi kit Raila. Igoni mana kura ni idhi konyo Raila. Omiyo rwako wuoche Raila dwaro ng'at ma paro kaka Raila, dwaro ng'at man gi kido kaka Raila, kendo dwaro ng'at ma timo gik moko kaka ang'o? Kaka Raila. Emomiyo sani iyudo ka jowa ka loso to gin giwacho mana ni an adwa ni mondo abed jatend joluo, an adwa ni mondo abed jatend joluo. Onge ng'ama wacho kaka Raila mane ng'iyo to wacho ni en odwa ni mondo otel ne Kenya te, en jo Kenya te mago ang'o? Mago nyithinde, iwuok bed ni iwuok e Luo land, bed ni iwuok kure, mago te gin ang'o? Gin joge. Omiyo koro Raila ng'ama nyalo rwako wuochene onge. But nitiere gimoro achiel, chier be ok wanyal chiere, to nitiere gimoro achiel ma wanyalo timo. Wang'eyo gik mane Raila ochung'ne. Wang'eyo kaka ne Raila gore mar mondo japiny otim ang'o? Oyud haki ne. Wang'eyo gima ne Raila en. Ochako oweyowa gi party ma en ODM. Gima onego watim sani koro en ni we need to, kisungu wacho ni institutionalize. Wakaw kit Raila cha mondo waketie ei party. Nikech Raila ma koro wadong' go en party. Kaeto kwasekete ei party kanyo, kor ka ng'ato ka ng'ato bedo ei party. To ei party kanyo, koro iyieri koluwore gi kaka i align gi ideals mag ang'owa? Mag party. To ideals mag party gin ideals mag ang'owa? Mag Raila Odinga. Mano e direction ma nyaka wakaw. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduok Dr. Otieno Panye twak okinyi ma kawuono. Dr. Panye iwacho kanyo ni wanyalo wacho ni bagni podi nitiere. Tiwacho kanyo ni bagni ma kamae ikelo ahinya kotudore kod josiasa ma nyaka sani koro osebedo ka wuok oko ka wacho weche mopogore opogore ahinya kotudore kod kama piny Luo ochomo kata kama piny Luo nitiere ahinya to bang' tho mano mar Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga. To penjo nyalo bedo ni jogo manitiere e sekta mar somo, academicians kaka in kaachiel kod Dr. Thaddeus, usebedo kuwacho ang'o? Ok wasebedo kwawinjo duondu ahinya e wach ma kamae. Academicians to wacho ang'o e kama piny Luo ochome gi sani? Dr. Pany. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni mano penjo maber sana. King'iyo leadership mar Luo, it is true ni ok wan gi political leaders kende. Wan gi religious leaders, wan gi of course the professionals, wan gi the business leaders, wan nyaka gi youth and youth forums, wan gi the civic leaders, ma bende king'iyo kata within the civil society tiyudo ka joluo ema bet otelo kanyo. Koro penjo no ber ni to ja, the, from the academia wang'iyo gini nade? For a long time, the academia no osewuoyo or ose pronounce themselves on this issue. Ni, just like Doctor is saying, ni Raila nochalo an institution. To king'iyo kuma Raila noae, gi kaka Raila nobiro mobedo, wang'iyo history from leadership mar wuon gi ma en Jaramogi Oginga Odinga. Jaramogi Oginga Odinga noterowa nyaka at point ma koro thoe, then Raila picked the mantle. Ka Raila no pick the mantle, there are certain things mane Raila ne temo gorego. Ineno. So nomiye thuolo no, thuolo no, just like we are saying ni Luo land ok mi ng'ato telo. Telo en gi, no, yani jatelo bi wuok awuoka kaluwore gi gik motimo. Juogi ema chiere kose? I wouldn't want to the direction ma juogi, but kaluwore gi gik ma ng'ato timo to ji chako luwo bang'e. Ineno. Koro wan kaka from the academia wa feel ni now that institution mana kaka osewache ni en wuoche matek matek feel. Why can't we then build institutions as Joluo? And these institutions will be built kaluwore gi around the professionals ma wan go, around business people ma wan go, around youth forums ma wan go, around religious leaders. Mondo koro wang'e ni to ka Raila as a person ne fight for these things. And yet, as at now, Kaluwore gi sani onge ng'at manyalo timo ang'o manyalo donjo e tie e wuoche mane orwakono. Then why can't we, nikech for a very long time ok iseneno mana kaka iwachono, ok iseneno ka the academia kata the professionals kata the business leaders magwa ikelo into the, I mean, into the discourse kata discussing issues magwa kaka joluo. Koro aparo ni time, and actually tho Raila, apart from the big loss mwayudo as a community, anyalo kete kaka a transition period. A transition period ne joluo mondo wachak reflect, wang'i ni awi wabro bedo abeda kwang'iyo ni wadwa go siasa mar personalities, koso wadwa build institutions, ineno, koso wadwa develop strategy mondo mi wan bende winjwa e piny ka, e Kenya ka, nikech jomoko ase argue ni nitie risk, by the way, ma Raila oweyo. And if you remember, chon ne wan gi gimoro ni Southern Nyanza, Central Nyanza, akia ang'owa. Raila is the only leader mano manage mondo oket joluo kamoro achiel. So we need people or this I mean, institutions madhi riwowa kendo as joluo mondo wawuo gi dhok adi achiel mana kaka Raila notimo cha. Koro therefore, for me, from the academic position, en ni ok wadwa mondo ng'ato bi kata ni wadwa worship personalities, but wadwa ng'iyo ni to ng'ato ginene, ng'ama obiro ni kata group of people mobiro ni, yeah? Ere kaka jogi nyalo fight for our own things? And I want to give an example kimiya thuolo. King'iyo, for example, gima, let me say, governor ma Homa Bay sani timo, ndara iloso, airport iloso, pi nitiere mane onge, stima gini nitiere ma is through. No. So these are the kind of leadership that we want. Ng'at ma biro ng'iyo ng'at ma piny cha to neno ni ere kaka diang' akony ng'at ma piny ni, iwinjo, mok ong'iyo en owuon mondi. So for me, as joluo nyaka wang'e ni ok en aena siasa mwabiro goyo odiochieng' kod otieno. Nyaka koro wa form think tanks manyalo drive policy decisions in this country, and not only looking at the political I mean, the leaders, but nyaka wa focus on also these other groups ma wantiere go within our society, mana kaka kabinde moko timo kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. To adiera adiera, Dr. Thadius, kaduoke e twak, wang'eyo ni oganda luo gin jogo ma kinde mathoth oyang gi kaka jogo mosomo. Nikech kidhi kata e gwengo mag Nyanza ema wayudo dakteche kaka ina kaachiel kod Dr. Panya, wantiere kod professors kaachiel kod joma dongo dongo manitiere mosomo, manitiere kod lony mar arieya. Kata kamano, pok wawinjo duonda mana penjo ma bende apenjo Dr. Otieno Panya. Pok wawinjo duond jogo manitiere e sekta mano mar somo e yo makare. Ahinya nyaka loso ewi wechego ma kotudore kod kama piny luo chomo. Jogo manitiere e sekta mar somo kata academician, ang'o momiyo gisebedo ka giling' to nyaka sani koro owinjo bed ni giwuok oko e yo machalo nade mar mondo mi gin bende gikony e nyiso joluo kama ginyalo luwe ni wan to kaka jogo mantiere e sekta mar somo waneno ni piny luo kata oganda luo koluwo yorni to en yo makare biro terowa kama ber. Dr. Thadius. Erokamano. Chutho chutho, mana kaka iwachono, piny luo wan oseng'ewa higni mang'eny ni kwerwa en sikul. Kendo ka nitiere kama ji osome ma thagalany Kenya ka to mana dalawa kanyo. En mana piny luo kanyo. To achiel kuom gimomiyo aparo ni pok iwinjo duond jomodhi sikul ma Luo Nyanza en nikech mokwongo gi waonge organization ma diang' iwach nokelowa kanyakla kaka professionals ma Luoland. Because without that kind of an institution, ka onge organization bila no, to onge kama wadhi bete kanyakla mondo wago mbaka. To organization Mondo miwacho wawachi, no, mondo organization wawachi. no iwacho ni ng'ama owinjo bed ni lose ahinya to gi sani manyalo wacho ni kata oganda luo manenowa sani, jomoko nyalo bedo ni nitiere kod to e chunygi ni yawa kochopo higa mar 2027, wan kaka oganda luo wabo chomo kanye? Ng'ama owinjo bed ni loso riwruok no mano mar kaka isewacho mar jolony manitiere e sekta mar somo manyalo ting'o jogo ma wigi otimo jere manitiere kod riekni mopogore opogore e wechego mag timo nonro e neno ni gitayo oganda luo kata oganda luo oyudo jatelo manyalo telo negi e yo makare. Ng'ama nyalo loso riwruok ma kama milose ni, Dr. Thadius? Erokamano. Adwa duoki kama naweye mokwongo cha. Gimoro ka ng'ato osechako to ok ichak ichak manyien kendo. Dwarore mana ni idhi tiriwori kode to ma in go manyien e iye no to ibi timori nade? Imede iye kanyo. Koro nikech kuma Luo chiko e weche mag siasa baba nosetimore nade? Nosenyisowa ndara. Kendo baba osewewa gi one institution miluongo ni ODM. Gigi duto riwore kamoro achiel. ODM nyalo bedo ni en mar siasa. To jasiasa ni mondo piny odongre nyaka omany jo modhi sikul ka wan kamagi mondo otime nade? Mondo omiye advice. Kaeto Kiswahili wacho ni umoja niyo nguvu. Koro nyaka wamany kaka wabedo ang'owa? Koro wabedo kanyakla. Koro gima natemo wacho niya, ni dwa dwaro ni mondo wabed gi institution. Institution ni bedo gi political arm. Institution ni bedo gi the technical arm. Koro the technical arm ka ema koro onego bed ni kelo joma riek gi kanyakla. Jomodhi sikul gi kanyakla. Kaeto koro jomodhi sikul gi kosekel kanyakla to ginyiso the political arm ni kochakore kama koro Kenya dhiye sani ni gima kama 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 ema dwarore ang'owa e somo. Gima kama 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 ema dwarore ang'owa e ndara. Gima kama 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 ema dwarore ang'owa e thieth. Gima kamano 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 kamano. Koro wabedo gimoro achiel matiyo kanyakla. Kagini winjo maber. Awinji makare. Emomiyo awacho niya, party mar ODM nikech koro baba onge sani, nyaka koro yare matin. Nyaka koro kete structures ma onyalo ringo ma kata baba otimore nade? Ma kata baba onge. Kiya kata mana Amerika tiyudo party machalo kaka koro Democratic Party. Iyudo ka party mar Democratic Party ni ok en oting'o josiasa kende. Gibe gin gi technocrats e iye ka. Ma advice gi magoro negi policies gi kila kitu. Lawyers bende gin go ka mang'iyo constitution gi kila kitu. Gin gi ji te ei party gi ka. Mano e gima onego watimre nade? Mano e gima onego watim. To ok ni koro ni wada wuok sani ni wan ni wabe wan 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 jomodhi sikul, wan be wada bedo gi party moro mopogore kamoro. Ah ah. Odwa ni ema wadhiye to wayawo mana dirisa moro to wawacho ni kaendi ema un koro ubede un wiu dongo dongo ahinya to josiasa be un be ujo koko ahinya un bedo gi koni. Koro to mano wan mana ei ot ka. Ok uwinja maber? Mano e gima direction monego wakaw. Dr. Otieno Panya, kaka nitiere gino midwa meda. Aneno kanyo kibuonjo to bende iparo ni adier adier inyalo los ane riwruok moro mano mar jolony ahinya to mago manitiere e sekta mar somo. Iwinjo kanyo ka Dr. Thaddeus wacho ni onge tiende loso riwruok moro ni duond bura mar ODM ni ema ber kineno kaka koro en ema koro inyalo nywande ji duto kanyakla mar mondo mi omed tego oganda Luo. To wang'eyo ni duond bura mar ODM ok en mar joluo kende, en nyaka mar jomamoko. En oting'o kabinde mopogore opogore. Abiro pogora gi Thaddeus kanyo matin. And pogruok ma pogora kode ni the kind of politics kata siasa ma mwaseneno e Kenya ka and ahinya ahinya ka Luoland is a bit dirty. And the dirt mantie politics no emomiyo ineno ka seche moko joma olony or joma osomo nyalo shy away kuom siasa aila gi. Ibiro yudo ka jasiasa oluongo rally to gik miwacho e rally kanyo ok gin gik ma yani gin gik ma moro ji to ji nyiero to ang'o then yani gin gik ma wawo ji. Iseneno nga apani dholuo maber wacho ni iwawo ng'ato. Koro jowa mathoth osedhi osehero wawno, yani gimoro ma ji wuoyo awuoya to ji nyiero to ji tieko kanyo to ji dhi. Ibiro yudo ka ei political parties magwa, especially the ODM, ibiro kidhi e rallies, and I want to say nikech rally ni e kama girome gi jopiny. Kichako ng'iyo the substance of kata gik ma giwacho e rally kanyo, ibiro winjo ka nil, iwinjo. To josiasa moko madwa biro kata na leaders moko madwa biro madwa wacho gik moko ma sensible to gin iyudo ka nitie gimimanyo ma nyaka mienego mondo mi en o shy away from there. Koro kwa wacho ni wada loso organizations to wada loso within ODM, aparo ni kanyo ok ang' nawinjra gi daktari because the nature mar politics marwa is just a bit dirty until then we sanitize siasa marwa mondo eka the academicians and business people nyalo dwaro donje. But having said that, Wanyalo bedo mana kaka penjo mi penji to ere ng'ama loso gini. For a long time, by the way, joluo wa ok osebedo gi organization kata na professional organizations and osiepewa kata mag jogot gi kata na jorabuon iyudo ka gi to gin gi buchegi. And kaka ning'iyo gima notimre 2007, osiepna moro ma jarabuon nonyisa nomera ne wan e bura and you see this person ng'ani ne watimo go ohala. Koro biro to nyisa ni bwana jogi o plan kama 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 kama. Koro in gimitim ne asenyisi chon. So I realized ni kare gin ga gi buche ma kata nyaka jo ohala bede, nyaka the academicians gi bede, ma wan waonge go. So aparo ni we should start developing strategy kaka oganda. Ok wanyal dak adaka ma kata strategy onge. Kata na e utewa mwadake, you must have a vision. Ni to oda ni en ada chopo kode kanye, an ngimana ada chopo kanye. So then that must also nyaka timre within our community. Ok ine ka wan oseng'ewa ni wan mwa champion so many things in this country. And if you can see, I mean, Kenya neno history mar Kenya ka. Joluo ema osetho mang'eny. Tom Mboya gini, Odhiambo Mbae gini, Mugabe Were, we can count them. Nikech wan wabedo the forefront. Koro nyaka wachak change this kind of tact. Yeah? Nyaka wachak change this kind of tact ni we ok wan mo bi ti kodwa every now and then ni kidwa change gik moko titimo. Devolution ma koro ji enjoy sani ni. Noyanye baba machal nade? Mo wach ni pogo piny, kiudwa kelo majimbo, kiudwa kelo kiang'o, gigi nowachi to ji te owinjo. But kawuono devolution konyo jomage. Joma nodagi devolution gema devolution kawuono konyo. Malo kata wan mane wa champion the devolution. So it is time sama ne baba tho koro ni then time koro nyaka wa change strategy. Mwang'ini ok wadhi the same way. Nyaka koro wang'ini to how do we bring in the think tanks? How do we bring the religious leaders? How do we bring in the youth? Ineno through their forums. Mondo mi then wawach ni bwana wada move together. Nikech kata na kwa wuoyo on the transition, wadwaro kana na generational change. Mondo mi wawach ni to ka a crop of leaders gi wuok. Mamage manyuonya chak wakelo. Nikech ineno Kenya osebedo a society where one Kenyans but nyaka wa think first as community wa first ineno. Koro mwacho ni to bwana kata ka wan wadwa dhi mondo mwawuoye the national scene. Ang'o ma wan go? Economic empowerment, very, very important. Nyaka wabed ni wan empowered, that is when inyalo winjwa kwa dhi e table. But kok wan empowered, then ere kaka diang' wadhi wa negotiate the national cake kok wan empowered. We must be empowered economically, nyaka wabed empowered in terms of education, nyaka wabed empowered in all the spheres. So for me, organizations gi ipenjo maber and it's a very difficult question. Wan ma nyaka wa organize gi. But our leaders mwaseyiero ma gin the political leadership nyaka ne kaka gi bring wa in, to as they bring us in nyaka gi incorporate gikwa gi. I liked one thing mantie winjo ka Nyong'o nowacho, Governor Nyong'o wacho e liel kanotimo go neno, aparo ni it was Nyayo Stadium. To nowacho ni baba nonyise ni ondikane a policy paper moro ineno. Yeah? Koro magi gik mwadwaro, we need the political leadership mondo consult ineno. Ok ni gin ka gisedhi giwawo ji e pap to gitiego gin gitiega tiega gineno mar kaka gidhi. So even the community mar jaluo nyaka chak paro ni to jok mwayiero in leadership gin jomage, gin joma wuoyo on gik manyalo kelo dongruok, koso gin joma wuoyo ni gin giwawo ji gidhi ng'iyo ne vijende moko chang'a to disrupt meetings mag ji. Magi gik ma nyaka stop mondo wa move as a community. Kamano. To e kinde nitie wach midwa medo Dr. Thaddeus, kata kamano kapok imede wachno, to kaluwore kod sani usebedo kuwacho ni ber ka koro ineno kaka inyalo nywak ji duto lwedo mar mondo mi wane kaka oganda Luo nyalo ne yudo lain makare kata lai makare kama wachomo. Kata kamano e kuonde tiegruok mopogore opogore ma wantiere godo una jopuonje moko kuomgi, Dr. Panya Jekwat in Dr. Thaddeus UN. Kata kamano bende iparo ni nitiere chenro moro minyalo losi ahinya nyata e kuonde tiegruok mamalo e pacho kae, obed kuonde tiegruok mamalo kata kinyalo chake kata e skunde mane piny, mar mondo mi one kaka inyalo bed kod chenro moro mano mar puonjo kata nyithindo kotudore kod ngima mano mar Raila Amolo Odinga, kaluwore ni adier adiera oweyo fuok maduong' ahinya e pacho kae, obed e telo kaachiel kod kata e sectors mamoko e pacho kae. Bende iparo ni programs ma kamago inyalo losi mar mondo mi ling'any mare omed bedo kodwa nyaka chieng'? Dr. Thaddeus. Erokamano. Gimiwachono ber kendo ni kare. Kendo iyudo ka e iye kama wantiere kaka koro University of Nairobi kanyo, wan gi riwruokwa moro matin e iye kanyo kaka Joramogi, kendo iluonge ni Ramogi. To seche moko iyudo ka mana kaka ne Otieno wacho ni wan joluo ok wahero riwore ahinya. Koro iyudo ka riwruok ni ogik mana e WhatsApp ka e. Koro wan waloso mana e WhatsApp kanyo, to kochopo ni mondo koro ji oradi mondo ji otim gimoro ma kanyakla bedo matek. But ok ni ok en gima ok nyal timore. Mana kaka iwacho no, apani ma koro walok pachwa mondo wabed ni wang'iyo gik moko mopogore. Nikech sani mana kaka wasewacho ka ni wuoche baba duong' ng'ama nyalo rwako onge. To mondo warwake nyaka wa bi kanyakla ma ng'ato orwako nus ne koni, ng'ato orwako kwota ne koni, kamano kamano kamano. To gima nyalo miyo wabed kanyakla en gik ma wawacho ni institutions gi. Koro gimiwacho no ni kare kendo en gima onego bed ni timore as soon as possible. Ka wanyalo bedo gi riwruok ma JKUAT nigi riwruok ne moro matin, to Nairobi bende nigi riwruok ne, Maseno bende nigi mare, Jaramogi bende nigi mare, kamano kamano, kaeto wan gi the national leadership mwabedo go kaka jo oganda ma professionals. But gigi te kata kwaloso mondo waket kanyakla, to onge gima wanyalo timo kaka jomodhi sikul kata jomolony ka onge siasa. Emomiyo nawacho niya, ka ok ukawo gigi te muchako uduoko ei ODM, to kumudhiye onge. Ubiro mana dong' nugo dhou kaka koro inago dhoga e station kanyo. Iwinja? To rumo gi ka. Koro mondo iyud action, mondo gimoro timre e ground, you must have the political wing. Iwinja? To political wing wa ma baba nowewago ma wabiro betie ma be wabiro wuothogo nyaka chieng' en mana ODM. Koro gima onego watim ni kwaselose mwasebedo gi team mar technocrat ni, to koro nyaka wabed gi forum mwabete gi the political wing. Koro wanyiso the political wing ni weugo koko ma iye ni nono maonge gimuwacho, ma un uwacho mana gik matimore nade mamiyo ji chikore. Wachne uru ji gima kama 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 kama. Gima kama kama wara ni gichopo e parliament tidhi timo nikech mae e gima party timore nade dwaro. Koro ODM bedo gi gimoro gi policies motimore nade mochungo mobedo developed gang'owa gi jo gi technocrats. Koro jasiasa mabiro madonjo ei ODM to values ka ma technocrats oseloso ka gi policies ka maka ema ouso, to chieng' moyiere mago ema kochopo e parliament to timore nade to luwo. Koro ok ibed gi gimoro ni nyaka wadonj e broad based government eka wayud ndara. Ok ibed gi gimoro ni nyaka ibed machiegni gi president ni eka wayud pi. Wabedo gimoro achiel ma ging'e ni ka ODM MP moro amora ochung' to ok obi wacho gima opogore gang'owa party position. To party position is well informed by the To ka ng'adi matin mana Dr. Thaddeus, wang'e ni duond bura mano mar ODM bende nitiere technocrats moko mane gichiwo ne sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto, mano kachiwo ranyisi jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda John Mbadi, jatend migawo mochung' ne wechego mag teko Opiyo Wandayi, wantiere kod Hassan Joho kaachiel kod mano Wycliffe Oparanya. Mago moko kuom jotelo ma ODM nowacho ni gin technocrats mane ochiw ne sirikal mar William Ruto mar mondo mi okony sirikal mar William Ruto e kinde ma wanyalo wacho ni piny Kenya ne en kama tek, kendo koro wanyalo wacho ni nyaka ne gibed kanyo ne waneno ka kwe moro bedo. Kata kamano wasebedo kwaneno gi ka koro gin ema koro gisiro kata gidhiro wach mar mondo mi oganda Luo omed tiyo kod sirikal. Tiwacho kanyo ni e kinde ma kata inyiso jogi mar mondo mi ochungi to nitiere policies moko ma party oseketo piny ni koyieri to ber kiluwo gik ma party owachogi. Penjo machielo en ni tiyo gi sirikal ochuno ahinya to gi sani ma oganda Luo Dr. Panyo osewacho ni bagni moro nitiere. Tiyo gi sirikal bo chuno gi sani. Erokamano. Koluwore gi siasa ma kaka sani dhi, To gi kaka ne baba owewa, kendo baba nowacho maler ni nyaka wati gi sirikal. To gimomiyo ne watiyo gi sirikal en ma, koluwore gi dho baba. Baba ne ok owacho ni mondo wati gi sirikal mondo omiwa ndara. Baba ne ok owacho ni mondo wati gi sirikal ni mondo eka wayud osiptal. Baba nowacho ni mondo wati gi sirikal mondo kik wabed ni kiny waonge ang'owa, waonge piny. Baba nong'iyo moneno gik manotimore higa mar 2024 mowacho niya ni ka wawe sirikal mogore piny to wadhi bedo ka jirendewa maonge ang'owa, maonge piny machalo jo Somalia, machalo pinje mopogore opogore mosetimore nade, mosewe sirikal otimore nade, ogore piny. Koro king'iyo gima ne baba wacho, baba ne ok odhi kacha nikech nodwaro ang'owa, nodwaro ni mondo miye ndara. Ndara onego bed ni wayudo nikech en ang'owa, wachulo tax and it is our right. En ratiro mar En japiny. ratiro mar japiny. Ok ochuno ni nyaka wadhi wati gi sirikal. Ne wadhi tiyo gi sirikal nikech ne wadwa ni mondo ang'owa, mondo the country obed stable. Koro omiyo sani nyaka wati gi sirikal mondo the country obed ang'o, obed stable, so that we have another nation tomorrow. Number one. Coming back to the policy component of it. Development is driven by policies, and well-thought policies, well-researched policies, money material drive ang'o, ema drive the development agenda. It is not tiyo gi sirikal or not. Koro with a strong party, with clear policies and clear things that we stand for. Kaka iwinjo baba no, baba kawuono ero no osiro sirikal, to ka kiny jatend piny owuok kata president owuok mowacho ni mondo gony tie ji gi lisasi, to baba ema bedo namba achiel kokwero. Mano nyisi nang'o? Ne ok oti gi sirikal ni mondo omiye ndara. Notiyo gi sirikal mar mondo jopiny oyud ang'o? Oyud kwe. To ka sirikal no ok nyal miyo jopiny kwe, to otimore nade? To kwero. To mano e gima wadwaro. Mano e party bende mwadwaro. Wadwaro party man gi ideals ge, party mantie gi mochung'ne, party mantie gi development plan for the country. Iwinja? Ma kata kichiewo ja party moro Mombasa kiny, to onyisi ni wan kaka jo ODM, magi, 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 mae ndara mwaluwo. Moro be chak idhi manyo Busia, ochako nyisi kamano. To gik magi nyisi gi te, yudo ka ne gisebet piny gi democrat, gi gine, gi technocrats, ma technocrats osetimore nade? Osegolo negi. Apani kanye kama nyalo. Adwa ni mak parono gi kanyo. Ang'e ni bende nitiere wach midwa medo Dr. Panya. Kata kamano, inyisa ni wakaw yweyo madundo gi sani. Ka waduogo, in bende ibobedo kinyiso ni kuonde tiegruok bende nitiere kaka ginyalo biro kod, wanyalo wacho ni fellowship programs moko ma inyalo keti mar mondo mi wane kaka inyalo par godo Raila kuom ng'ama ne en, kaachiel kod lokruoge mopogore opogore mane oketo e pacho ka. Nyakor Ramogi Ajwang', wakaw yweyo madundo gi sani. Ka waduogo to wadhi mbele, kik idhi mabor. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kuom ng'uono mar Nyasaye kihero wendni bonyesa star 860 star 419 hash to par niya Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View Travel, moments that matter, memories that last. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, watwak kotudore kod pach jolony kama piny Luo ochomo. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, antiere kod welo ariyo, antiere kae kod Dr. Otieno Panya, japuonj JKUAT, kaachiel kod Dr. Thaddeus Hilary Obambo, japuonj UoN. Wendwa machielo mano Opolo Kopolo, jalup jagoro ma Kupet, bade ma Kilifi, obobedo ka oriwore kodwa ka wadhi mbele kod twak. Akia kwanyalo yude mar mondo mi en bende oriwre kodwa gi twak gi sani. Oyawre Opolo Kopolo ka entiere kaunti ma Kilifi. Chiew nade to Kilifi ochiew nade okinyi ma kawuono? Penjo mwapenjore kawuono kowuok e pach jolony. Piny Luo ochomo kanye? Tang'o momiyo jogo manitiere e sekta mano mar somo kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni academicians osebedo koling' ahinya kotudore koda kama piny Luo ochomo? Kopolo. Kaka Opolo Kopolo mano jalup jagoro ma Kupet bade ma Kilifi winje yo makare. Kata kamano ageno ni pod wabobedo ka wamedo loso weche mag tudruok. To kapo ni winje yo makare, Kopolo, piny Luo ochomo kanye? Tang'o momiyo jogo manitiere e sekta no mano mar somo kata academicians ok osebedo kwa winjo duondgi ahinya ahinya to kotudore kod kama piny Luo ochomo? Kopolo. Nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo bedo ni pod wantiere kod ng'ikruok e yor tudruok kod Kopolo Opolo Kopolo. Wang'e ni gik molos kod lwet dhano nyalo ga bedo kod ng'ikruok matin. Ang'e ni wabobedo ka wamedo loso weche mag tudruok mar mondo mi en bende oriwre kodwa e twak. Kata kamano kwa dhi mbele, Dr. Otieno Panya, kapok ne wadhi e yueyo moro madundo, ang'isi ni maknwa paro moro gi kanyo. Bende nitiere kaka kuonde mag somo nyalo bede kata nyalo biro kod chenro kata program moro mano mar neno kaka inyalo puonj jogo manitiere e kuonde tiegruok mamalo kata jopuonjre kotudore koda ling'any mano mar Raila Amolo Odinga. Obed wechego mag timo nonro kata weche mamoko. Erokamano ahinya Joyce kuom penjono. Penjono en penjo maber. Period mane iiko Raila Odinga cha nawinjo ni jomoko nowacho ok ang'e ka gin mana gimmicks mag social media gi, but nawinjo ni there's a study moro mane itimo e one of the university aparo ni Cambridge mane dwa ng'eyo ni Raila Odinga ni ne ng'ama chal nade. King'iyo iluongo nang'o the state funeral mano mi Raila, it means ni jo Kenya ovalue no ovalue gi contributions mosetimo. And naturally wan Africans wadwaro wa praise mana ji ka ng'ato osetho. Kane ntiere ka to nokonyise gigi ni gigi nitimo achiel ariyo. Moko would have been political, but of course the contribution ma Raila Odinga nyo otimo e piny kae e Kenya wa ka to ji ong'eyo Kenya and Africa. Koro there should be a fellowship program, but not really fellowship program as such. Chon ne wan gima iluongo ni civic education. Ok ang'e ka the GHC, the GHC used to be history, government and civics. Mane wasomo these leaders, nwasomo Jomo Kenyatta gini, Kwame Nkrumah gini, and some other lead, Nyerere gini and leaders moko mag Africa. Ok ang'eyo ni CBC, I'm not really well conversant gi CBC, ma especially the primary level, to onego bed ni curricula inyalo loki in a way that wanyalo study some of leaders kaka Raila Odinga gini joma ne joma ose fight for so many things, democratic space, devolution and all this. Koro it is en gima onego bed ni watimo, ok kiki kik odhi adhiya ni nomiye state funeral, nomiye gik mane and you see kaka ne dhano nowuok mondo mourn Raila Odinga, and even after his death and till today nyiso ni there's certain things manotimo mok onego bed ni dhi adhiya down the drain kamano. But apart from that, nada wuoyo also on so a few issues just to get amed kama ne Daktari Thaddeus oweye ni when we talk of democracy, democracy Raila emokelo democracy in this country kendo he fought for it. But ok wane democracy ne piny Luo. You see, so the moment ma wa keep on wuoyo ni ODM, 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 kata gima koro waneno katimre Kasipul cha, it is wrong. Onego mi ane parties mamoko, wayie ne joma moko bende obi, wayie ne parties moko, we cannot just do everything in ODM. Wa allow mondo parties moko bende obi, mondo ji participate e parties. And you see now, the competition, the political competition should be that real one. Yeah, ma jopiny and gini goes back to jopiny ni jopiny onego bed ni yiero leaders ma ging'e ni nigi idea, yeah, ma ideas ma can drive policy, ok gin agina ideas moko ma mag wao ji, iwinjo, mag wao ji political rallies, giwacho weche ma very obscene words in political rallies mondo gimamiya ji nyiero. I don't know, ok ang'e ni that is what the audience gidwaro, but you see sometimes aseneno political rallies kata moko matimore in developed world, iyudo ka jomoko dhi nyaka gi nyithindo, but magwa gi sama giwuoyo kamano ka these political people, I mean leaders, giwuoyo sometimes ok adwa kata tiyo gi word the name leaders because you don't expect a leader to behave kata seche moko waneno gi kaka gi behave, to seche moko ing'iyo bathi tiwacho ni hey, be nitie ng'at moro maluoro machiegni ka. Koro gigi gin gik monego change. Yeah, when we talk about technocrats, ni nawinjo ki mention ni hapa ni Dr. Thaddeus emo mention ni in mane wacho ni the technocrats were given. Mbadi is not a, okay, Mbadi has done well and gi kuma oseterowa sani, but Mbadi ne en party leader before he became whatever called technocrats. Technocrats, they are people in the university, the academicians. Ni wacho ni ere kuma the academia ntiere. Yeah, why can't we also involve them? Yeah, people like Professor Wanyande gin osebedo ka for how long? Support party from the background and yet this ok migi this chance mondo gitim ang'owa. Gi also gi ti. Ang'o mikawo? And you see, this is the dilemma mineno kata ka party mar ODM sani nigo. Joma noyier CS positions, akina Wandayi gini, akina nani, Oparanya, ineno ka koro ne vacuum owuok to giwacho ni, "Bana, by the way, an monego bed nabedo party leader." To gino oyudo ka already en a CS. Ineno koro that means ni ka ne gin party leaders, nonego gi remain kuondego. To kane baba ne dwa yiero technocrats mondo odhi okony government, joluo nitiere mang'eny mosomo mano nyalo yiero. But for me, I will say ni magi ne gin political rewards and not ni nomi William Ruto technocrats mondo okonye. Joluo nitie mosomo mana kaka ni iwacho cha. Jogo onego mi chance mondo mi sama wach chance go wuok e sirikal, to ok wamany party leaders, ok wamany loyalty, ok wamany rewarding people. Wamanyo technocrats that can really help solve the solving issues mantiere. Kamano. Yiena mar mondo mi arwaka Opolo Kopolo, jalup jagoro ma Kupet, bade ma Kilifi. Ageno ni koro wanyalo tudre e yo makare. Opolo Kopolo, ka intiere e kaunti ma Kilifi, okinyi ma kawuono. Watwak otudore koda kama piny Luo ochomo. Piny Luo ochomo kanye? Wasedhi ahinya kod twak marwa. Kata kamano, in bende dago mar mondo mi awinj ane pachi ni piny Luo ochomo kanye. Tang'o momiyo jogo manitiere e sekta mar somo kata academicians ok wasewinjo duondgi ahinya kotudore kod kaka ginyalo konyo e nyiso oganda Luo kama wanyalo chome ahinya to bang' tho mar Prime Minister machon ma pacho ka, Raila Amolo Odinga. Kopolo. Erokamano Joyce. Pole kaluwore gi weche mag mbui Astra mondo awinj. Ageno ni wadhi maber, twak dhi maber, lakini chandruok en weche mag mbui. Omiyo a struggle sana mondo awinj kaka program dhi, kaka weche dhi mondo wawuo. However, nyaka wawach ni kaka joluo en gima ber mondo wang'e koma wachomo. Samoro awinjo kaka jowa wuoyo, wawuoyo weche mang'eny nyaka mag technocrats man waor, lakini katemo go mbaka gi jogewa to wang'iyo ni e weche wa kaka joluo ne wan kanye, to wasechopo kanye, to wadhi kanye. Weche gi ber ka wang'iyo kaka oganda, nikech e ndalo machon joma wawuoyo godo kanyo gin lecturers, to ginyalo nyisi ni chon kane isomo nying ji e graduation to niwinjo mana ni Otieno, Onyango, Ouma e courses mag chalo kaka engineering. Lakini kane tinde ka koro chopo, tibiro manya manya Otieno, Onyango, ok iyudi, nikech jogewa chalo ka gima wadok chien e weche mag somo. E weche mag siasa bende, kata wechewa mag union kaka mar jopuonj, ibiro yudo ka thothne jaluo ema ne otelo e weche mag union. Joluo ema ne iwinjo e weche mag union. To tinde iyudo kaka joma moko ka tinde omako ma kata joluo tinde chalo ka gima dok extinct. Koro en gima important mondo wadog anene chien mondo wang'i ane ni to kanye mane wantie, to kanye mwasechope, to kanye mwadhiye, mondo wa restructure ourselves, mondo wang'e ane kaka wanyalo kendo dongruok kaka joluo. Ne ago mbaka gi osiepa moro to nyisa ni e piny mar China, nyathi ka dongo to osechak puonje industrialization. Koro ong'eyo wach mar industry, ong'eyo wach mar manufacturing, ma ok ni koro gimoro amora odhi ng'iewo. E gik monegore sani wang'i kaka joluo. Wachwa mar rech ni e nam. Ere kaka wanyalo industrialize rech, nikech rech to product mag rech to loso gik mang'eny. Product rech inyalo onyalo loso gik mopogore opogore. Ere kaka wanyalo bedo gi industries e area wa mondo mi rech ma waluwo okelnwa. Ere kaka wanyalo dok e wach mar pamba, nikech ka wadhi wa depend on everything political to onge kaka wanyalo make it kaka joluo. To nyaka sani mana penjo ma bende apenji kanyo, Opolo Kopolo, in kaka jagoro mano mar Kupet bade ma Kilifi. Adier adiera waseneno ka e kinde mane wadhi mbele kod twak ka e welo mantiere godo Dr. Otieno Panya kaachiel kod Dr. Thadius, gisechwalo paro margi mopogore opogore kotudore kod kama piny Luo ochomo. To bende gisebedo ka giwacho ni nyalo bedo ni joluo sani koro wakia kuma wadhiye kaluwore kod bagni ma seche moko podi nitiere ahinya to bede e kama joluo nitiere kata chung' mar joluo nikech josiasa moko osebedo ka wacho ni Raila Amolo Odinga nowewa e sirikal mano mar Manywanda, jomoko bende wacho ni ooyo, nowach ni wan mana e sirikal mar Manywanda nyaka higa mar 2027. Kata kamano, ok wasewinjo duonda mago jogo manitiere e sekta mar somo kata jolony manitiere kod riekni mopogore opogore e sekta mar somo. Ang'o momiyo in kaka achiel kuom jogo manitiere kod lony mar arieya e pacho kae ok wasebedo kwawinjo duondu ahinya ahinya kotudore kod kama piny luo ochome? Kopolo. Oh, erokamano Joyce. Ing'e ni ok owacho ni gimoro amora mar Kenya kamoro amora ma joluo onego bedie mana siasa. En adieri ni ji wacho ni Raila nowewa e sirikal. To sirikal kata kowewa, sirikal ok bi kawo mogo kelni e dhoot. Onge chieng' ma sirikal nyalo kawo chiemo kelo ni keto ni e dhoodi nikech koro ne Raila owewa e sirikal. Wewa e sirikal ok nyal miyo wadongre kaka joluo as individual. Wewa e sirikal en mani koro onyalo kelonwa ndara, onyalo kelonwa maybe oger paya Homa Bay, gik moko matindo tindo gi ma wewa e sirikal nyalo kelowa. Ok wanyal depend ni wewa ni everything marwa kaka joluo nyaka bed mar siasa. To wan kaka jok mochung' ne education, nyaka wang'e ni to ere kaka nyithindwa somo, ere kaka nyithindwa mosomogo nyalo yudo tich. Ka in jaluo matiyo e company moro, in manager, ere kaka inyalo ndiko joluo moko e tich mondo gin bende gidongre, giyudo chiemo directly, ma ok ni gidepend e sirikal ema mondo okelnegi. In jaluo matiyo e maybe in a government facility, ere kaka inyalo medo joluo mondo omedre kama intie no, ma ok irach ni ka ang' imedo jaluo to maybe ibiro neno ni gin be gipiem kodi. Wach mar dongruok marwa kiluo kaka educationist, in e education, an e TSC, eka anyalo ensure ni joluo bende kayudo space moro manyalo kelo jaluo kamoro to donje. Magi gik monengore koro wang'i, nikech ka ang' wasiko ni Raila nowewa e sirikal, to sirikal gi kalo to dhi. Wan kaka joluo wasiko mana ni nowewa e sirikal, nowewa e sirikal. To koro sirikal ni en mar ji te. Sirikal ok bi kawo mogo kele dhoda. Ng'ato ka ng'ato joma tiyo e sirikal gi ng'ato ka ng'ato manyo mana mok mare gi jodalagi. So ok wanyal siko ni owewa e sirikal ni koro kaka jo siasa wacho ni Raila nowewa e sirikal, koro wan bende jopuonj kata jotend jopuonj ni koro wan be wachak water joluo ni nowewa e sirikal. No, nyaka wanyis ogandawa ni kamoro amora ma intiere nyaka i ensure ni jaluo ma o qualify minyalo ndiko kanyo, ndike mondo joluo obed mang'eny mondo tich oyudre ne joluo. Kare ahinya. To Dr. Thadius, aneno ka gima intiere kod paro moro midachwalo. An gi paro ma adwa ni mondo achwal koluwore gi weche adek ma jowetenago osewacho. Mokwongo adwa ni mondo awachie koluwore gi gima osiepna ma ja Kilifi owacho awacha sani sani ni wan ok ochuno ni nyaka ni wabed mana e siasa kende, ni wang'i kaka wanyalo bedo e sectors moko. To gima nadwa ni mondo kapok wach nokwe, ma adwa ni mondo awachi ni e bwo piny ka te, political power, political decision is the ultimate decision that cuts the cake. And you cannot, ok diang' utamru, ok diang' uwach ni un ok udwa ni mondo ubed e mesa kuming'ade ang'o, kuming'ade kek. Koro siasa nyaka wabedi, to kendo nyaka wabed e iye kabisa. To kisebet e iye kabisa, koro seche ming'ado kek cha, to nyaka ing'e kaka idhi timori nade, kaka ing'ade. To mondo ibed kacha, nyaka idhi kacha gi gik mitimori nade, gi gik midwaro. Owacho wach pamba. Pamba Moi onego kaneno kama, kapod a nyathi matin. Moi ne jasiasa koso Moi ne technocrat? Omiyo wach siasa ok en gima wanyalo tugo go, be ok en gima wanyalo negotiate ni ok wadwa bet. Nyaka wabed e siasa. Mano namba achiel. Namba ariyo, Otieno nowacho weche ariyo. Nowacho wach foundation, wach fellowship mar ma minyalo losi e education sector mondo wach Raila Odinga. Kaeto chako wacho wach mar bedo gi parties mang'eny. Wachak react e wach mar parties. Od minu kata nigi chwarni. Chwarni omonjo od minu. Idar idar iwe minu, idar idar iwe minu e ode. Nikech koro chwarni omonje. Ok idar iwe minu. Od minu cha ema pod nyaka idoge mimany kaka itieko ne ang'owa. Kaka itieko ne mama ang'owa, chwarni. Nyalo bedo ni ODM nigi chwarni matin ni nomination ka ikawo ng'ato titing'o bade to ng'at moseting' bade no kata koro onge gimong'eyo to en ma jopiny miye kura nodhi konyo baba. Mano ema koro nyaka watimre nade? Nyaka wawe. Mondo kwaseloso odwa ni maler mwaseketo party structures maber to waketo democracy within ODM ma ng'ato ang'ata nyalo wuok kucho to kodonjo e ODM kanyo to within the party structure to embe ogore agoya moyud nomination ne mar MCA kata oyud nomination ne mar senator kata mar MP. Iwinja? To kawo ni wada wuok e ODM ni ambe kawuono koro aloso kat party na moro mar kalongolongo ng'ane boloso moro mar kalongolongo kacha wadhi bedo joma yom yom. Umoja ni nguvu. Koro ka nitiere tabu ni od minwa ka nitie chwarni, an chwarni cha ema adwa ni mondo wagol. Koro kwasegolo chwarni cha, to joma paro ni chwarni cha nomiyo ema nyo oriembogi no, gibe koro gibi abiya mondo wabed uru ei od cha kanyakla, to kwasebedo e od cha kanyakla to koro waloso wechewa kaka joka ng'ato. Ka election ochopo to en aena fair nominations, koyombi tiyie noyombi to ng'ama oyombi no be support. To penjo machielo nyalo bedo ni ng'ama nyalo konyo e katiyo kod dho ngere matin e shaping jatelo manyien manyalo telo ne oganda Luo mar mondo mi onyis oganda Luo kama ochome e yo makare kendo chwarni milosego ma inyalo golgi e yo makare mar mondo mi koro wabed gi odwa moro ma wang'e kuma wanyalo pore wach kendo wantiere kod line ni kate mwachomo. Dr. Thaddeus. Ipenjo penjo maber. Sani mana kaka nawacho cha, ok en gima inyalo los gi ng'ato achiel. Oburu nitie manyalo miyowa direction to ok onyal loso gimiwinjo anyisi ni kaka ng'ato adiwa, kaka ng'ato achiel. Nyaka wachokre kanyakla nikech wuoche baba duong' ng'ato ok nyal rwako ng'ato achiel. Mondo koro structures mwadhi keto ei ODM ka e ema koro timo ang'owa? Ema koro loso gicha. Dong' iwinja maber? Mogik, Raila Odinga ne en hono. Ji wacho ni juogi. To nanyisi kuma juok Raila Odinga nowuoke. Juogi muwinjo ni ji wacho ni Raila Odinga ne nigi juogi ma kochung' ni to ji luwe ni ji ok luwe ni nitie juogi moro ma Nyasaye moro kata mana yamo moro hapana. Gimomiyo ji luwe nikech owacho ong'e tabu ni kendo owacho tabu ni no kendo oluwo tabu ni no kendo omanyo kaka odwa timi nade kaka odwa konyo wach tabu ni no. Koro emomiyo iyudo ka koro ji luwe mano e gima iluongo ni juogi. Omiyo Kenya ka to kata mana Afrika misima ng'ama ne nigi juogi bila mane Raila nitiere go timore nade? Onge. Omiyo ng'at ma kama ok inyal weya aweya ni dwa ika ika Raila kamano ni ok watimore nade? Ni ok wawe gimoro. Omiyo loso foundation Raila Odinga Foundation mada puonjo nyithindo kata madwa fight for democracy gi gik ma kamago it should be on the top of the agenda. Even makata kodwaro technocrats ma koselose to technocrats obet kacha koro timo gimiluongo ni resource mobilization mondo tim projects koni gi koni kitero go nyithi Luo sikul to kata nyithi Luo kende nyithi jo Kenya te nikech Raila is a model that needs to be studied. Ok en ng'at monego bed ni hika hika kamano ni tiweyo macha is a model ma needs to be studied and we should keep on going. Be ok onego bed kata ni igero ne statue kende ni noweye ni statue kende ka Tom Mboya gini hapana. Raila dwaro foundation ka Kenyatta nigi To foundation. study no ng'a owinjo bed ni initiate study ma koro iwacho ni owinjo bed ni itimo ne Raila Amolo Odinga to kata structures miwacho ni kata statue ma ok owinjo bed ni iketo ne statue ma kamago bed ni inyalo keti. Statue to keto aketa. To awacho ni Raila duong' mohingo statue kende. Iwinja? Raila duong' mohingo statue kende. Wadhi manyo ndara moro Nairobi kae ni waket Raila Odinga Road mwaket picha ni mag gi statue ne kanyo maduong' lakini mano ok oromo. Gima temo wacho en ma ni ei bang' tho Raila ka onego walos another institution ma stands for his ideals. A running institution ineno kaka koro Wangari Maathai noloso gimiluongo ni Green Belt movement. Wangari Maathai notho Green Belt movement pod dhi mbele kendo pod timo gik mag environment nyaka ng'owa nyaka kawuono. Mar Raila bende nyaka walos bila ni. Ng'ama dwa loso. Joma nitiere e sector mar somo kose academicians? En iwinjo mana structure moro mana anyisi cha. Nyaka obed abeda combination of the political and the technocrats to bring this together. Pod aduoki mane institution moro mana anyisi cha. Raila is an institution. Raila is not an individual anymore. Institution cha. Ema pod nyaka timre nade? Ema pod nyaka los gini. Dr. Tino Panya, ang'e ni in kaka japuonj JKUAT bende jalony e wechego mago mag ohala kaachiel kod uchumi. To ka wang'iyo piny Luo kama ochomo, ok wanyal koso ng'iyo kama wachome e yorego mago mag uchumi, kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni economically. Wanyalo wacho ni economically sani koro piny Luo nitiere e ong'ala mane kata nitiere kanye? Bende waneno ka wasudo mbele kose wachung' achung'a, kose nitiere chier moro mobiro ma koro ji osechung' malo ma koro wigi oyawore ni e wechegi mago mag dongruok mar uchumi? Bende owinjo bed ni waneno kaka wasudo mbele ahinya to gi sani mwang'eyo ni wechego mago mag sirikal loch gwenge kata devolution en achiel kuom gigo ma bende nobiro kendo Raila Amolo Odinga nokedo ne ahinya mondo okel dongruok ahinya to e kor gwenge mopogore opogore ma pacho ka, moriwo nyaka counties magwa mag Luo Nyanza. Joyce, ipenjo penjo maber kabisa. King'iyo uchumi wa mar Kaluoland, ok adiang' awuondi ni uchumi wa ber. But gima anyalo wacho ni there's a bit of improvement mosetimore. But this improvement kipimo gi counties moko bende manie Kenya ka, tiyudo ka marwa is, a bit, is minimal. Kaluwore gi kane devolution ochakore, joma nodonjo, governors manodonjo kacha cha mokwongo, ne ok odhi otiyo gi chance no maber mondo mi gilosi giket foundations manyalo miyo gigi uchumi mar counties gi bedo maber. Now kibiro e uchumi to penjo monego ipenjri en ni to ang'o manyalo miyo uchumi e gin gik mage monego bed ni jogi timo mondo mi uchumi ni ogerre maber. Mano emomiyo nwawacho ni siasa mi kik wabedi, and I like gima ja Kilifi cha wacho, Polo Kopolo, ni kik wabed abeda ni wan wada mana go siasa okinyi gotieno. Siasa marwa koro nyaka wa align gi economic development. Tiende niya, nyaka waketi these leaders to task. Nyiso no omera, we biro wawa, can you tell us giminyalo timonwa? Iwinjo? We biro bira kanida wawa gi weche mamit mit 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 moko mabede seche moko gin obscene, kati in iwuok idhi. Wadwa ni bi nyiswa ni to ang'o gang'o gang'o mwidwa timonwa. And you see, in developed worlds, it is not the political leader mabiro nyiswa ni adwa geronu ndara, adwa timonu, adwa geronu bridge. Wan wawegi kwaloso organizations. Ineno, kaka wabedo gi leaders councils, wan gi business community, wan gi the youth forum, wan emwabiro gi these suggestions. And these suggestions should start onego chakre kochakre ward kuchocho kabiro e constituency, and japiny koro onego ng'e ni ang'o ma national government timo to ang'o ma county government nyalo timo. Koro kosechopo kwaseng'eyo the difference, then waketo leaders ki to task. Ng'ama dwa chung', for example, dwa chung' kata like a ward rep or an MCA, you know, kata na MP. Wakete piny wanyise ni bwana wan to kaka ward wa ka, magi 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 ma ema wadwaro. Koro kwabiro on issues mag economy, wan gi nam, and Namcha is one of the freshest water lake, I mean, lake in the world. En achiel kuom nembe ma nigi pi maberie moloyo. To king'iyo nambwa cha, to namno onge gima watimogo, ok wa commercialize. Joma dhi lupe nam kodhi to kata na rech ma giyude maonge. Jolupo bedo nam the whole night. To ka koro chopo gokinyi, king'iyo rech, king'iyo kata na pesa ma jalupo oago, iyudo ni seche moko oa gi siling 400, oa gi siling 500, kendo kokodwa dhi kendo. Ma ok en gima nyalo konyowa. Neno. Koro onego wang'i issues mag the blue economy, onego wang'i the issues mag SMEs, onego wang'i issues mag manufacturing. Kamoro kata ka Kolare, wan gi mananas kacha cha. Ang'o mamono jowa? And you see, it's not like ni jowa ni waonge gi pesa mwanyalo timo go gigi. Pesa no nitie, but ji are shying away kata na mondo gi invest e Luoland kanyo. Joluo themselves. Apart from joluo go, wanyalo bedo gi policies moko ma bende kelo investors mondo mi invest. One of the policies kata na on issues on land. How do you acquire land? Can we make sure ni lands go kata ginene I don't know land gi dholuo iluongo nang'o? Lobewa gi. Yeah, they are easily accessible gi an investor madwa biro. Koro magi gik monego bed ni kata ka governor obet piny gi joge MCAs to gini gik ma giwuono yawa wadwaro mondo warwak investors because king'iyo ginene king'iyo resources magwa wan kod resources mang'eny ma pok obedo exploited. Ng'i ane for example the sugar cane industry. It is like inyalo lomb joket mwandu gi nikech kata kwatiyo kod ranyisi e kaunti ma Siaya wantiere kod Dominion Farm. Nitiere jaket mwandu manobiro kata kamano kaluwore kod lwasi ma ok nikare jaket mwandu donge noringo bodhi. Koro magi gik mineno awuoye kaegi ni nyaka walos nderni mabiro miyo jalos jaket mwandu ni kose keto mwandu onyalo dhi uso mayot. Nyaka waduok kata na e counties wa nyaka waduok issues mag taxations. Nyaka wadog piny mondo mi nikech one of the things na winjo in one of the discussions manyicha timore Ramogi TV ka ni ng'ato wacho ni kong'o miuso kani kong'o mar bia achiel ni bia ni en 300 Nairobi to the same beer is 150 Busia ki cross border to Uganda. And yet one more also the same beer. It is because of this taxation. Koro magi gik manyalo miyo ng'ama dwa keto mwandu ne ok obed attracted mondo obi oket mwandu. Koro king'iyo our area, by the way, Nyanza region is one of the regions manigi resources maberie moloyo. To ok wati gi resources gi. Kineno the history of Japan, pinje kaka Japan gini owuok out of fishing industry. Weri gi technology, that came later. But the fishing industry, ineno. Koro, one of the first thing wang'iyo ni to what resources do we have? And ere kaka wanyalo make sure ni resources wagi oduogonwa pesa. Issues mag tourism, ineno. Lake Victoria no kende, one of the first thing, it is a tourist, a tourist attraction center. To king'iyo Lake Victoria, for example, along nembe wa, along nam, wagero mana ute wa mier. Maka prime land, moko onego bed ni ng'ato odhi okawe dala ne okete. Onego bed ni jogi nyalo bedo relocated to kuondego. Iwe ji gero kata na tourist hotel. Then the county government, makoro magwa masani gi, nyaka advertise gi. Nikech tourist gi ok dhi bire bire kokilando negi ni bwana gini nitiere ka. Nyaka ilombgi. Then policy joma koro nie sirikal, ji kata kaka koro CS Mbadi gini. Sani kiwinjo ni training, an atimo a lot of trainings. Atimo trainings ne the government institution kata na private. Iwinjo ni training itero Mombasa, training Naivasha. Sani koro gichako Machakos. Agombo mondo trainings wagi bende dhi Kisumu. Moro dhi Homa Bay. Magi gik manyalo yawo this area so that ji biro neno ka gichako bedo attractive. Nikech wanyalo kata loso beaches ka mwaket kata na sand. Kidwaro white sand. Dongo wanyalo keto white sand kanyo gi very nice hotels, ji biro, ineno, tourists gi biro. Kok walombo the investors, we will go nowhere. Adwa ni mak parono gi kanyo nyisa ni wakaw yo madundo nyakwara Mogejo wakaw yo madundo gi sani ka waduogo to wabobedo ka waduogo e tielo mogik e twak mar e chenro mar Mbaka Oromo. Ote magi be nabobedo ka somo kik idhi mabor. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Ne en jua kali tu. Kaka koro atimeni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be, nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bayi. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadong' kod dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Asoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago wasomo gi achiel kachiel, wawinj ane pach joneno magwa. Manuko Jacob wacho ni an Manuko Jacob kawuok Uyawi, an pod ok ane bagni. Gima jakom nowacho en wach achiel moriere. Nokoni wasir broad base nyaka 2027 to wadwar kaka waloso sirikal mabiro kaka jo ODM. Odhi mbele kowacho ni ODM ok en gir Luo kende to en to ne en chama mar piny. Koro gima negowa sani en joma chamo sirikal matin manie Luo, manie Luo oketo wi moloyo chiko itgi ne weche mane baba oweyo. Jakogelo Dhis wacho ni Odhis Jakogelo mar Kogelo Pap Oriang' twist ka ane chenro mar mbako romo. Luo Nation must be united. Gima ne James Orengo owacho ni winjruok kod jatend piny nyaka ket e yo makare kanyo asiro motegno. Kevin Onyango Ogada wacho ni piny Luo dhi luore gi jotelo. Ka jotelo ochomo kama rach to Luo dhi chomo kama rach, to ka jotelo ochomo kuma ber to joluo dhi chomo kuma ber. An gima ng'eyo ni joluo nyaka bed mariek to bende kik gipar ni Gavana Wanga nyalo bedo DP mar Ruto. Kindiki ok nyal yie kata matin. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni oganda Luo nyaka koro bed mariek. Wach mar dhi gi yamo gi tend agoko gi siasa mar chuki ma ji dhawo kindgi giwegi nyaka koro ruma. Magi gik makelo wich kuot. Odhi mbele kowacho ni magi gik makelo wich kuot. Sani wasedong' kaka political orphans. Dhano dwa nyiewre kaka gik moko ochomo South. ODM e chama ma jakom oweyonwa. Warite uru, wabed uru e ot achiel mondo wakel ne oganda dongruok kaluo. Kuom sani to jotendwa ma kaluo oti gi Ruto modong' wabiro ng'eyo ka sa ochopo. Mogik to weche mibadhi ma wasebedo ka waneno e ODM gichuno jopiny gi ng'ama ok gidwa owinjo ruma. Jotelo owe oganda Luo o practice their democratic rights e sa ombolo. Fredrick Osuru wacho ka en oyawre Joyce mosna jolony e studio. Aneno kendo awinjo kaka gitwak e yo makare. Tho mar ogaiwa Raila to oweyo fuok maduong' e Kenya wani moloyo to e piny Luo. Jotelo ma wadong'go sani to thothgi ng'iyo mana kargi to ok kaka oganda. Penjna jolony kaluwore kaka weche nitiere sani. ODM e duond bura maduong' e pachoka. Makarach To ber kapo ni gisiro jatend piny masani to onego mi ODM lemo mar jalup jatend piny. To kaluwore kod kaka Seneta ma Nandi ne owuoyo ni komb jatend piny gi jalupne onge e winjruok. Gin ginene nade? An Fred Osuru, an Dandora Phase 2. Muraya Junior bende wacho ni wan kaka oganda Luo nyaka koro wabed mariek. Wach mar ni iterowa gi pi koro wa, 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 koro waaye uriri nyaka wabed gi plan B. Haya, mago moko kuom ote ma Nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' ote obedo mathoth ahinya, kata kamano ok wanyal somogi te. Inyisa ni wadong' mana gi dakika matin kende, mano dakika 9 to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Opolo kopolo ka intiere Kilifi, mano kaunti ma Kilifi, kata kamano inyisa ni yor tudruok kode ok ni kare gi sani. Wagoyo mos ahinya kaluwore ni wachopo e giko mar twak marwa to pok iyudo sa ahinya. Kata kamano wabo bedo kod thuolo mano machielo mar gwelie twak okinyi ma kawuono. Wachopo e giko mano mar twak marwa. Bende uwinjo moko kuom ote ma Nyakwar Ramogi Ajwang' ochwalonwa e kuondewa duto te kata e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. To ka watieko twak marwa, achak kodi Dr. Thaddeus e thuolo mano mar higni 5 kata higni 10 mabiro. Inyalo wacho ni in kaka jala ma osomo kendo nitiere kod lony mar arieya e wechego mag timo nonro kaluwore kod kit somo ma intiere godo mar arieya. E thuolo mar higni 5 kata 10 mabiro, wanyalo wacho ni in kaka inene, inyalo wacho ni oganda Luo nyalo bedo kama chalo nade? Dr. Thaddeus. Koluwore gi mosetimore nyaka kama koro wachope sani ni, to achiel weche mag siasa aparo ni nyaka koro sani wa bed mana ei odwa mar ODM no, to ei odwa mar ODM kanyo kik waedhre ni sani ni ng'ato dwa chung' ni koro nidwa ni mondo owuog ni dwa chung' president. Mano biro miyo waneno joma Ang'o momiyo ng'ato kik hedhre to mosenindo Raila Amolo Odinga bende nowacho ni kochopo 2027 ODM biro bedo ka seche moko golo ng'at ma biro bedo e ng'we laro kom tend piny. 2027 king'iyo joma wan go te sani Joyce, onge ng'ama nigi thoche manyalo chung' president. Mano wawuondore. To ok wadwa ni mondo wadhi e lweny, lweny mwang'e ni wadhi timore nade ma midhi lowa. Koro nyaka waikre mondo wadog chien, mondo wapang odwa ni maber. Gik moko miwinjo awacho ka, gi gik miwinjo jopiny osekwayogo. ODM ni koro walose maber, waket democratic space ma ng'ato ang'ata nyalo chung' ei ODM kanyo mayud ticket, ok ni ting'o bade malo, to be ok ni nitiere violence. Kaeto namba 2, ODM koro bed an institution, owe bed abeda party ma onge en gi structures, ok awach ni onge go, en gi structures but onge ng'ama luwo structures go kata achiel. En aena ji kaka niwinjo Otieno wacho kama ng'ato chung' to wacho mana gik moko ma ogolo e wiye, moko molilo lil, molilo lil ma ok make party. Koro nyaka wabed gi structures ei ODM kanyo, e gik monego bed ni sani waloso. Kaeto ei ODM kanyo kwabet mwaloso gigi te, tidhi neno mana ka jatelo manyien manyalo chung' 2032 wuok e iye kanyo. Kamano. Ma 2027 iwacho ni onge ng'ato. 2027 hapana. Ageno ni Mano mano e wachni wawuondore. mogik bende. Erokamano. Erokamano ahinya. Dr. Otieno Panya, in e thuolo mar higni 5 kata 10 mabiro, oganda Luo nyalo bedo kama chalo nade? Higni 5 kata 10 mabiro will depend on kaka wa organize ourselves. Nikech fuok mane baba oweyo to en fuok maduong' ma nitie gik ma biro timore kok watang'. Achiel kuomgi man gik ma achako wuoye ni wabiro pogore, mibiro jomoko biro donjo e iwa mapogwa kaka South Nyanza, North Nyanza, West Nyanza, Central Nyanza kapo ni gimoro aila no nitiere. Koro gik ma nyaka watim kaka joluo en ni nyaka wabed gi strategy mana asewuoye cha. And the strategy marwa en ni nyaka wawuog from personality politics. Wawuog politics ma concentrated on people. Ni ng'ane ma nyaka tim. Wa build structures. To structures kwa build, the institutional structures kwa build, to biro nyalo miyo wa wabagain maber within the national politics. Koro Community wa nyaka wachak nurture some leaders, young leaders mabiro e iwa. Nyaka koro wachak konyogi, ineno, wachak build gi up mondo mi gin bende gidhi kawo that mantle. Just like I told you, nasewacho mokwongo ni political leadership ma Raila oweyo en fuk maduong' ma ng'at achiel ok nyal. Jok moko ma ndhedhere sani ni dwa ni kia ni gidwa bedo kingpin, akia ang'o, jok moko ma bende kia ni nolekogo, ok gibi nyalo donjo kama Raila nye nitiere, nikech Raila, mana kaka daktari nowacho kae, ni ne en an institution. Koro jatelo to biro wuok within the next 5 kata na 10 years, but nyani nyaka be convince wa, mana kaka nisewacho ni joluo oting'o joma riek. Jaluo ok ibi biro ne abira gi siasa moko mag Facebook gi kiang'o ni paro ni mano ibiro yieri. Nyaka wabo wang'i ni to jatelo ma ng'at madwa biro nobed leader wani ma bende ok yiergo. Oburu Odinga osewachonwa ga pile ka pile ni jatend Luo ok yierga, en owuok awuoka. Akia nowuok kuom juogi ma daktari wuoye cha ya, seche moko en juogi no, but nyaka wang'i ni koro siasa wa owuog on personalities, to wawuo siasa mag dongruok. Siasa wa, mana kaka ne daktari osewacho ni siasa nyaka koro wa align ne gi dongruok bende. To adwa duoko ng'ato jawinjowa moro nowuoyo kuom the DP slot. Ok wabi donjo e broad based government blindly. Nyaka wabed gi demands wa wan bende. Waseneno kaka siasa timore e Kenya kando, ok ni wiwa Kiwacho wil. no ok wabi donjo e blindly, matiende ni sani waonge. Wantiere, but going forward, ka wadhi mbele, nyaka koro demands wagi wachak keto, nikech wang'e siasa inyalo ti kodwa ma kachopo 2027 to bolwa panglo wewa kae. Emomiyo odwa mar ODM ni nyaka walos alosa to gik ma demands wa nyaka wadwar. Kaka sani wang'eyo ni Governor Gladys Wanga ema ng'ama waketo kaka forefront wa e DP slot. Koro mane kama wa negotiate go, nikech kata na jatend piny nowacho ndalo moro ni DP slot odhi miyo joma mine. Koro king'iyo joma mine to gi the bigger political party ma bende koro support e sani ok mana en mana ODM achiel ni. Koro magi gik ma nyaka wapush, to ok onego bed ni kwase chore modonjo 2028 koro en e presidency to obolowa, nikech wan ngas moseidho. Koro nyaka wabed abeda, nyaka wa organize ourselves ma kata kochopo 2028 no obolowa to pod wadong' gi party wacha intact. Kamano. Erokamano, erokamano ahinya, Dr. Otieno Panya, japuonj JKUAT, kaachiel kod in Dr. Thadius Hilary Nyang'ang'o Bambo, japuonj UoN, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak otudore kod kama piny Luo ochome. Akia ka wanyalo tudore kod Opolo Kopolo kose walale chuth. Kata kamano, nyakwar Ramogi Ajwang', kaluwore kod ng'ikruok e yor tudruok, Opolo Kopolo ok obedo kod nyalo mano mar loro kodwa twak okinyi ma kawuono. Kata kamano, en bende wagone erokamano ahinya kuom yudo thuolo matin mar mondo mi en bende ochwal duonde e twak mane wantiere godo okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro sa 12 mar okinyi nyaka sani. Aneno kanyo kodong' dakika 10 kende to chopo sa 5 mar onyango, manyiso ni thuolo marwa manomiwa odiochieng' ma kawuono oserumo. Ibed kod odiochieng' maber, nyakwar Ramogi Ajwang', nyaka kendo waroma odiochieng' ma kiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.